mar Mbaka Oromo. Bende odhi goyo mbaka ahinya ahinya kaluwore gi riwruoge mag siasa ma bende osebedo ka mienjo tok yiero. Joyce Oduor osenyisi riwruok mopogore opogore mag siasa mag rowere ma bende obiro bedo kotwak godo okinyi ma kawuono. An bende kono romo saa 3 mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Nitiere riwruok mar siasa ahinya ahinya moting'o jolony mawuok e gwengewa mag Kaluo mong'ere kaka Luo Professionals. Gin mage? Kata mana Luo Professionals en ang'o? Okinyi ma kawuono adhi bedo gi achiel kuom jodito mano mawuok e riwruok mong'ere kaka Luo Professionals kanyakla kod okil ma bende en janon siasa ma bende obiro bedo kwaporo godo wach. Iwacho ni kinde gi duto ka en twak madhi bedo mamit ahinya. Oganda osechako chwalo pachgi e mbui kacha to noket posters kaachiel kod video mopogore opogore manyiso gima madhi twak e odiochieng' ma kawuono. Gisegolo paro kendo giwacho magi ponono jogo manotemo chung' to orem koro giloso riwruoge mopogore opogore. Adieri mar wach ni kanye? Ang' wang'eye kawuono ka achiel kuomgi bende ang' bede studio ka achiel kachiel ne koro moke jwang'. Sharon, nitiere ote moko mane ayudo otieno manyoro. Ote mane ayudo nokona ka nitiere jal moro man gi pok mar loso kata mar chweyo odheru kata gik machalo nade gi lwede, otiyo mana gi manila. En e gwenge ma Katuoro. Mago gwenge ma Kisumu Nyalenda. Iwacho ni kone Sharon Ong'awo nomanya. Kone niya, odhi e Facebook mar Sharon kacha to odhi e inbox ne. To kone kamano kata kamano ang' amiyi namba. Nakwana moga jwang'. Kamano bende kaka wang'eyo pok mopogore opogore kama intie. Koro kik ibed maluor. Kiseno chenro ma kawuono gi Sharon Ong'awo, dhi e inbox ne kacha e Facebook kata ikonwa e Ramogi TV kamoro amora miyudowa. Ni in gi pok machalo nade to obiro biro mana kama intiere kacha. Kata kamano, tudri kodwa chenro ni en achiel kachiel sani en e YouTube, Facebook kaachiel koda ka Instagram, Twitter iyudowa kacha bende at Ramogi TV kuonde gi duto. TikTok bende koro wantie. Ramogi.tv. Mano koro mane mopuodhi mar Ramogi TV mantiere TikTok kar kacha. Tudri kodwa an bende tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram meka duto te. Nyakora Ramogi Ajwang' an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Itudri koda mana ka pile mbui mara mar Facebook, YouTube, Twitter duto te iyuda at Sharon Ong'awo. Kok mano YouTube to en mar Ramogi TV. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thuond weche. Subsidies must be restored. The cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. En gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somo en. E somo ka kok ing'iyo japuonj e yo maler, ichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Kawuono wabiro en sab buru manyisowa ni yani wan buru nwadog e buru. Nyakoro Mgejong kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako en ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga obwogo luongo ng'anyo e pacho kama ngima. Poni piny owacho mar Kenya Kwanza ok odwoko piny osuru kaachiel gi nengo mar chiemo ei thuolo mar jumbe 2. Azimio bende onyiso IEBC ni ei jumbe 2 giyaw kuku mar kano dwoko mag yiero mar jatend piny. Magi gin weche ma jo Azimio wacho e romo mar lamo mane gibago e alap ma Jivanji mantiere buore Nairobi. Koko mano Chris Owino gi mathoth. E kar yweyo ma Jivanji Gardens e buore Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga onduse ne jopiny okang' ma gidhi kawo bang' tieko romo mag siasa ma gisebedo ka gibago e pacho kae kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Kaluwore gi Raila, gidhi bago ng'anyo maratipo e pacho kae bang' jumbe 2 mabiro mar duoko telo e lwet jopiny. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which you shall lead the people to restore their authority and voice. Jotelo mag Azimio okwayo jopiny mondo owuog oko kar rombgi mar miyo Azimio loch magiwacho ne omagi kod IEBC e yiero mokalo. Tudumishe amani, lakini tuseme ile mambo bado baba amesema kwa wiki mbili lazima ifanyike. Mimi naomba mujitokeze wote na mujitolee, ama namna gani? Ni uhalifu wa hali ya juu kuondoa subsidies zile zingeleta unga chini, zile zingeleta gharama ya maisha wapi? Na akasema sirudishwe mara moja. Hiyo ni sauti ya mwananchi wa Kenya, hiyo ni sauti yenu. Mko tayari kulipa gharama? Motelo ne luongo ng'anyo ma kamano, Azimio omiyo jatend piny Dr. William Ruto ndalo 14 mabiro mar duoko piny nengo osur kaachiel gi nengo chiemo kod mafuta. This is a struggle like no other. Tunataka amani Kenya hii. Sisi si watu wa fisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland, as the preacher for the day reminded us. We have complained about rising taxes and we have lately talked about children dropping out of school for lack of fees. Withdrawal of subsidies to food and education in the middle of drought and famine was a reckless and heartless. Subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Penjo maduong' en ni to bende dwaro mar Azimio nyalo chopo kare nimar chik mar loko osuru dwaro ni lokruok otim mana kokalo e chik mapuodho bajet ma osom higa ka higa kata financial bill. Higani irito nyaka e dwe mar auchiel mar mondo otim lokruok moro amora e weche mag osuru. Kopogore kod weche mag osuru, Azimio bende owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi weche mane owacho ni sirikal mar Kenya Kwanza biro dewo mokwongo jogo mane ogonegi ombulu e yiero mokalo e pogo lemo mag telo mag sirikal kod dongruok. Wacha kuleta chuki kwa Wakenya, wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na Uhuru. Kaa kimya kabisa, kaa kimya. Usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Sitasimama maovu yakitawala. Maka en romo mar abich mar Azimio e bore Nairobi. Riwruok mar Azimio koro chomo e kaunti ma Kakamega chieng' ngeso madhi romo kod jopiny kendo kawo pachgi ewi midhiero mokwako pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Jibanji Gardens, Nairobi. Kopogore gi manyakwar Mgajuang' en ni jatend piny William Ruto owacho ni tende ok bi yie rombe mag siasa mabiro chocho tij sirkal. Ruto ne twak mana seche machuok kende tok Azimio buogo bago ng'anyo e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Ruto nyiso gai mar Azimio One Kenya Raila Odinga mondo bag romo mage e yor chik. Ruto mane lose kar dak ma Korogocho boma ma Nairobi kama noyangi commission mar jogo mabiro tayo chenro mar keto ler e alwora ma Nairobi. Owacho ni ng'anyo mag Azimio ok bi buoge. Simfros Okinda gi mathoth. Jatend piny William Ruto onyiero chenro mar Azimio mar buogo biro ng'anyo kowacho ni magi gin yore mane otigodo e kinde machon kendo ok nyal buoge. Watulize boli. Tunaelewana? Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Tunaelewana? Ruto mane nenore ni duoko Azimio tok lando ni ginyalo biro bago ng'anyo e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Owacho ni piny Kenya itayo yor chik kendo ng'anyo duto nyaka bagi kotenore gi chike ma pacho ka. I am going to make sure that we avoid and we banish impunity. There is nobody who is going to threaten Kenya with impunity. Everybody must respect the law, and this country is going to be governed by the rule of law, and we will make sure that everybody obeys the constitution. Kano temo siro tende kuom dweche auchiel mosekalo, Ruto wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza osegoyo okenge mathoth e kelo dongruok e pacho ka, kamoting'o duoko nengo chumi piny e kinde dongruok mamoko. Saa hii tumeteremsha, imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kumbelembele, walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Walituacha na madeni kibao, karibu nchi yetu iteleze iingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika bajeti ya mwaka huu tumepunguza bilioni 500 ya bilioni 300 ya madeni katika international financial institutions. Saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremsha imefika less than 10%. Ruto mane loso e kar dak ma Korogosho kama ne oyange commission mabiro tayo chenro mar keto ler e aora ma Nairobi osingo ni tende biro dhi nyime gi tiyo ne jopiny kendo keto dongruok ma pacho ka mbele. Ile kazi imebaki sasa sio ya vyeo na mamlaka ya viongozi tena. Ile kazi tuko nayo sasa ni ya wananchi hawa. Tupange mambo ya wananchi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma bende ne ni kod Ruto Korogosho to pod onyono kar tiende ni tend Kenya Kwanza ibiro ta mana gi jogo manosiro chenro mage. Kwamba hii Kenya yote ni yetu, wale wote ambaye walimpigia kura, wale hawakumpigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi, na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi, na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa dhi nyime gi weche manyien en ni jatend piny William Ruto oyango chenro mar keto ler kod ber alwora ma aora ma Nairobi. Ruto nobago chenrono e alwora ma Korogosho kama bende taka mang'eny jawiyo aorano. E kindeno jatend piny bende ne oyango komiti mabiro tayo chenro mar ber alwora mar aorano ma koro ibiro telnegi kod Pamela Olet. Kata obedo ni aora ma Nairobi oting'o pi makonyo oganda mathoth e kaunti ma Nairobi, aorano osebedo ka modho taka moa e kembe kod kuonde dak mopogore opogore. Ma ok e thuolo mokwongo ma piny owacho jiwo bero alwora ma aora ma Nairobi kendo jokanyo makedo ne ber mar alwora jiwo sirkal mondo omany yore mag reso aorano mopogore kod yweyo taka kinde ka kinde. Ya sewerage system. Hapa hakuna sewerage system. Ukiambia hawa wasiweke hiyo siwa kwa mto, wapeleke wapi? Ukiambia wale wako Kawangware zile choo ziko karibu na mto wasiweke kwa mto, waeke wapi? Tukiwabomolea. Nairobi County needs on the short term 4.7 B, Nairobi Water and Sewerage Company. And I've sent you the entire program, Your Excellency. Clean green growth is not only possible, but also feasible for our generation in a few years from now. And we are going to demonstrate by what we are going to do in the next 5 years around the Nairobi Rivers Basin and ecosystem. Kopogore gi mano, en ni jood bura koro buogo jwang'o twak mar puodho omenda mag budget kaka yor sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo ochwalnegi omenda mag aguch dongruok mano mar kuonde ute buora kata NGCDF. Jood burago wacho ni onge kaka ginyalo kadho omenda madhi ne sirikal kamano madhi reso japiny to pod ogeng'ne. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa lerno. Kendo watemo mobilize wan wawegi nika jogi ok dwa medowa pesa to wabe wagoma goma nikech wagomo ni jopiny manomiyowa ombulu. Amen mapek koro thinyore e kind jood bura kod piny owacho e kama jood burago ramo ni ok gibi kalo twak mapuodho omenda mag bajet ahinya to madhi ne apisi mar jatend piny. Jood burago nyonore ni ok ginyal kalo twak mag bajet ka ok sirikal ochiwonegi omenda mag CDF e kaka ne gichopo ogirimiti. Kaluwore gi kaka wasenwang'o sirikand Ruto ni kaka tiyo, en sirikal ma kok omin bade to haki ni ok iyudi. Omiyo wasebedo gi pek e yudo pesa kata mar bursary mar miyo nyithindo, to wayudo ka nitie gima gidwaro to wanyono negi piny eka wanwang'o pesa ni matin matin. Koro omiyo sama koro gidwaro supplementary budget ni, ka waweyo mokalo mok wayudo pesa ni, to waonge gadier ni wabiro yudo pesa ni sama onego wayude. Gima litnwa momiyo pesa wakwayo ni mondo medwa ni pesa ni tin to nengo gik moko odhi malo. Jonyuol sani ywak kabisa ni nyithindgi okwamo kodgi e dhoot, ni ok ginyal tero nyithindo e skul nikech fees ni malo. Moloyo boarding school, uniform bende idwaro. E gikone giyudo thuolo mar ng'anyo ne twak ahinya to bang' tend aguch omenda kod spika ne oyango negi e romo mane otim Mombasa ni ibiro ketnegi omenda bilion 2 bang' jumbe 2 ka bang' jumbe 2 E kata kamano mano chal ni olwarie lwanda. I cannot understand how heartless a government can be to subject children to unnecessary punishment for a mistake that is not theirs. At times, you are not poor by choice. You are poor because of circumstances surrounding your life. Through the speaker, promise that they'll be disbursing 2 billion every week starting December. They renegade on the promise. They keep on giving us endless promises. To wan be kaka jok mochung' ne jopiny, ok wanyal yie ni wamiyo ng'ato pesa moringo godo, to pesa makonyo japiny to ok omi japiny. Koro machunowa ni wan kaka jomochung' ka, moriwowa koro nyaka gi jok mani kod ka sirkal konogo, ni pesa madhi ne japiny to nyaka ji riwre mater pesa ne japiny. Jood burago koni piny owacho chalo ni rocho mana somb jopuonjre man kod lek mar somo. But our position remains the same. I, as a representative of the people, it will be so bad for me to vote say, 8 billion to go to the office of the president and leave the children suffering all over the country. Nyithindo ma nyocha otimo penj ma koro donjo e form 1 moko pod nie dala okalo maber siwaya to ok ginyal report nikech pesa onge. Kendo gima lit ni ok kata ni pesa tin, pesa bende olewo. Olewo, otin to olewo. Koro mano double tragedy. Ni itin korka ilewo. Ka pesa olewo, tiende ni onge mbunge manyalo miyo nyathi pesa mar bursary. Jood bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oluwo ni ok gibi bedo e twak mago mamulo budget ahinya ne piny owacho kapok piny owacho nogochonegi omenda mag CDF. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e liare mar od bura, Nairobi. Kopogore gi mano, en ni apis jarang budget ma thurka oyango ni piny owacho ne nikod gope maloyo bilion 600 mane pok ochul kachop giko mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Kaka George Bati lero, jarang budget Margaret Nyakang'o e twak mare e nyim od bura mar Senate olero ni tiyo kod lony manyasani ema biro tieko midhiero mar deko mar omenda ma ichwalo ne counties. E nyim komiti mar Senate mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, jaga budget ma pacho ka Margaret Nyakang'o ne onyiso komiti ma otelie kod seneta mar kaunti ma Vihiga Godfrey Osotsi gimomiyo gope ma pok ochul pod ni malo e pacho ka. Okoni puodho omenda ma counties dwaro mondo gitigodo e chulo gope deko nikech moko kuom counties medo gariyo budget magi ahinya e weche mag nengo mag mwandu ma gidwa chulo, ka moko bende baro kod omenda ma gikwayo kendo timo godo gik mamoko. Exaggeration of revenue has been one of the key causes in terms of budgeting, from the budgeting point of view. And then from the expenditure point of view, diversion of payments to non-deserving cases would be one of the key reasons. Jaga budget bende okoni counties moko chwalo dwaro mar yudo omenda mag chulo tije manotim machiegni kama ne otim chon mowinjore ochul mokwongo iweyo oko. The payments must be done in a first in, first out method. That means that the oldest goes out first. The role of my office is to enforce. So we enforce, and some of the rejections that you may have seen are as a result of requisitions coming for payments that are younger than others. E kindeno jaga budget ma thurka oluwo ni nyaka e giko dwe mar 12 higa mokalo, piny owacho mamalo kod mag counties ne nikod gope maloyo bilion 600 moting'o bilion 80.28 mag migepe mag piny owacho mamalo, bilion 400.68 mag bede migepe mag piny owacho mamalo, ka counties to ne nikod gope maromo bilion 157.91. Mondo geng' yore mag deko puodho omenda madhi ne counties kendo neno ni chudo mag gope kod mamoko time yo mapiyo, jaga budget Margaret Nyakang'o luwo ni tiyo kod lony manyasani e yo makende mabiro dino rode mag mibadhi e pacho ka. If we automate, then it will be possible to only receive a schedule once, and then it is clear. It is not possible in an automated system for a schedule to be submitted twice. That's the only thing that will save us. Seneta ma Narok Ledama Olekina, ma bende en jakanyo mar komiti mar Senate mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, owacho ni owinjore counties omi thuolo apisi mar jaga budget mondo mi odonj e lai mag chudo ma itiyo godo kod counties. Ka bende ogolo siem ne apisas mag county manyayo timbe mibadhi ni biro kawnegi ondamo mager. County governors must now be ready to allow the control of budget to be able to Log in and see the requisition that you asked for. You requested 100 million to say you are paying so and so and so and so. Did you pay those people or not? KRA must also take a very active interest in this. We will now begin to criminalize accounting officers, and we will take it under our own volition, our own initiatives. We will now be suing them. If you requisition money and you do not pay what it was intended to, you'll have to pay for the consequences. Mondo tich obed mayot, seneta mar kaunti ma Migori Eddie Oketch okoni counties nyaka yang malong'o gima gidwaro timo e bajet margi. Jo county tim priority e budgeting margi kaka sani nitie supplementary budgets mosedhi mbele, gikete priority mondo gichul kembe kaachiel koda jogo mosetiyo e county mapok ochul pesgi. Joma kwayo pesa malo onyisi ni wadwaro pesa ma wadhi timogo, wadhi chulogo jopur moko, jotich moko 10, to gin gindiko ni gidhi chulo jotich 50, jotich 100. Koro mano en shida maduong' kabisa ma control of budget nonyisowa kawuono ni counties bedogo. Eddie bende oluwo ni gidhi keto okenge mag neno ni janon buge omenda mag piny owacho otimo tije e yo makare. To ng'ama onego waridone kabisa bang' controller of budget en auditor general, mondo mi ong'e ni pesa manowuok be otiyo makare, mondo mi chieng' moko ing'iyo pesa mbele kucho ni idhi kwa pesa machielo to ok oyieni wuok. Twak mar gope ma piny owacho nigo kod yore mag chulogi omako mach e pacho kae kinde ma joma notiyo ni kod geno ni ibiro keto kenge mapiyo mar chwalonegi chudo. George Bati, Ramogi TV. Kodhi mbele gi weche manyien, natiere nyaka weche matimore e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi, kama wayudo ni jodak e kar chung' od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa koro ywak ne jotend arita mondo mi owuog oko mar kedo gi kweth jonjore ma gikoni sani ohonore e gwengego. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko lero, medruok mar timbe njore kaachiel kod kuo ma ang'enge medo kelo loko luoro ahinya ahinya. Komachielo bende jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki bende goyo marufuku thumbe mag disco ma igoyo e seche mag otieno mano e kaunti ma Kilifi. Jodak e gweng' ma Jomvu Madukani ne jowuok oko kendo bago ng'anyo ka gisundo obila mondo mi otim apedha kendo kawo okang' ne jonjore ma gikoni sani obaro gi ndasi gi kuo kod monj e kor gweng'. Gikoni gima lit negi en ni kata bang' chwalo lipot ne obila manyiso achije mitudo kod timbe mag kamago, onge okang' malong'o mikawo negi. Usiku wanawategea na masala, wanarushia kwa macho, wanawaibia pesa na simu, na wanatembea na panga na visu, na wanatembea na gunia ya chupa za soda, wanaenda wakipasua. Hata hii alama wao ndio wamenikosa na panga, walikuwa wananiua. Kwa polisi mtu anakwenda anapelekwa, jioni anatolewa, na hatujui anatolewa kwa boni ya nani wala ya nani. Uhalifu unazidi kuendelea ndani ya mtaa wa Jomvu, tunakosa amani, hata watoto wetu hawana raha. Ukipiga ripoti kwake anakuambia mimi sijui habari ya hayo, mimi sijui habari ya hayo. Ukienda kwa headman naye pia anakuambia habari ya hao. Ukienda kwa wazee wa mtaa wanakuambia sijui habari ya hawa. Tukauliza sisi yenyewe tuko wapi? En gino magikoni medo mana kelo luoro e kind jodak to chutho mago mosekawo ng'ala mokwongo mar fulo jonjore. Wa viongozi wa Jomvu wamefungia macho hili janga kwa sababu limeanza kuanzia mwaka jana mpaka sasa kufikia huyo kijana kukatwa na panga. Imekuwa grupu ya watu watatu, lakini saa hii inaongezeka, wengine wa nje wanaingia ndani ya hiyo grupu. Hii OB nimechukua kwa kutishiwa maisha na watoto wangu, sifanyi kazi sababu mimi ni dereva, nafanya kazi ya maroli, nikienda mbali nikija watoto wangu itakuwa kwa hatarini. Nimewacha kazi, nimekaa nyumbani na bado ninafuatiliwa mpaka sasa. Negi promise ji kazi kwa vijana mondo mi vijana go konyre. Kazi kwa vijana kama serikali nodhiego ok wang'eyo ni ne gikawo pesa go gisoyo e mifuko gi, omiyo koro vijende chando ji kae ni ma ikwalo ji simu, ikwalo ji TV, gimoro amora mantiere e ot machalo mag electronic kabedo go e ot imayi kamoro amora. To iyudo ni vijende mang'eny ma Mombasa kodhi odonjo e yath sana, koro chuno ni kaka omany nyaka odonj e kuo eka dang' okonyre. Moko kuom jodak koni medruok ewi wach rochruok mar arita chal ni timore nikech wach nong'no kod ngima matek mokwako jogo ma yutogi ni piny. Arita mar kwe osebedo marach e piny mar Jomvu sub-county, especially area ma wantiere ni nikech ngima moidho. Sani osebedo ni tich mwatiyo especially bodaboda ni obedo gi jokuoge mang'eny ma kamoro amora ma idhiye iwinjo mana weche kuo. Jiko kiketo mogo ni ilosogo kuon. Kidhi ikawo kata mana gimoro minyalo gologo kuon oko, tidhi yudo ka kuon no en gima nosekawe. Gikawo nyaka chiemo, gichalo mana otenga sani. Arita kwe ma ka osebedo marach. Sani kata kimoko jiko ni iweyo oko, ipo mana oseting'ni, oserwaki mosetere e scrap. Ka sani endi serikal onego bed ni wuoyo e wach ngima moidho ni. To gin gin e parliament gitimo re-amendment gi constitution moko mane osekadho. Mano ok wadhi donje. Kech gima onego bed ni sirikal onego tim sani endi, onego bed ni gikonyowa e wach ngima moidho ni, e wach ngima moidho ni monego bed mogo, mogo, mogo. Kama wadhiye wadhi kama rach, ok wadhi kama ber. Jodak e gweng'ni ma Jomvu ywak ni rochruok mar arita chal ni medo nyayore nikech wach nok mar chiemo to gi kech ma sani okwako piny, omiyo gikoni ka ber to piny owacho onego kaw okang' motegno mar neno ni girakore gi wach kek ma sani okwako pacho ka mangima. Komachielo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne okumo wach thum migoyo gotieno e liete midendo ni disco matanga bang' yangore ni kwan mathoth mag jopuonjre kadho wadh nam chumbi monego bed ni donjo e form 1 pok oyawo sikul. Kindiki mane loso go tani e kaunti ma Kilifi kuma ne oyawe ayanga apis jalup county commissioner ma Mwana Mwinga okoni wach jopuonjre yuoro e kuonde ma kamago gin mana moko kuom gigo manyayo rochruok mag arita e kor gwenge. Kama disco matanga ni ile ya kupeleka watoto wetu wa kike wakapate mimba, kama ni ya kupeleka kwenda kwa madansi huko, kama ni hiyo hiyo, hatutaki kuwa na hiyo hapa. We cannot allow. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhi nyime gi chenro mano mar weche manyien, en ogai mar jomin buche Nurdin Haji ogolo chik mondo otim nonro kaluwore kod lipot manyoketi e yamo gi od fwambo moro ni mine ma kwan gi ohewo 70 ne ochun mondo gibed e achiel e yor anjawo eka ndikgi tich e kembe moko mag chai e kaunti ma Kericho. Haji ogolo duonde kinde ma duol mochung' ne ratiro mag kit chwech e pacho ka bende okwedo timno ka gilero ni en ataro mar chik. Mano ma pacho ka madwaro ni jondik tich nyaka ket lwasi makare ne jotije duto ma ok orocho ratichgi. Bende gidwaro ni okang' mar chik okaw mapiyo ne joma notimo anjawo makamano. Duolno jiwo oganda mondo ochwal lipode motenore kod ratichgi ka gimedo kwayo kembe mondo oket kare okenge mag geng'o anjawo kod kit akwede mago mag kit chwech kuonde mag tich. E kindeno jotelo mae kaunti ma Kericho bende okwedo wach makamano. Kopogore gi mano ne weche motenore kod somo, en ni riwruok mar jopuonj mar KNUT oseomo kalo tim mosebedo katimore mar jonyuol monjo skunde kendo bago ng'anyo ka girembo jopuonj madongo ma ondiki e skundego. Ne olose kinde ma bende riwruok mar jonyuol oseyo jonyuol kuom bet gi nyithindo pacho e kinde ma piny owacho to ne osegolo chik mar mondo mi giter jopuonjre e sikul kapod gimanyo yore mag omenda. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Nyocha wan ga jo 9. Ma 9 ne target marwa. Koro lando mimiwa ni pok noyude kata mana 6. Ang' obed nadi ka koro wamiye target mar 9. Ok wadhi yie kata dichiel. Liet mathoth owuok bang' ng'anyo mar jopiny ahinya to alwora ma Nyanza e wi wach mar ni ok giyie kod jopuonj madongo mane oteri e skundego. Lipodni mane ondik kod oboke mar Standard odiochieng' ma kawuono omiyo koro jagoro mar riwruok mar jopuonj mar KNUT Collins Oyu owuok tung' mosuo mar kumo jonyuol mane otelo e sundo jopuonjgi. Ni japuonj ma sirikal ogolo mondo odhi opuonj e skul ma bende osemiye barua mapuonjo kanyo, skul to mar sirikal, ni in kaka jagweng' mong'e maler kendo ma wiye liw e gima onego tim, ni keto japuonj kiriembo ka mwanda ka a e skul, moko be ba kite tiga jawa gi depe ni ng'ama iluongo ni japuonj iro skundno. To en gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somo en. E somo ka kok ing'iyo japuonj e yo maler, tichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Oyu mane loso kod jofwambo e apise mag KNUT e boma ma Nairobi bende olieko ni jotelo mag od bura moko ema osebedo ka tiyo kod jopiny e yo marach mar riembo jopuonjgo. Kendo ayudo maler ni gimomiyo kamoro jopuonjegi ni igeng'o mondo kik donj e skul. Ni skul mano ae cha Skundno ok otimo maber. Adwa nyisou kaka oganda, timo maber mar skul ok en wach japuonj kende. En janyuol, japuonj kaachiel gi nyithindo mopuonjo. Madum kabisa en yudo ni kara ogandagi kata jogweng'egi ok tim gigo ni gin ema gichando. Kendo joma riek moko ma kara siayogi mondo gitim gigi. Skunde mane osegeng'e jopuonj mogonegi depe gajawa. Ok en skul kende, gwengego osetimo maber. E kindeni bende, riwruok mar jonyuol ma otelnegi kod jakom ma en Silas Obuhatsa oseyo jonyuol ma nyaka sani pod nikod nyithindo e dhoot koko ni piny owacho ne osemiyogi thuolo mar tero nyithindogo e skul kata maonge pesa e kinde ma pod gimanyo. Kama mzazi ukipeleka mwanafunzi kwa shule ambaye amekaa nyumbani 3 or 4 weeks na unaweza kuambia principal kwamba hauwezi kulipa fees, wewe ni maskini. Principal akikuangalia anajua tu unamdanganya na hivyo hamtakubaliana. Serikali imesema wanafunzi wapelekwe kwa shule. Mzazi yote ambaye ni maskini hawezi fees aende kwa shule, wasungumuse na principals wakubaliane vile fees italipwa pole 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 pole. Kwa hivyo kusema wamekaa nyumbani. Wamekaa nyumbani kwa nini? Wamepatiwa nafasi ya kwenda kusuluhisha shida yao ya shule. Obuhatsa okoni bende nyithindo mane okalo to wuotho e bombe ka kwayo pesa owinjo kawnegi okang' mager. The issues of students staying at home or walking in streets like we saw recently in Kajiado town the other day, like hawkers, has nothing to do with the lack of fees or any other school requirements, but it's the few parents own making to raise funds. E kinde ni yamo loko. Ok en jonyuol ma koro ywak ne telo mopogore opogore, telogo koro ywak ne jonyuol ka gikoni riwo lwedo ema biro reso sekta mar somo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Mgajongi, ripot mar Judith Omondi bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Mabiro en nonro mar gazet gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Kungo en gima ber. Kungo golo ji oko. Adier tek to tek sami kungo. Lakini baadaye tiduogo ichamo olemo maber. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an Nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. I got into the national team in 2005. In the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth, mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod gavana mar kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 mar 2 higani endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higani endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Koro mogo jwang' machiegni oyawore kendo ma chenro mar Upiny wantiere ka nonro mar gazet chako sani antiere ka kod Solomon Atito mano mantie nyakalondo marwa ka mar Ramogi, Radio Ramogi mano kar chuny jaluo to koro entiere e odwa nikech koro odwa ka Ramogi TV ema koro wagoye mbaka koro adwa somo gazet oyawore oyawore odwa en ot achiel odwa to bende ot achiel mana kaka od joroma kamano chiwo yo makare achiwo maber ichiwo nade achiwo maber very good kawuono odiochieng' moro makare do ing'eyo kaka kawuono saa 5 otieno dhi chalo kata kamago biro bedo mopimore wacho ni ma ok dhi bedo motielore ma nyokoro ke joma mantiere kae kod gazet ariyo gazet mar Daily Nation kod mano bende mar The Standard wadarango ni mage momi pek odiochieng' ma kawuono ka wantiere ka warango gi kendo wanono ni gi e yo moro makare mokwongo wadarango gazet mantiere ka thuon weche kuonde ariyo gi biro mopogore nitiere weche siasa momi pek e gazet mar The Standard mano ka irange kar ka kamachielo Daily Nation ka omiyo pek wechego mag somo lai machon mano mar 844 kaachiel koda mano bende mar CBC ka weche mag siasa to kete mana tung' koni matin malo kacha iwacho ni weche mag chiemo kata mag nengo mag chiemo to koro chalo nade kuonde ma opogore opogore okinyi ma kawuono wachako ane gazet mar The Standard gazet mar The Standard chalo kama kawuono ochal ma ema wuone odhi e Kenya te kawuono kata ka nyabedo nitie modhi Kisumu nyabedo ni mana ma modhi Mombasa nyalo bedo mana ma kata kamano thuon wach mantiere kar kanyo otenore kod romo mar alam mano bagi odiochieng' manyoro kod kweth siasa mar Azimio la Umoja Bure Nairobi kar kane gintiere Jivaji Gardens kendo kanyo to gigo mane giwacho bang' ndalo 14 mana kaka ondike kar ka. Ndalo 14 onego bed ni gichako koro wechego mag ng'anyo to ging'anyo kaluwore gi weche mopogore opogore mag iwacho ni duoko piny kata golo omenda go magayo nengo mag chiemo kata mag modhi mano golo e kinde mane oro pod nitiere pacho kae kaachiel koda ka wechego mag yiero ne omul kanyo. Magi gik moko madhi miyo koro girango ni gidhi e ng'anyo kendo ka gipingo weche machalo kamagi. Wach ma kamano omi pek e ite mar 4. Mano ka warange ite mar 4. Kata kamano ite mar 10 bende nitie sigana machielo. Ite mar 6 bende nitiere monjno manotim Dusit D2 mano higni mokalo mano gi jonjore mag Al-Shabaab kendo iwacho ni nyaka sani gigi duto nochopo kama chalo nade. Wachake gi ite mar 4 ni Solomon. Kori ka irange jatend piny Kenya bende William Ruto ne oduoke. Nowacho ni kanyo en ok bi buoge. Owacho ni jo Azimio ok bi buoga. Mano e gima owacho e gima obor mondik kani te. Korka kori miwa pachi ite mar 4 ema sigana ni bende nitiere. Erokamano ahinya. King'iyo kaendi ite mar 4 nitiere gik moko 3 ma migosi Raila Odinga nyoketo kaka achiel kaka gigo eko ma gibiro neno ni gichako kete ng'anyo. Po nono ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok otimo kuom thuolo mar ndalo 14 ma gimiyogi mabiro. Kuom ranyisi giwacho kanyo endo ni wach mar golo oko omuom go eko mane isiro godo weche go eko mag gayo bech gik moko machalo kaka chiemo michamo ma bende samoro ne konyo e miyo nengo chiemo ne bedo mapiny, kaachiel kod omuom go eko mane isiro godo weche mag somo. Kinyalo paro kanyo endo nitiere kaka nyocha migawo ne ochako lando kanyo ni omuom michulo mag somo kidek idho malo. Mago gigo eko ma migosi Raila Odinga ginowacho ni onego bed ni duoko mapiyo piyo mar mondo mi odhi kaka ne dhi e kinde machien. Mar 3 en mani mar 2 en ni gidwaro ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza one ni otieko chutho weche mag miriambo mosebede gige gimoro amora momakore koda weche mag yiero. Electoral deceit kata miriambo manenore e weche go eko mag yiero. Ka be gidwaro ni mondo mi server oyaw mondo adieri oyangre. Mar 3 en ni gidwaro ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza ochung chenro moro amora mar neno ni idhi kod okenge go eko mag yiero jogo eko kata walo jogo eko mabiro tayo commission matayo yiero IEBC. King'iyo kaendi nye en lemo ma bende nobagi kar romo ma Jivanji. Gima duong' ma ng'at ma dhi ng'iewo gazet ni endi nyaka penjre ni ipano ang'o miyo ne giyiero Jivanji. Nikech ing'e ni king'iyo adieri jok mane weche gi eki diyo kata jok ma weche mag pek mag ngima gi eki diyo thothne biro yudogi ka gintiere Jivanji. Nikech en e ng'atno endo ma samoro ne manyo tich to nitiere kaka odhi osewuok e manyo tich ok oyudo koro oyweyo Jivanji kanyo endo. En ng'atno endo ma be samoro bet kanyo rito mondo mi orom gi ng'ato otimne 1 2 3 manyalo miye yor yuto. Kuom mano ndalo 14 mabiro tok ma po nono ni gik ma kamagi ok otim kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto bende wacho ni ok otetni kama entie. To adier mar adier to kata king'eyo to apani migosi Raila Odinga ong'ega ko onyono tiende ni mani maegi gin gik manyaka chakre. Mass action anyalo paro chieng' wuok tich ka wuok tich. Ndalo mane idwaro ni mondo mi giywe IEBC mane giwacho ni Chiloba must go. Chieng' wuok tich ka wuok tich iluongo ni Monday tear gas. Ne liet ga ahinya. Ndalo noyudo kapod atiyo komachielo kocha chande ma nyaka ikal e dho ofise mag IEBC kidhi e tich. Ne ok en gima yot. Kuom mano magi gin gi gigo eko ma kata ka dipo ni migosi William Ruto temo wacho ni onge gima buoge kanyo to nyaka gi tang' matin. Aya, mano e wach mantiere kar kanyo. Ite mar 4 nyaka Ramogi Jwang' yude thuolo mar kalo kanyo. Ite mar 5 nitiere kanyo iwacho ni weche gi mag oro bende mano kaluwore gi jok makoro chal mar kor lwasi pinje mantiere Afrika ma ugwe mano East Africa moting'o Kenya, Rwanda, Burundi koda Tanzania dhi yudo kinde ma otuo. Iwache kacha ni dry spell dhi chopo nyaka kata chal mar kor lwasi motuo dhi bedo ka nyaka dwe mar 5. Mano ka nitiere gi gima koro bende okor kar kae mawacho ni ma dhi bedo koro mabor ahinya ka girango chal mar kor lwasi. Mano ite mar 5 kar kanyo. Nitiere sigana machielo Ma bende koro wadani warangi mana mapiyo. Controller mano mag budget kata jaga budget ma pacho kae ite mar 8. Koro en gi sigana ni bende nitiere e gazet mar Daily Nation gichalo machal koni ondike ni governors threatening me mano koro gino mantiere kacha ni jogi bende koro buoga gi gik moko mopogore opogore ka nitiere ka kowacho ni nitiere omenda maromo bilion 3.2 ka wanyalo mana nene e ite no mar 8 mana kaka okete kar kae. Yes. Margaret Nyakango koro wacho kanyo ni kanochopo kanyo e nyim aput mochung'ne kata komiti mochung'ne wechego mag keto mwandu kod omenda ma bende iketo ga bathe ni counties mopogore opogore. Kama e kaka owacho ni koro nitiere buok moko bende ma counties mopogore opogore biro. Report ma kama bende mane watimo odiochieng' mano nyocha nitiere gigo ma koro bende wuok ni counties omenda ma gikwayo po nono ok gitigo. Nyi neno kanyo endo ka magi eki nyolero kata anya neno kata e weche manyien mag Ramogi TV ka oyangore ni nitiere ka nitiere moko kuom omenda go eko ma governors samoro inyalo yudo kata ka king'iyo bugegi mag kaka gitiyo kod omuom momigi koda piny owacho mamalo nitiere kaka ginyalo wacho ni gidwaro gindiko budget mar kata mana milion 10 moro idhi chul godo ji 100 kare jok ma idhi chul samoro gin kata mana ji 20 iwinjo kuom mano magi eki gin moko kuom tiegruoge mapani sani koro senators mantie ong'eyo kendo yango maber ni seche ma itimo kata janon kwan mag buge mag piny owacho ng'iyo to biro bedo ka ng'iyo ni to omuom manyocha okwa koda piny owacho mar county ni endi kata apisi ma kama kama e county bende otimo tich manyocha okwaye nendo bende oti kode ma orumo e gima ne okwaye nendo adier koso nitiere chich moro. King'iyo kanyo endo kata kaka nyo senator mar county ma Migori wacho mano endo Muok yes nyo wacho kanyo endo ni gisefwenyo ni nitiere moko kuom omuom go eko ma samoro county nyalo kwayo mar mondo mi okete budget otim godo 1 2 3 tiyudo kitimo godo gima opogore gi gima ne oketno. Imore chumbi apani magi gik momiyo samoro koro controller mar budget kata jachik budget mag piny owacho Margaret bet ywak kaendi ni chal ka gima governors buoge ni ponono ni ma ka ok itimo kama to wambe koro kama kama. Kamano buok mantie kanyo koro mag jwang' ite mar 8 nitie mano bende madhi e ite mar 9 mana bathe kanyo ka nitie wechego mag NHIF mano ka nitie kanyo achich maduong' ma bende koro ne iwacho ni itudo kod nek mar Nyadendi Waithera mano mantie kanyo apisa mane tiyo kacha ka NHIF mano jogo machwalo okumba no mag thieth nitiere kacha kod nyawadgi no Damaris Achieng' kane gintiere kanyo apa mabor Nairobi kar kae kinde mane masira no kaachiel koda thone noyudo kowuok e apis margi mantiere Upper Hill. Jal machielo bende mane koro jal mane omaki mano nomak chieng' wuok tich kanyo ka entiere e gwengego ma Kenol mano mantiere Kenol mago ma Murang'a. Gino ma koro wachore nyaka sani ni kaluwore kod neno ma bende ochiw mano ballistic evidence koro wacho kanyo ni bunde kata mano tiyogo pistol no mano ok mano tigo mano golo risasi mano nego Mary Waithera. Mano bende koro ka sani wacho ni nitie jok manyien ma koro donjo timo nonro ni mago mawuok ka DCI okwach kich ma pacho kae mondo mi orangi ni ang'o madokel tho kata ng'ama ne dwa ni Mary Waithera otho kata oyud tho machalo kama. Maendi koro apani en gima nie lwet okwach kich e bade moyiedhi midendo ni DCI Homicide Unit mochung' ne wechego eko mag timo nonro mag maundu motimore ei ot. Nikech adieri ka ok miriambo wachore kata king'iyo kisebedo kiluwo story ni endi kata king'iyo kata mana moko kuom pichni ma igolo koda mowuok e wang' dede manyiso kaka ne ochame lisasi. En gino endo ma ng'at mane oba lisasi ni endi nyaka bed ni ne entiere gi ei ot kamoro. Kata koro ng'iye maber gi e dirisha maber to ywaye maber mane okelo tho ma kamaendi. Kata kamano wan gi geno ni tho malit ma kamaendi obila ka omakore koda DCI biro timo nonro mowinjore mar mondo mi adieri oyangre ewi tho ma kamaendi. Wageno ni odhi yudo ratiro mar kaachiel kod johera kod anyuola mage duto e ite mar 10 mano chung' kacha chaka wantiere wada mana rango ite mar 10 nitie sigana mantiere kar kanyo mano mar Machogu iwacho kanyo delayed Colleges and universities intake worries parents kaachiel koda ka jogo mantiere kar kacha e iteno mar 10. Mano e kama nitiere sigana no kendo koro sani wacho ni sirkal koro temo rango ni water malo cut off point, cut off point mondo mi wayud nyithindo matin madonjo, jopuonjre matin madonjo e mbalariany, mano kuonde ma opogore opogore. Ka koro entiere kar kae, nitiere sigana no ma koro bende idhiro kodgi. Jonyuol bende koro penjore ni gidhi dhi kuonde machalo nade. Wacho ni sani ka cut off sani en C+ ne jogo madhi e mbalariany, jogo madhi kuonde mamoko dhi yude e yo machalo nade. Mano e wich bar ma sirkal nigo. Ing'eyo, apani juma manye okalo ni eka ja temo wacho, wago mbaka gi ng'at moro to awacho ni migawo mar somo Kenya ka pod gibiro bedo ka gi miss kabisa magoa gire magoa, kata obedo ni nye sirikal lokore adier, lakini nitiere gik moko ma onego bed ni pod iweyo aweya mondo mi odhi nyime, mondo mi piny Kenya oring maber. To wantiere e line kinde ma mane chakore. Kata jotelo giyiero mana kaluwore gi siasa. Mano emomiyo awacho ni kata ne en ma siasa manade, nitie gik moko ma nyaka ing'i. Kuom ranyisi, migawo mar weche mag arita, migawo mar somo, but Gi weche thieth. Gi weche thieth. Kuom ranyisi, sani wawuondre ni ka korona oduogo, ipani ere ng'ama ong'eyo riekni mane itiyo godo e gayo landruok mar korona kopogore gi migawo mane nitiere e kindeno? Sani endi, maendi to buoga ahinya mar migawo mar somo niendi, nikech ok apar ka jagoro mongirore bwo migawo no endo, Belio Kipsang, ne oloki. En ema paro ni onego bed ni koro mako gini endi motegno mar mondo mi gichiw paro maliw ne Mashogu, ma en jatend migawo gi e kinde ni endi mar weche mag somo, ni to gin okenge mage monego bed ni ikawo mapiyo piyo mar mondo mi kik deko moro nen e wechego eko mag somo, nikech ng'okni moro amora manyalo neno kopogore gi maendi ma sani koro nyieny kani. Aparo ni achiel kuom gik ma sani koro ringe e weche mag somo en ni kapo nono ni CBC otamo migawo mar somo kete lai mar mondo mi oti makare, to kare ging'i ane kaka ji nyalo dok e 844. Iwinjo? Koro aparo ni magi eki gin gik monego bed ni jatend migawo mar somo onego bed ni kete e maino mare mapiyo piyo mar neno ni ji obedo koda line maler mong'e ni kama kama mar mondo mi nyithindo ochak dhiye, ochak kaw kaluwore koda chikego eko moketi magayo weche mag somo. Aya, kamano e sigana mantiere kar kanyo. Koro mogo jwang' ite mar 10. E ite mar 10 bende mar gazet mar Daily Nation, mano e sigana mantiere kar kacha ka koro jood bura wacho ni fix CBC or go back to 844. Kinde ochopo udog e 844 kama ji oaye, koso ji ochom kama ji dhiye gi CBC ka otim gi e yo makare. Piny kae, mano piny mar ite mar piny mogik, mano mar gazetni mar ite mar 10. Piny kanyo nitiere weche ma ochiwgo mag sikul. Iwacho kanyo ni jopuonje mana kar penj ka ang' wadhi adhiya malo mondo mi warange. Iwacho ni head teachers bende koro penj jotend sikunde, KCPE kaachiel koda KCSE registration ok osebedo ka timore e yo moro makare. Iwacho ni are ne yaw portal tarik 1 mana malo kanyo ka wantiere kode, mano chenro mopogore opogore mantiere kar kanyo. Wacho ni are ne yawe kwano jogo mosebedo ka ndikore tarik 1 Februari dweni mar 2 osebedo ka tin, kendo mano e kwayo maduong' ma gin go kar kacha ni mondo mi odhire. Mano kaluwore gi ripot bende manochiw kacha kod David Njegere, ma bende en jatend tije maduong' Kanek. Nikech ing'e ni ka ok watang' to ibiro yudo ka maendi e higa ma ibiro yudo ka samoro kokalo e portal mar KUCCPS no endo, inyalo yudo kata ka nitiere colleges moko kata universities moko ma ondiko ni gi offer course ma kama, ma ng'ato register, to kichopo kucho kaka student tiyudo ni course no onge. Ma lokruok gigo osebedo ma ibiro yudo ka samoro kare gima ne ichulo ni dhi somo kanyo no onge kanyo. Koro aparo ni magi gik monego bed ni iweyo igi maler kod jatend migawo mapiyo piyo mar mondo mi okony weche ma kamagi. Aya, mano ka wantiere kar kanyo, ite mar 12 nitiere sigana mantiere kanyo. Wacho ni kowuok Lotodo nyaka Lotodo nyaka Kosing mantiere Pokot, koro sani giwacho ni gin to kata gin innocent, gionge ketho moro amora mitudo kod monj madhi nyime kar ka. Nitie jolweny ma bende koro osechopo kacha, nitiere Kerio Valley, nitie kuonde ma opogore opogore mantie ka ite mar 12 kod ite mar 13. Nyaka sani nitiere bunde maromo 20 ma bende koro oseduoki ba, to koro nyaka sani jonjore gi onge moro amora mosemaki, kata ripot moro amora mawayudo ni bende onegi kumoro, kata bende oneg mage mage momaki. Gigi matimore, magi monj mane kaluwore kod gigo bende ma osebed kacha kichwalo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag arita ma iye, mago kirango weche mag Kithure Kindiki kod joge mantiere kacha ka obila kod mago bende mag jolweny. Nyaka sani gigi matimore kar kacha gin mage? Ng'eni kinde machien bende kata William Kamket en achiel kuom jotelo go eko mane oseyudo seyo ni chal ka gima osiro lwedo jomahundu matimo weche mag monj ma ka gi kacha gi eki. Kata kamano ineno ka Lotodo kod Kosing joduto bowacho ni lwetgi ler, gin gionge wach ma kamaendi. Mano kano oseda dhoge kacha ka kwach kich ma pacho ka kendo gintiere kar kanyo aneno bunde maromo ka wacho ni yore mag duoko kwe, illegal firearms kata bunde ma ok opuodh kod piny owacho maromo 20 bende koro oseduoki. Iwacho ni koro jonjore gi to gin kanye monego bed ni mako. Ero gintiere kar kanyo, nitiere commissioner mano ma Rift Valley kata Omar Okak ma koro bende odiochieng' manyoro nowacho ni nitiere curfew mokete gwengego. Koro nitie ji 100 mosemaki nyaka sani ma koro bende ok osebedo ka luwo chike machalo kamago. Nyakwara Ramogi Jwang' wantiere ka gazet mar The Standard wadaranga ne ite mar 14. Ite mar 14 ka nitiere machinglo mano mana tung' kanyo. Koro ka wadhi e ite mar 14 ang' wayudi ni sigana gi to koro gichalo nade ka wantiere kacha kod en yiero en yiero moro ma nodhi timore e pinyno mar Nigeria. Koro kori ineno gin gik mage mantiere kacha ma oganda gi dwaro ahinya. Apani kaendi gitemo wacho kaendi nitiere ng'ato mo luongore ni mano endo ni NEC. Apani mano endo en commission mochung' ne tayo yiero e pinyno endo ma Nigeria. Mano Nigerian Independent National Electoral Commission ma oting'o pistol malo kata bam gweno to keto ne jogo e kor ma ochung' kanyo mang'eny, ji mang'eny kanyo endo ma dwa ni mondo mi oikore ma dwa dhi e yiero. Tok gidewo commission ni endi ok odewo ni ji adi mochung' madwa dhi odhi oyiergi. Weche go eko ma bende osebedo kar baro wi piny no endo kamoting'o weche mag mibadhi ineno kanyo endo, weche mag Boko Haram, kasto bende social media kata yor tudruok mar oganda ma bende adieri makende en ni en gino endo ma osekelo liet ahinya, osebedo ka konyo kendo kelo pek ahinya e weche go eko mag yiero, chiko weche mag yiero e piny no endo mar Nigeria. Social media gitiyogo kabisa e weche mag influencer, weche go eko mag yiero kod jok midhi yier. Duond buche mag siasa bineno kanyo. Nitiere kacha duond buche mopogore opogore bende koro sani ng'wech koro ero bende osechako kiwacho ni gitime e yo machalo nade. Solomon, adwa wadhi e gazet mar Daily Nation warangi ite mokwongo sigana mantiere kanyo thothgi bende waserango gi kendo waseneno gi e yo moro makare. Watieko mana sani dakika achiel kende ma wantiere godo to wawuok kar ka. Koro ka warango ite mokwongo weche mag somo, weche mag Azimio, ultimatum mag miyo jatend piny William Ruto bende gintiere go mana kar ka okinyi ma kawuono ka wanyalo mana yude achiel kachiel mondo mi wanene ma ka entiere kar kae. Kata kamano weche mag somo jood bura bende koro wacho fix CBC ni kata udog e 844 sigana no mi pek e ite mar 10 nyaka thuolo mari mondo mi isome iwinj ane ni en ang'o ma gigeto yudo kata ang'o mantiere kacha malich ahinya ma de giher ni gitim. Odiochieng' manyoro kanisa Kopere bende ne nitiere kod chenro ma opogore opogore to ahinya mano mar odiochieng' mano mar chako tweyo mano ite mar 3 ite mar 3 mano mar gazet mar Daily Nation. Ash Wednesday mano sap buru notimore odiochieng' manyoro. Maendi en pane gi kinde malose ni koro odong' ndalo 34 39 to rumo. Ka chako odiochieng' manyoro iwacho kata ni oket ni buru mar buru ne mani wuok bende mane doge. Ka entiere kar kanyo no jo kanisa mopogore opogore mano nitie Holy Family Basilica kanyo kano oketnegi ranyisi no mar msalaba e ng'utgi jomoko bedo chamo sawo ka gi kacha. Jokristo kuonde mopogore opogore ne ochopo mano day 1 kawuono nero ji nitie day 2 gidhi nyime gigo mano puonju udhigo mana nyime. Wadano waranga ne ite mogik mano nitiere wechego mag tuke. Kata kamano mano weche mag tuke mantie gazet mar The Standard mano ka watieko atieka gazet okinyi ma kawuono pachi mapiyo ka waranga ranga kacha tuke mopogore opogore madhi timore odiochieng' ma kawuono mane ma idhi miyo pek. Ang'e ni momi pek e piny mangima te mana Barcelona kod Manchester United. Piny mangima chung' iwacho ni en tugo madhi mako chuny oganda ahinya kochopo kanyo saa 5 mar otieno. Kamano. Mano endo mpira malich ahinya kata achiel kuom gigo eko momako wang'a e weche mag tuke. To moduong' ahinya en ni weche mag tuke ma pacho kaendi ni Mwendwa dhi ng'eyo chal mare e wechego eko mane wachore ni nitie kaka kuo ne otimore e bwo apisi mare. Odhi ng'eyo mano endo tarik 8 dwe mar 3. Pani maendi biro konyo wechego eko mag rieyo yore mag tuke e pacho kaendi. Maduong' mogik en ni the great Manchester United kawuono niendi nitie kaka dhi golo line moro. Aya. Aya, koro ka gitugo kawuono mane en. Koro Ramogi Ajwang', erokamano ahinya Solomon Atito. Erokamano. Nyinga Cleophas Oluoch, Nyasaye mondo oriti, mane makelo e giko mar gazet. Yawuot Luo ma wigi otimo jere bende osechopo kar ka. Twak ma Joyce Oduor dadiro godo are saa 1 mar okinyi nyaka ang' orom kanyo saa 2. Dong' oriti masani, Nyasaye mondo oriti. Itim gino mihero. Odiochieng' ma kawuono ka in ng'ama tweyo, twe tweyo moro makare. Oriti masani. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Ma ikelo nigi DJ Kolo kod Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Reggae Owaki. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Sweetheart, you don't buy me dinner, we discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Sim, Ukidai kitu affordable. Make chaguo smarter. Call chini ya 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chaguo smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash, subscribe. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 406 hash, na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Nyakora Mugejwang' ageno nokinyi mari dhi mbele yo makare gi e lak sechegi ka bende aneno kanyo ka en mana dakika 14 kende tok sa 1 mar okinyi. Akaw thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Twak ma bende itayi kod an Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono Nyakora Mugejwang' thuon wach ma bende wadwa twake en kotudore kod keto sirikal tesre. Ma en kaluwore kod romo mopogore opogore ma bende riwruok mar Azimio la Umoja osebedo ka bago e pacho ka. Ka odiochieng' manyoro ne gibago alama e kar yweyo ma Jivanje ma bende yudore buore Nairobi ka. Ka bende odiochieng' manyoro e kinde alam ma kamano weche mopogore opogore mag siasa nowuok oko ayanga e kinde lemo ma kamano. Ka bende jotelo ma pacho kae podi medo seyore kal tudore kod gigo matimore e pacho ka. Ka Raila kaachiel kod lange obuogo mar bago ng'anyo e thuolo mar jumbe 2 mabiro kata ndalo 14 kapo ni sirikal mar William Ruto ok owinjo ywak kata kwayo margi. Tok mano kende Nyakwara Mugejwang' bende riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende yande oloso kweth moro, mano kweth mar rowere ma bende idendo kanyo ni Movement for Defense of Democracy. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jokanyo mantiere riwruok ma kamano. Gidwa leronwa ni riwruok ma kamae mar rowere ere kaka biro keto sirikal mar William Ruto tesre. Ahinya ahinya to gi sani ma bende piny tek, weche osebedo kadire kowuok e kweth mapingo piny owacho kaachiel kod kweth mantiere sirikal. Magi duto biro konyo jopiny e yo machalo nade? Jopiny biro yudo fuong'ruok, jopiny biro neno mbele kata jopiny biro neno ler, kose gin mana koko migoyo to tok mano ji dhi nindo maonge lokruok moro amora. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo 3 e studio marwa okinyi ma kawuono. Wendowa mokwongo antiere kae kod Billian Ojiwa. Billian Ojiwa en janono weche mag siasa machiegni ahinya e studio mar okinyi ma kawuono. Billian, ichiew nade? Achiew maber ahinya. Machiegni. Wendowa mar ariyo Nyakwara Mugejwang' ma bende abiro bedo godo antiere kae kod Victor Marende. Victor Marende en jakanyo mar riwruok mano mar Movement for Defense of Democracy. Mano riwruok ma bende nolos kanyo kod kweth mar Azimio la Umoja mar rawere ma bende nobiro kanyakla mar mondo mi oket sirikal mar William Ruto tesre. Kata kamano obiro leronwa ni riwruok ma kama chano timo magi e yo machalo nade. Machiegni ahinya Victor e studio mar okinyi ma kawuono. Ichiew nade? Achiew maber. Aneno kirwako beret ma maroon, beret ma bende nyiso ni adiera in jakanyo mar MDD. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugejwang' wendowa mar 3 bende biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Ka bende abiro bedo kanyo kod Fred Makajos. Fred Makajos bende en jakanyo mar riwruogno mar Movement for Defense of Democracy. Bed kodwa achiel kachiel e twak marwa ka in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo moro amora, ote moro amora minyalo bedo godo okinyi ma kawuono. Ichwalonwa kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Ka wachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono, dang' iyiena mar mondo mi achak kodi Victor Marende. In jakanyo mar Movement for Defense of Democracy, riwruok ma bende ang'eyo ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance no opedha e lela ayanga mano tarik 5 dwe mar 2 mano ma higani. E kinde ma bende wanyalo wacho ni mane ma jopiny nokwongo neno ayanga e lela kane udhi kacha e alap ma Kamkunji mano Kibra. E kinde rally mar Azimio. E kinde ma bende Raila koro nowacho ni magi rawere ma koro wuok oko ka koro dwa kedo ne demokrasia ma pacho ka. Inyalo mana nyiswa ni riwruok ma kama mar Movement for Defense of Democracy nuchake karang'o to kuku maru en ang'o? Hie hie jopiny duto neno ni riwruok nochakore tarik 5 Kamkunji Kibra. To adiera mar wach en ni riwruok nochakore chon matin. To the Movement for the Defense of Democracy, MDD, nochakore kane wabiro kanyakla kaka vijana mane paro ni piny ok ta maber. Kendo ne wabedo piny kaka vijende ma wabedo gi weche ariyo mane wawacho ni wechegi ne waneno ka ok terwa maber. Mokwongo, ne waneno ka sirikal ni odich gi medo bech gik moko ma jopiny nyiewo mokodewo ni japiny to dwa golo pesa monyiewo godo gigo kure, mane waluongo ni the high cost of living. So ne waywak kendo wapenjore ni konyruok marwa kaka oganda ne wuog kure. To kawuoyo oganda Luo kende, nikech ngima tek n'oganda duto, nyaka jogo manie kambi ma jogi wacho ni margi ni gibe ginyiewo gigo bei matek kaka wanyiewogi. Koro ne wawacho kaka rawere ni waol gi nyiewo gigo bei matek, kendo wadwa penjo sirikal gimomiyo gigi uso bei matek to mondo oduokgi piny. Mar ariyo, ne wang'iyo to waneno ka pile pile kotim yiero to duoko nyaka bed gi chochni. Koro ne wapenjore ni to demokrasia ma pinyni to dhi kure. To mae gino ma jopiny osegorene, kendo kachako kwano ogandawa kaka Luo moseweyo ngimagi e gino to ng'eny. Koro kane wachokore to ayanga hie hie gini noyawe tarik 4. Tarik 4 Tarik dwe mane? Mana 4. kaka iwacho ni nochakore chon. Yes. Ok nochakore tarik 5 dwe mar 2 kaka jopiny chano kata paro. Nochakore tarik 4 dwe mane? Dwe mar 2. Kane wan Odiochieng' Shauri achiel Moyo. kende kapok oyang. Mane chieng' mane koro watime public launch. Shauri Moyo. Ma en gima kata Ramogi TV apani nolando nikech nanene. To gimomiyo kata gima ne sundowa mondo wadhi e chokruok mano mar Azimio mane Raila oluongo Kamkunji en ni paro gogo mane wan godo ema ne jatend Azimio bende ni godo. Nikech jatend Azimio mar Raila Amolo Oginga bende wacho ni bech gik moko dhi malo kabisa. To en bende owacho ni yiero kotim to ratiro onge. Koro emomiyo ne wariwore kode because he is a like-minded person. Gima waparo e gima oparo. Gima wagombo timo e gima en bende ogombo timo. We wawinj ane pache Fred Makajos. Fred Makajos machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono. Twak ma kawuono watwak kotudore kod keto sirikal tesre. Ahinya ahinya ang'eyo ni in bende in jakanyo mano mar riwruok mar Movement for Defense of Democracy ma bende noyang ne jopiny mano e alap ma Kamkunji e kar dak ma Kibra buore Nairobi ka e kinde rally mar Kamkunji. Nyaka sani in kaka rawera inyalo nyiswa ni ang'o momiyo ne idonjo e riwruok ma kamano? Erokamano kabisa kendo ago mos ne jowinjowa gi jonenowa achopo modeko matin. To we akaw thuoloni mondo amos jokanyanam noyawre uru. Wan kaka the Movement for the Defense of Democracy. Ing'e ni seche moko ji nyalo bedo piny to nitiere gimoro manyalo riwou kanyakla. Ubedo piny ka usebedo piny to uwacho ni mae gi mae gin gik manyalo kelowa kanyo achiel. Wawuoguru mondo wane kaka wanyalo konyre kaka oganda. Koro wan wabedo piny kaka rowere, ka wasebedo piny kaka rowere to wawacho ni koro idea ni nyaka koro watere ne jopiny. To kane watere ne jopiny mana kaka oselernu, chieng' tarik 4 ne watimo launch mare maduong' Shauri Moyo kucho. Chieng' mane watimo launch mare Shauri Moyo, dhano nowuok kona ka kona mondo obi owinj gima dhi mbele to gi paro ma wabende wantiere godo. To seche mane watimo kamano, nyaka jowa mane nitiere mag jo media bende ne nitie. Ma gigo nowuok e wang' jowi kabisa. Ne giwuok maber kendo jowa oganda wa noneno paro mane wantiere godo. To paro ariyo mane wantiere godo ema noterowa mondo wawach gi jopiny. One of them mokwongo ne en wach mar bei mar ngima matek ma sani japiny winjo. Nikech ing'e ni seche ma ngima tek onge kaka inyalo in kaka dhano inyalo dhi mbele. Nineno ka sani kata ka ne ji dhi skul, tineno ka jonyuol mathoth kabisa ne ok nyal tero nyithindgi e skul. Nyichi neno ka ginene waziri marwa mar education Mochogo nyiche nowacho ni pod nitie nyithindo mang'eny kabisa manitiere oko, to mago nikech ngima matek duto. To mar ariyo, wachako wawacho ni weche mag electoral injustices, ni gigo maricho matimore e yiero mitimo higa ka higa bang' higni 5, mago bende gik maricho ma hinyo japiny, gihinyo ngima japiny, nikech japiny biro dhi kacha mondo seche ma ji dhi go debe to ok ginyal yiero ng'ama gidwaro. Mago bende duto, wan bende weche mane wawacho ni magi gin gik makare ma nyaka wabedi kendo wawachi gi oganda wa duto e kona ka kona. To nikech gigi gin gik machando jopiny te, ok joka nyanam kende. Wawacho ni koro gini wadwa wuotho godo e piny te mondo wane kaka wanyalo twak gi jowa to gi jo Kenya duto mondo wane kaka gik moko nyalo dhi mbele. Ka ae to bang'e ne waneno ka ng'ama ne wanyalo tiyo godo ne en jatelo mar Azimio miluongo ni Raila Amolo Odinga. Wacho ni nikech bende owacho gigo duto ma wabende wawacho ni koro wanyalo tiyo kode nikech gik machando jo Kenya go te ka wariwo kanyakla to ka wadhiro gi kanyakla to gin gik ma wanyalo tieko. Matiende ni koro wanyalo wacho ni ma en riwruok ma un ema nuloso kaka rawere kasto udhi ir jatend Azimio, ok ni jatend Azimio ema nomanyou. Koro iyude. Kwabiro korka kori Biliana Jiwa, in kaka janon weche mag siasa ma bende wantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Riwruok ma kama mar rawere kinde mang'eny wasebedo kwaneno ka ponono rawere itiyo godo yore maricho richo, ahinya ahinya to e weche mag siasa, moko ponono itiyo godo kata e bago kata ng'anyo mopogore opogore, kama bang'e waneno ka rowere moko dhi mana kacha mar mondo mi giyud kata pesa moro matin gikonyre godo kaluwore kod nok mar tije. Riwruok ma kamae bende iparo kaka kaluwore kod kaka Maka Jos kaachiel kod Victor oselose e yo makare, bende iparo ni grounds ma bende ne gilosogo riwruok ma kamago gin gigo makare manyalo keto sirikal mar William Ruto tesre? Mokwongo aduoko erokamano, to bende amor ka an kod osiepena kendo awinjo wach mar riwruok. Asebedo kaluwo chakruok nene chak riwruogno, to aparo ni gimoro achiel mane gitimo maber, riwruok ber sana sana ojende, nikech sama watemo ng'iyo the next generation, joma loso e wach mar next generation en ojende, to ng'enyne iwachonwago ni ojende koherre to ojende kohero riwre. Lakini king'iyo jok ma ntiere e riwruogno, ng'enygi gin jok ma problems mawachogi te gionge kodo. Koro aparo ni mokwongo ojende oseti kodo kabisa kabisa. Kane ning'iyo, kwang'iyo history mag riwruok, nene nitiere group mar resist manene olos mondo ter sirikal mar Uhuru Kenyatta ng'wech. To bang'e kaka nene riwruok mar resist nene otho, ok wang'eyo maber. Koro I hope no intention mar riwruok mani mar movement for the defense of democracy en genuine. To king'iyo gik ma giwacho ni osebedo kachendo, aparo ni wach mar yiero nowasekale. Sani en higa mokwongo chakruok watim yiero, to jotelo ariyo manene manyo kom maduong' mar president, mano jatelo William Ruto president kod jatelo Raila, nene nitiere gimiluongo ni due process. Nene ji odhi yiero, bang' yiero to ji nene odhi nyaka e court, bu court nene o decide ne genuinely ker William Ruto nene oyombo. Koro seche te wadok chien kendo wachako dok chien e wach mar yiero. Aparo ni wach yiero nene oserumo. Ka gin ojende, onego bed wabet piny mondo wane kaka the next election onego bed maber mogik. Onego wayier kaber to ng'atwa achiel kuomwa ojende. Wach mar cost of living, king'iyo last sani gimakre kod jatelo moluor Raila Amolo Odinga. Lakini king'iyo history sirikal mokalo maero William Ruto se o inherit, sani en less than 7 months chakruok odonji kom. Nene en sirikal mar handshake. Koro gik moko ma timre sani gin gik mobedo inherited from sirikal mar handshake. King'iyo nyoro kod pile pile, aparo nu jatelo William Ruto osebedo kawacho wach mar gope mantiere. Sama in kod go, nitiere gik mang'eny ma ok inyal timo. Koro sama wariwore kaka ojende ka watemo dhiro agendas magwa kod agendas mag jok mantie chienwa, nikech nyaka bed nitiere jok man chienwa. Wabende wan analyze maber nu wach mar chakruok mar ngima dhi bedo mapek nochakre kaka nye. Koro nitiere gope mang'eny ma sirikal deal kodo, to king'iyo nengo mar mogo sani, apart from ndalo mar election chande, sani mogo nene en around 200, mogo nowuok from 220, sani en 170 to 180. To jatelo ker bende ose promise no otimo gimiluongo no radical surgery e sirkal kod koro wabed mana gi kwe ni nengo gik moko biro bet dok piny. Kwayo mara kuom ojende wetena en mana ni mondo wami sirkal nafas matin. Kobedo ne en bang' higa achiel, bang' higni 2, to adwa bedo kod teko maber mawacho ni wasemiu nafas, waseng'iyo kaka utiyo, to pod kobedo nitiere joma donjo e ofise ma pok osettle kata to wasechako go koko. Aneno ka wach moro ilo Victor Marende kanyo, to bende dagom mar piny mana kaka asewacho kaluwore kod kaka wuoyo Victor kaachiel kod Maka Josa. Matiende ni iwacho ni riwruok mano mar Movement for Defence of Democracy en riwruok ma bende nuloso un uwegi kaka rawere kaluwore kod kaka uneno ka pek mar ngima osebedo e pacho kae, to uwuok achiel kachiel udhi mar mondo mi uriwru lwedo kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar mondo mi ponono uket sirikal tesre. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kaluwore ni useneno magi un kaka ojende, ang'o mane mono uchimo achima ter jatend piny Kenya William Ruto kaluwore ni en e jatend piny ponono nyalo winjo kowuok e dho rowere giwegi? Adhi duoki mano. To adwa na aduok weche moko matin mosiepa Bilian ma Bilian owacho. owacho. Mokwongo, adwa nyiso Bilian gi jogogo maparo kaka oparo ni kech ok riti. Sama kech kayi, to onge ng'ama nyalo nyisi ni riti higni 2, tok higni 2 tibiro chiemo. Japiny kech kayo to kendo dwaro chiemo sani. Tok kiny, tok tok higa, tok tok higni 2. Mano mokwongo. Mar ariyo, kitemo wachonwa ni yiero noserumo. Yiero en process. Nitiere kaka iluwe. Japiny mondo to dhi to go kura mondo mi oyier jatend piny. Ma jopiny nowuok modhi motimo kura ma gicha nodhi morumo. Jokweno nokweno to kwano nowuok marach. To gino mwapenjo ma kata in bende ang'e ni penjo tiluor mana penjo. En ni ka jogogo ne kwano ombulu manonego miwa duoko ne gin ji 7. To ji 3 wacho ni wayie gi duoko ni. To ji 4 to chung' thenge mane waneno gi ka giloso Serena. To wacho ni yiero ni otim marach kendo Chebukati okoso. Obedo nade ni ji 3 ng'eny malo ji 4 kwano nok donji. Kendo waneno ka Masit oyie modhi mochung' e bura ni mondo owachi ni yiero nota marach. To kane watieko mano, wadhi e doho. Ma doho bende wan gi paro kendo wabiro miyou to ageno ni wabiro yudo ng'ato kendo mabiro kudho firimbi ei Supreme Court kacha chande. Mana kaka ne wayudo whistleblower ei IEBC. How we wish ni wayud whistleblower moro e Supreme Court kacha. Nikech kacha bende wang'eyo ni nyocha wan gi ji mang'eny mane wacho ni yiero ni ota marach to nitie mana kaka no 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 nomak gi mafwamba. Emomiyo ne giwachonwa ni yiero nota makare. So warito whistleblower kendo ang'e ni machiegni ahinya nono nono to obiro loso. To kata kamano, chik oyienwa nikech katiba article 1 wacho ni teko nigi japiny. To teko ni wadonate ne mana jogo matiyo emomiyo wan gi arms mag sirikal gi. Koro judiciary omi mana mare matin, executive omi mare matin, to parliament bende omi mare matin. To wakwayo japiny ni kaka gini notim, ok otime makare. Koro gi kisungu wawacho ni waduogo to the most supreme court, ma is the public court. Wabiro present issue wa ne japiny. Ni mae kaka notime, mae kaka ne wanene, to utu nene nang'o. To japiny yie kodwa. Koro Bilian gi paro ma un godo gi jogo go muparo godo ni gini noserumo. Gini pok orumo nikech japiny bende chunye lit. To wuondo japiny be ni Ruto nyocha koa e polo obiro yudo sirikal mane ikwalo. Ruto ni emosebedo deputy president mar piny ni higni 10. Koro kata ne nitiere handshake koda ne onge to Ruto ne nie sirikal no kendo en ema katiba omiye chik ni en e principal assistant mar president mane nitiere manodhi dala mane iluongo ni Uhuru Kenyatta. En ema notiyo kode. Mane jalup jatend piny moa. So wakwayi Bilian ni ing'e ni Ruto ni ne tiyo gi Uhuru kendo gigo mane timore kande en ema notimo. To wewe wuondo bed japiny nikech onge kuma idhi nyiewe mogo 170. Shelf gi te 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 te, te wadhiye. Ng'atu ni pok otimo gimoro madang' lok paro ni mogo onego us bei mane piny. Naneno kaka kata mana jogo manigo rego lando ni bech mogo pod biro mana dhi malo. Ok odhi dok piny. Kendo nya neno mana ka un ema nyo ulande e Ramogi ka. Ma kendo nya chako abuok nono ni pod japiny dwa mana hinyore. So gi mago akwayo ni mondo wabed joratiro kendo wanyis jopiny adiera nikech jopiny hinyore. To mana kaka penji nitiere wach moro ma bende idwa medo gombo kanyo Maka Jos. In bende diduokna ni penji kanyo to aneno kok imule. Maka Jos akia ka nyalo mule. Ang'o momiyo uneno ma mondo mi udhi mana ir Raila Odinga mar mondo mi kik udhir jatend piny Kenya owuon. Kaluwore ni un vijende ma pod Waduoki tindo. mano. Ing'eyo ni ndalo duto sama ji dhi e lweny nitiere gimiwacho ni rowere gin tekre mar lweny. Joma miyo gin kor lweny. To joma jodongo ma hikgi osedhi koro gin rieko mar lweny. To nyocha wadwaro gik moko adek gi nikech mondo mi itedi kendo nyaka bed gi kite adek. Raila Amolo Odinga en rieko mar gini nikech osebet ndalo mang'eny kendo tegno kendo ng'eyo kaka gini onego ta. Emomiyo nyocha wariwore kode nikech en gi rieko mang'eny kaka itayo piny gi kaka dang' timne piny mondo owinjre. Maka Jos angi maka mana parono gi kanyo matin mondi. Wadwa kawo yueyo matin kaeto kwaduogo adhi miyi thuolo mar mondo mi in be ichiwe pachi kotudore kod twak mwantiere godo okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajol, wantiere twak kotudore kod keto sirikal tesre. Yiena mar mondo mi akaw yueyo marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Tok yueyo marwa abiro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak, pod imedo chwalo ote mari, penjo moro amora bende abiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Adhengele. Wuogi! Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Ng'e ni gimoro amora mane itimona, abende sani adwa timoni. An afwenyo chon tugo manitemo tugo koda Sankara. Emomiyo an aneno ni ber ka amoyi e nyim ji te, to achako konyo Thapki e gimoro amora. In ok ichwanyo nyamera mane a kende. In ichwanyo Thapki kamoro achiel gi Bihan. Vuka to Airtel Money. Aje judges. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio Airtel to Airtel for free. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Shout yes! Upate nyota leo! Chiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod keto sirikal tesre. Okinyi ma kawuono pod antiere kae kod yawuoyi adek rawere ma bende wigi otimo jere. Antiere kae kod Bilian Ojiwa, janon weche mag siasa, Freda Makajos, jakanyo mar riwruok mar Movement for Defense of Democracy, kaachiel kod Victor Marende ma bende en jakanyo mar riwruok mar mano mar rawere mar Movement for Defense of Democracy. Watwak otudore kod keto sirikal tesre kaluwore ni mae riwruok ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance noloso mar mondo mi okonygi e keto sirikal tesre, to nyaka sani en ang'o ma gisetimo to gigo ma gitimo nyalo konyo jo Kenya e yo machalo nade. Ote magi, penjo moro amora bende anyisi ni pod inyalo chwalonwa kokalo e namba wa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Kapok ne wadhi e yueyo Makajos, nitiere wach moro mane ili ahinya ahinya kotudore kod twak ma bende wadhi go mbele okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Nitiere adwa nachak gi penjo ni Komondi. Mar jatelo ma kawuono ni e telo niende. Ing'eyo ni seche mane jogi goyo siasa ka nigi campaign, ne giwacho ni omigi mana ndalo 100 kende. To gimoro amora dhi losore. Kawuono ing'e ni ndalo 100 nosekalo. Ka kwandi rach kata kwandi ber, ibiro ng'eyo ni ndalo 100 nosekalo. To seche ma ndalo 100 ni osekalo, onge ngima mar japiny moselokore. Japiny ma warado godo kawuono kamoro amora, kuonde te ma wasedhiye kata kuonde te mane warado godo diere mane wa campaign, onge japiny ma ngimane oselokore. Matiende ni ngima koka medo dhi bedo matek kabisa. To gimomiyo gini nyaka watim gi sani, nikech jatelo ma kawuono ni ei telo ni en ng'ama osebedo e sirikal kamokalo no. Tinyalo paro diere mane gi campaign in 2013 kata higa mar 2013 kata 2017. Be ing'eyo ni mae jatelo manochung' ka ng'iso nyithindo ni obiro miyogi laptops to gi tabs mane gidhi godo e skul. Matiende ni en jatelo ma gigo mowacho ok gin gigo manyalo timore makare. To kendo onge adier kata achiel. Nyiche naneno chieng' moro kanochung' kamoro to wacho aparo ne gintiere yo Kwale ni gidwa kunyo dams ei Kenya ka, dams mang'eny kabisa ma pi bede. To kineno budget mar dam achiel dwa romo gi budget mar Kenya. Makoro dhieri ni gigi odwa timo nang'o? Matiende ni en ng'ama osebedo gi japiny katiyo gi japiny gi miriambo seche te. To miriambo mosebedo kotiyo godo gi japiny seche te no e gimomiyo koro ok wanyal yie kaka rowere. Nikech ka wamedo yie kaka rowere to pod wadhi medo hinyore. Rawera ing'eyo ni ema pod nitiere e piny kawuono to in gadieri ni kiny pod inyalo bedo ka Nyasaye omiyi ngima. Matiende ni kopod owuondi To pod idhi yudo Kenya marach. Then mano kaseduogi kamano to we aduoke gima owadwa ma Bilian ne wacho ka. E weche mag ni yiero noserumo mondo koro wadhi na nyime. To Bilian koyie adier, nikech Bilian ing'e ni nochung'. Koyie adier ni gik moko otim atima marach pile, to wachak wanuogi kendo, to ok wadhi bedo gi Kenya maber. Gimomiyo en kama. Kawuono ang'isi Joyce, kata in ema kidwa chung' kawuono, ok in guarantee ni nyalo bedo president ma Kenya. Nikech ji nyalo bedo piny ji 2 kata 3 ka ji 4 onge, to giwacho ni wan ng'ani ma wachung' godo. Ting'eyo ni kanyo nitiere gimoro miluongo gi dho ngere whistleblower. Nowacho gik moko mapek. Ng'ato ma kaka chairman mar IEBC no, kata joge 3 mane nitiere godo ka, pok owuok oko mowacho niya, ni koro gik moko mane jago firimbi ni owacho ni ne gin gik maricho. Pok giwuok ma giwacho. To kineno report ma jago firimbi ni nogolo, gin gik mapek ma kawuono dine in kata ng'ano mane kaka chair mar IEBC, dine se kata deri mitho. Nikech ok gin gik makare, gin gik maduoko oganda piny. Koro wan kaka rowere wawacho ni gik moko ariyogi, ngima matek mar japiny, wadwa ni wachung' gi japiny, nikech wan wa interact gi japiny. Joyce, we apim ni diere mane ji pod campaign cha, an nawuok madhi nyaka Turkana campaign kucha. To kanadhi Turkana kacha cha tayudo jaduong' moro mawacho ni an pok achiemo ndalo 3, to kawuono wuoda nodhi manyo pi, koro wan gadieri ni kobiro gi pino to wabiro modho kawuono gotieno. Matiende ni wang'eyo gima affect japiny. Bilian otemo wacho ni seche moko ok wang'eyo ni seche moko wabor gi gima japiny winjo mar japiny matek. To an gadieri ni Bilian achiel ni ema ok ong'eyo gima japiny winjo. Nikech nosejoin wa chon. Kawuono de wasewuotho kanyakla, ma waringo kanyakla, ma wawacho ni bwana Bilian wamakre uru mondo wakony jopiny. But en mani Bilian ok anyal seyo ahinya nikech gibende gidwaro gimoro ei sirikal kucha. To e sirikal no wan wawacho ni en sirikal marach kendo en sirikal ma wariembo. Madwa wuok sani. To kendo wan kaka MDD wantiere gi timeline marwa. Azimio bende nitiere gi timeline margi. Matiende ni wan gi timeline ma wadwa golo godo sirikal ni. To wadwa ni wagole seche ma kata Bilian be pok oyude gimoro ni. Eka en bo nyalo neno ni kare gini ne rach adier. We koro wamakre gi jopiny mamoko maneno rachne ni mondo wang'i kaka wanyalo konyo oganda wa mamoko. Timeline no ibiro nyisowa ni en timeline mane ma bende untiere godo mar keto sirikal mar William Ruto tesre to chane e yo machalo nade. Bilian aneno kanyo koseyi ahinya, Victor Marendo seyi, Fred Makajos bende seyi kaluwore kod wach ma bende isewacho. Korka kori iti nyalo wacho nang'o? Mano e yo makare monego bed ni giluwo. An mabiro town ka maandamano ng'eny gi wuok e constituency mara, to ng'eny gi nyalo yudo kila weekend sama romo go timre, jatelo makuro moriwo MCAs riwo mbunge ojende go imiyo siling 500 kata siling 200 kata siling 300 mondo bi rombego. Koro an machiegni gi jopiny kabisa kabisa kendo ang'eyo gima dhi mbele nikech awuok Mathare kanye monyuola kanye madonje ema donge. Lakini nitiere gima iluongo ni election hangover. Abende an kod election hangover ma sama in nene expect ni dhi yombo to gik moko kodhi kaka nene idwaro to hangover goyi ma koro ma ileko nyaka ni iseyombo kata ka ne pok iyombo. Koro anyalo wacho ni jogi nene otiyo matek sama nene i campaign, kaka wabende nene wa campaign matek, lakini king'iyo duoko, jatelo Raila Amolo Odinga noyudo kura mang'eny, lakini William Ruto noyudo kura mang'eny mohinge. Koro sama wa promote democracy, mano achiel kuom democracy ni seche moyombi ma ng'ato oyudo kura mang'eny ok wang'i magwa, ng'enyne wang'iyo nu ng'at moyombo no mane ng'ama jopiny oyiero. Koro akwayo mondo owetena nikech wang'eyo maber ni election Kenya kani itimo after 5 years. To nitiere gimiluongo ni institutions. Sama ok wa trust institutions magwa gi, to wan ema wamedo yo institutions magwa gi. Nitie institution mar election, an yomba kod 2000 yie ba a support ng'ama tiyo, mbunge matiyo ma ja ODM. Koro akwayo gi bende ni nene nitiere institution Election ni for task force ma dhiro constitution mar election no giteo from iyo panel kendo ka wang' nitimo kura kendo gibiro chako ywak. Number 2, nitiere institution marwa mar court. Sama wayowo mwabedo kwagoyo mwayowo institutions go wan mwa weekend institutions go to an akwayo owacho ni wapod wamanyo gimoro e sirikal. An manyo mara en mana ni mondo jopiny okonyre to kwayo mara maduong' kabisa kabisa en ni mondo kaka sana sana oganda marwa ma joluo ng'enyne mara mingi wan emwagore matek to wan emwaokie gi lwetwa lilo. Koro kwayo mara ni sani sirikal osebedo formed. Nitiere jogwa mang'eny mantiere e sirikal kanyo. Wamiyowa jogwa gi support mondo wang'e kaka jogwa mantiere dala, mantiere owetewa nitiere slums mopogore opogore nyalo yudo konyruok. Lakini ng'wech ma wachako ma kochopo Friday to wagolo jende ti kor dwe e kor week sama ojende onego bed ni dhi ng'iyo gimatin ma ginyalo timo to wagolo jogo nikech jogwa ma joluo mang'eny e maandamano mwatimogi. Koro wadoguru chien mondo wang'in kaka ojende nikech jok mitiyogo mang'eny ok gin jodongo, gin mine. Kwanza jodongo mantiere mbele go nyithindgi nitiere e yala nene osemi tije tiyo to wan magwa monego bed ni imanyo ni tijegi ema koro wagolo wakelo e streets. To bende wang'eyo ni odiochieng' manyoro mano jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kaachiel kod Lange odiochieng' manyoro ne gibago alama mano kar yueyo ma Jivanji mano mayudore buore Nairobi ka. Ka bende odiochieng' manyoro ne gibuogo mar bago ng'anyo e pacho kae mano tok ndalo 14 mano kapo ni sirikal mar William Ruto ponono ok oduoko piny nengo mag gik moko mantiere e pacho ka kaachiel kod usuru ka bende ne gitwak kotudore kod wechego ma bende hinyo jokenya. We wawinj ane mondi kaka jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Mano Raila Odinga ka bende ne giwacho kanyo odiochieng' manyoro ni ok gibi dok chien ahinya ahinya kotudore kod gigo ma bende nyaka sani koro gisekete maino margi mar ka gidwaro ni jatend piny William Ruto olok e yo makare. Kachako kodi Fred Marende, weche ma kamagi uchano timo gi e yo machalo nade? Kaluwore nang'eyo ni in bende nyoro ni nitiere romo makama kata e alam makamano mane alap ma Jivanji bore Nairobi kae. Uchano time e yo machalo nade kaluwore ni umiyo sirikal ndalo 14 to chako ng'anyo. En ng'anyo ma pile ka pile utemo mar mondo mi wachieve ang'o tok mano? Ing'e ni Jakom Raila Amolo Odinga nochiwo gimiluongo ni list of demands. Ma in his list of demand ne wan gi 5 points. But mago go mowuok motegno en ni wakwayo jatend piny manitie however illegitimate he is ni wadwaro ni bech gik moko mondo odog piny e ndalo 14 ma kok otimore to wabro explore gik miluongo ni constitutional means manyalo miyo mondo tim gigi. Mar ariyo, wakwaye ni wadwaro ni panel selection panel mayiero IEBC cha obed ni ok en gino ma itimo gi ng'ato achiel. To sama idhi time gi ng'ato achiel, ok wadhi bet gi gima iluongo ni Independent Electoral Commission. Ruto temo yiero gima iluongo ni Ruto Electoral Commission. To ka en independent, to en independent towards him. So when temo nyise ni nyaka wabed gi gima jo Kenya duto participate e yiero. And awinjo kowacho ni wawere gi gik bilago. Kendo obiro deal kodwa. Watemo nyise ni mokwongo chik mar pinyni oyiene japiny wacho ni aol kendo aol kendo aol. Kendo chik ondiko ne japiny kaka kool totimo kaka japiny koro ol sani ni. Kech wasewuotho to kumoro amora mwasedhiye jopiny nyisowa ni kech kagi kendo gik moko bende bechgi ni malo mok ginyal nyiewo. Emomiyo wawero ni konja. Ka wadhi kuonde ka to japiny wachonwa Ni yiero nyo otim marach kendo ok wamor gi kaka nyo otime. En gima ber ni Bilian to yie ni nyo oyombe. Kendo en samoro kata ka whistleblower nitie to whistleblower bro wacho ni Anthony Oluoch noyombe. Wato whistleblower nowachonwa ni kuchwa nokwal. Ang'o momiyo wan tidwa ni weyie ni oyombwa to kwalwa. Ok noyombwa. Mano nitiere pogruok e kindwa kodi. In noyombi to wato mbuchwa noloki. Emomiyo whistleblower wacho ni ne wan gi 8.1 million. To ng'atino to ne nigi 5.9. To king'iyo kwan adier kendo ing'eye to 8.1 ng'eny ne 5.9. To mana kaka osiepa ma Maka Jos wacho, Chebukati gi joge ariyo ka pok obiro monyisowa ni gik ma ng'ani gik ma whistleblower wacho gi gin miriambo. Ebe humna nono ni to kare ng'ani nopondo e iye kaendi obutno kode to ndiko report dwa loso gi japiny. Chebukati de ng'ama ngima ahinya ahinya. To dine bed ni koro osenyisowa adiera ni an em nawacho adiera to whistleblower em ne riambo. Otame kendo embe dhoge omoko. Awinjo ka iywak ni we are weakening independent commissions and institutions. Ni wadwaro ni mondo independent institutions kendo obed maonge nguvu. Wadwaro ni mondo wateg gi nikech katiba ni endi Raila Amolo Odinga gi lange em nogorene. Kendo nokawowa ndalo malach. Kendo Bilian nikech in onagi wadwa. Adwa paroni ni kane wachako weche mag katiba gi, wuod Luo mane riek ahinya Odhiambo Mbai nonege weche mag katiba gi. Kane wamanyo ratiro mar piny. Mondo mi ne wabed gi katiba ni, ne waneno matek kabisa. Kendo katiba ni emomiyo koro piny sani nyalo bedo gi kwe matin, kendo japiny nyalo wacho weche ma koro wawachogi. Koro wakwayi ni mondo iriwri kodwa. To ka kech kai kaka kech ka japiny adiera, kendo kiparo kaka waparo. Nikech wuod Ugenya moro oorona ujumbe matin ka sama abet ka ni iluongo ni James Ager, wuod Ukwala. Owacho ni Bilian wuod dalagi, to Bilian omondo e studio wuondo jo Ugenya. Adwa nakwayi ni wawe wuondo jopiny nikech adwa nang'i pinywa. Tadwa ni mondo wabedi kendo jawinjo nogo mawinjowa ma e piny Luo sani. Kane idongo chon, ting'iyo kaka piny Luo chalo. Adwa ni wachak gi city marwa, ma en Kisumu City. To king'iyo Kisumu City, Kisumu City was what is called an agricultural hub mar piny Luo. Ne wan gi kembe piny Luo mane ni Kisumu. Ne wan gi Muhoroni Sugar Company. Ne wan gi Chemelil Sugar Company. Ne wan gi Miwani Sugar Company. To ne wan gi ginini, wan gi Muhoroni, Chemelil gi Miwani. Kembe adek madongo mane rego sukari. Then kidhi e bath Muhoroni, ne nitiere agrochemicals. Kibiro Ahero ka, ne nitiere Ahero irrigation scheme. Mago 5 big companies within one county mane konyo oganda Luo. Kiyudo nyathi mane odongo Muhoroni higni gogo machien, to obiro nyisi kaka en kane onge wach niang' mane irego Muhoroni, ok dino dhi sikul. Kiyudo jogo mane osomo e tie Miwani kendo mane odongo kacha, to piny nodhi maber nikech Miwani ne ni kacha. King'iyo Chemelil, kendo nitiere nyithindo ma Bilian kata in ing'eyo mane odongo kendo nodhi mabor nikech wuonegi ne puro michele. To piny masani to ang'o motimore? Miwani ok dhi maber kendo nolor ma sirikal nolore nikech jaluo ne pingo sirikal no. Ang'o miyo kare wachulo osuru ne sirikal magombo mondo opodh kembewa mondo jaluo ohinyre? Tadwa ni mondo wang'i gini mos. Ni sani nyathi madang' nyuol Kisumu County nikech kembe gi ok ti to ok alose Kisumu County kende. Kidhi Migori to nini nopodho. Ndawa, kambi mar ndawa nopodho. Kendo kambi mar ndawa cha ok dhi maber. Sony ok dhi maber. Manyiso ni jaluo modak kanyo hinyore. Koro nyathi luo minyuolo e gweng'no sani, wuon inyalo yudo mana katimo boda boda, to ok ni boda boda rach. To boda boda ok nyal miyi pesa ma kambino nyalo miyi nikech ok en sustainable. So watemo kwayo Lilian, wan kaka oganda luo ni pinywa ok dhi maber. To kendo higni 10, higni 20 mabiro, ka nyithiwa ok nyal bet ni nyalo dhi sikul maber, to piny biro hinyore. Kendo nyalo bet ni ok wanyal yudo proper health care onge. Nikech ndalo machon chande, Sony ne nigi osiptandgi. Muhoroni ne nigi osiptal kanyo. Chemelil ne nigi osiptal. bende ne nigi osiptal. To king'iyo kembe go duto te, iyudo ka tiendgi kanyo bende ne nitiere sikunde mane dhi maber. Sama kembe gi ok dhi maber, to ok gidhi maber. To jogo mane nigi talanta, Sony ne nigi football academy, kendo ne gin gi football team. Wanyalo wacho Opodho ni Musoko- nokenyo jopiny e yo makare. Opodho. Gillian, kabiro korka kori, bipa ni ng'anyo ma kamagi ma sani koro riwruok mar Azimio kaachiel kod Lange chano mar time pacho kae, bende e yo makare mar keto sirikal tesre kaluwore ni kata e kinde mokalo chien, kata e higni mokalo chien ne waneno ka moro ne gichawo kanyo ni tear gas mande. Ma ponono ne rocho kata chenro mag ohala kata chenro mag tije, wuok tich ka wuok tich kaluwore ni ji ne wuok oko mar mondo mi gidhi e ng'anyo e ndara kacha ka gikwedo gik mopogore opogore. Be iparo ni mae okang' makare mar keto sirikal tesre, sirikal masani ma jopiny wacho ni ndalo 100 to onge lokruok moro amora ma giseneno? Mokwongo adwa wacho ni kanene ker William Ruto form sirikal nene owacho ni odwaro opposition motegno. To amor ni nitiere sani opposition ma en ma active kabisa kabisa. Lakini king'iyo nikech sani mwawacho ni wagore ni jopiny. Lakini king'iyo jok madhi umia seche ma watimo ng'anyo go week ka week, nitiere jok ma tiyo, nitiere jomatatu, jok matindo tindo ma wahero sani wawacho ni watemo gore nigi. Sama watimo ng'anyo no, ok dhi affect joma dongo dongo mantiere e ofise, mantiere e State House. Koro ng'anyo go ka watimo to king'iyo economy modhi hurt kabisa kabisa. Nikech kama jong'anyo kale to nyaka lor duke, mano e adier. Koro an kwayo mara en ka wan gadier ni wagore ni jopiny, to wang'iyo mwanyalo konyo godo jopiny ma ok wa hurt mo economy mwacho no ketho jopiny, nikech nitiere joma dhi industrial area gokinyi sechego, nitiere sama wadonjo town wadonjo go Grogon, nitiere jogwa maloso mtokni Grogon kanyo, nitiere jok mauso rabolo, niang' e wang' yo, uso sweets. Mago e joma dhi bedo affected sana sana kod ng'anyo magwa go. Kendo town bro miyo joma tin biro e town. Koro kwayo mara mokwongo amor, awacho ni amor ka nitiere opposition maketo tero sirikal tesre mondo promises go bi piyo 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 piyo. Nikech seche ma in comfortable to itimo gik moko kaka idwaro. Koro but kwayo mara nikech ng'eny joma dhi ng'anyo go inyalo yudo seche te wende apart from nyoro wende te miwero e ng'anyo go gin magwa magwa mag joluo. Koro wasebedo sidelined. Koro samwa analyze gini to kik wabed ni wan emitiyo kodwa, wan ema wan ga e kona achiel pile pile sama ng'anyo nitiere, sama lweny nitiere, wan sama igoyo wach mar Chebukati must go, jogwa minego gin mana joluo. Koro watem ng'iyo kaka wanyalo timo ng'anyo ma ok wa affect economy mar jok matindo ma watemo loso nwang'o margi. Joyce, gima iyudo kapok maka josoloso, ayie ni osiepwa ma Bilian oyie ni piny dhi marach, kendo wang'anyo to wang'anyo gi kwe. Wadwa singo ni wabiro time gi kwe. Achaka mor noyie ni wan kaka oganda Luo wasebedo sidelined. Kendo gima litie mogik ni sirikal mogombo siro ni nyolando ni ma kambi kendo ji nigi shares. Kila ng'ato nigi shares mare. We wawinjo ane pacha Fred Makajos. Fred Makajos e kinde ma bende iloso kacha, iwacho ni un kaka riwruok mar Movement for Defense of Democracy, untiere kod timeline maru ma uchano mar mondo mi uket godo sirikal tesre, oket gik moko ma udwaro obed kare, ahinya ahinya kotudore kod pek mar ngima ma sani jo Kenya kale. Inyalo nyiso ni timeline maru no en mane? Tuchano time e yo machalo nade? Ng'anyo ma kinde ka kinde mutimogi nyiso ni un kaka rawere ponono un kaka jogo ma Movement for Defense of Democracy ponono un rowere maonge tich ma koro ng'anyo no kende ma en gima unyalo timo, kose utimo nang'o? Erokamano Joyce. Ing'eyo ni nikech sani wagore gi sirikal ok adwa nadonje e details of gigo ma wadwa timo. But gima adwa nanyisi ni below 1 year wasetiekore gi sirikal ni kendo wasedhire oko. Mano sirikal mar William Ruto. Ma William Ruto. To kusetiekoru kode to udwa kete tesre nade? To kara mano dong' kara ok onego bed ni ukete tesre. Kokuyange ni en sirikal. Ne seche ma pod owuondre notiyone. Nyaka pod wakete tesre. To ne seche ma wasegole to wan gi alternative government ma rita rita donjo. mondo change ngima mar japiny. Mano e gima, mano e gima sani dhi mbele. En mane? Nikech ing'e niya, to ok en mana marwa ma wantiere godo oko sani ni. Ma be ibe ang'e ni intiere. Koro gi sani Mano mano ok inyal wacho ni antie kaluwore gi wan kaka jofwambo. Iwacho ga ni kinde duto wan non-partisan. Un non-partisan. Ok wanyal nindo e bathe moro amora. But jogo te manitiere ei marwa ma the Movement for the Defense and Democracy, the Azimio la Umoja One Kenya, ma bende jomamoko donje kata kaka Roots Party gini bende nosedonje nikech and other like minded people moneno ni gini wadwa ringo godo. To gimomiyo nyaka pod wakete tesre kapod kapok wagole oko, ing'e ni kata sani pod ichulo ushuru. In jachulo ushuru, donge? To seche michulo ushuru ei Kenya kaende ni kawuono ka nineno kata ka nitimo appointments, gimomiyo kata Billion gini pok oyudo tich, kani pod itimo appointment, kani neno kani yiero PSS, noyier ji adi? 51. To ji adi ma gin jolang'o? 27. Matiende ni modong' matin go ema jomamoko pogore. Kani neno kani yiero ji e board, the Kenya Ports Authority, noyier ji adi? Ji 5, Okuyu gi jalang'o. Onge ng'at, onge kata ka jaluo moro kata achiel. Ere kaka sirikal odwa wuondre ni dwa empower jowa kaka Billion gini? Matiende ni kanyo kende gik moko osebedo ni ok gin gik makare ei sirikando. To nitiere gimoro iluongo ni the principle, the major principles in democracy. The major principles, one of them is liberty, number 2 is equality. Seche ma equality onge e government, to ji wacho ni wan gini koro ok wanyal bedo godo. Nikech equality onge. Equality no dwaro kama. Kamoro ka kamoro oyud haki gi e sirikandno. Ka nineno kata ka niyiero kata gik moko kaka waziri, iwacho ni koro ubende ni kaka joka nyanam, ubende koro wamiyou achiel. To achiel manomiwa ni manomiwa ni en kineno gimotimo maduong' be ok kata tije cha opogo na chiemo, opogo bando kuba achiel. To bando kuba achiel ni ok en gima nyalo chenjo ngima ng'ato. Gima nyalo chenjo ngima ng'ato nikech koro miyi authority mar bedo ei sirikandno seche ma pok wagolo gi ni. Ber kobedo kacha to wacho ni Kikomi nogore piny. Seche ma Kikomi ogore piny ni, wanyalo revive nang'o between 2 months or 3 months. To wacho ni nikech Kikomi nokonyo ji mang'eny, an opuonja gi pesa mar pamba. Ka wadhi pono pamba gi babana to seche ma waya pono pamba no, to mano e gima wadhi uso. To pamba no ne dhi nyaka Kisumu Kikomi kacha. Mano gima kawuono joka nyanam ok nyal timo. Kidhi kuonde mang'eny kata kaka wan gi sugar belt kacha. Kawuono sukari ok nyal usore maber nikech kembe ogore piny. To seche ma kembe ogore piny ni, sirikal ok dwa no concentrate e kembe mogore piny ni. En kobiro dalau to biro ni kawuono wadwa lemo. To ok inyal lemo from Monday to Friday ma ok ichiem. Kata jogo matweyo gi wach ni wadwa tweyo ndalo 21. Seche ma utweyo kotweyo ndalo 21 to en tich. To tich no tiwacho ni mae akelonu kama. Mae watimuru kama. Nikech gigo gin gik manyalo empower japiny moingo gimoro amora midwa kawo ni miyo japiny ma ok nyal konye. Kae ting'eyo gimoro kae bende Joyce wawacho wach IEBC ni awinjo ka Billion ochako tuome kendo. Ineno wach mar IEBC ni reconstituting the new IEBC ok en mar ng'at achiel, en mar oganda te nikech oganda te goyo kura ka gioro their representatives. Kawuono seche midwa tim, seche midwa yier the chairman and the commission of the IEBC, we have to know, nyaka wang'e kabisa ni IEBC no, it is an institution and every institution nyaka wa respect. Gimomiyo nyaka wa respect gi gin gik mokete katiba. To katiba ni en katiba mane wagore ne. Ing'e ni kata kawuono kanineno tribunal mane William Ruto oloso cha. Tribunal mane William Ruto oloso motelne gi Chelule. Mchelule no be ing'eyo ni en bende en gi case moro emomiyo kata Uhuru ne ok oyiere last time. Emomiyo Uhuru ne ok oyiere last time as the judge of the court of appeal. Ere kaka kawuono koro wadwa wuondore ni oselemne ma koro en ng'ama ber nikech sani gilemo. Ni oselemne ma koro en ng'ama ber ni odhi ndiko report makare. Matiende ni kata mana nyako manitiere kacha cha miluongo ni Lesit cha gidhi ndikone gigo maricho. Iwinjo gina Joy? To sani koro kaka sani bende ne wawacho gimoro kendo ni wadwa timo peaceful demonstration. You know, demonstration and picketing is allowed in our constitution. En gima oyiene ki katiba. Nikech katiba no wane mane wagorene. And power mar ji mar jopiny nyalo timo gimoro amora. Wan ne wasewacho ni wadwa dhi timo peaceful demonstration. And that is a mass action. Ok en gima dhi timore e Kenya for the first time. Nitiere jotelo mamoko bende mane osetime chon. Ng'ato kaka Mahatma Gandhi notime successfully. Korgi India kucha, donge. Ng'ato kaka Martin Luther King. Mago joma notime and they succeeded. Wan kaka jo Kenya, gino wadwa timo kendo wang'eyo ni wadhi succeed nikech kata e pinywa mar Kenya ka ok wabor gi pinje moko mosewacho ni wan waol gi sirikal ni nikech ok wayud social justice, ok wayud chiemo makare, ok wayud lokruok makare mar ngima, mana kaka Sri Lanka bende nowuok oko ka a modhi mowacho ni wan wadhi golo president from the palace, mane giriembo president ma giwacho ni koro wadwa install rule marwa kaka jopiny. Kaeto mogik, nikech wadwa ni wawach adieri ka, Billian nochung' last time. Ka nochung' last time nikech owacho ni en gi reality gi jopiny, ong'eyo ni jopiny go seche moko gochone ni aonge kata mana pesa mar rent, aonge kata pesa mar rent, orna pesa mar rent. Ka diero en ni in touch gi jopiny go, nikech japiny osegik kamoro ma kata mana pesa mar rent no ok onyal chulo, pesa mar yudo chiemo no ok onyal bedo godo, pesa mar tero nyathi skul ok onyal bedo godo. Koro en to ero oyie ni noyombe, but gima owacho godo marach ni noyombe gi 2000. Ajos, Ne ok oyombe maka gi Jos, 2000. ang'eyo ni kar Wakili timeline Oluoch noyombe kacha. mabor ahinya. Kar timeline kacha pok imulo na makare. Untiere kod Yes. timeline mane ma po nono uwacho ni kapo nono ni sirikal ni kaluwore kod dwaro marwa pok gitimonwa gigo. Timeline maru en ang'o to Erokamano. chano timo ang'o e timeline ma Erokamano. kamano? Mana Erokamano. mapiyo piyo. We, mana mapiyo piyo. Ing'eyo ni nyoro ni neno resolutions manosom kacha. Mar auchiel nowacho ni wamiyogi ndalo 14. To ndalo 14 no ka gigo ok otimore, Mano jumbe 2 kende. Mano jumbe 2. Matin ndalo 14 no wantiere gi mpango, wadwa dhi Kakamega, ka wawuok to wadhi Kitale, ka wawuok to wadhi Nam Chumbi. Mondo joka bende wawuo godo. Nikech gima watimo ni en consultative forums. Wadwaro ni wawinjo pach japiny, gima japiny bende wacho ei sirikal ma kawuono ni. Uyie kode ni ok wayie, to ka ok uyie to ang'o gago momiyo ok uyie? Mano timeline mar ndalo 14 no noseketi. To mar ndalo 14 no kosedhi kamano, seche ma ok gitimo gigo, to ji dhi resort to the mass action. Seche, mass action be ing'eyo ni nyalo dhi for a certain duration. Ma wawacho ni koro wadwa miyore kata 1 month mar timo the serious mass action in this country. To seche mitime ok time Nairobi kende, itime kuonde te. Mano emomiyo wawuok ka wa consult gi joka ka kuonde te. To ka watieko ni to wawacho ni koro sirikal ni koro wagole nikech one we term it as an illegitimate government. We don't recognize it. Aneno ka wach moro ilo Billian Adwa mana kinde ma Maka Jos ne loso. An maga gin 2 kende. Adwa mana duoko osiepa Maka Jos. Seche te aneno ka o contradict themselves i weche ma giwacho. Achiel en mar migepe. Kanene wan gi nafas mar miyo ji tich madhi Yala. Sani koro wawacho ni William Ruto chiwo migepe to lembe mantiere to komi joluo komi jomoko nochiko mana. Kanene example maber, kanene ichiwo positions mag Yala, jotelo mag Azimio man mbele sani ema nyithindgi nitiere Yala. Adier kose ka adier? Aya, mar ariyo, okwero nu minister marwa Owalo chiwo mogo. Sama wachako giwacho nu nikech kia rito. Koro sama ichiwo mogo to ni mogo emimiyowa. Sama wawacho ni waketru institutions, waketru companies magwa mondo oti mondo ndik ji mang'eny, tiwacho ni nikech kia rito. Koro mana mago kende magizo ni kik wawe contradict. Sama ikelo mogo makonyo jothurwa sama nitiere kech, wakawuru mogo no kod Joyce, adier. gima dhi mbele ka en ni mogo gorogoro achiel nyalo teri ndalo adi? Ing'e ni ok ber ka wawuondore. Onego poge maromo nade kare? No, no, no. Kaluwore ni joma Mogo kech gorogoro kayo achiel bende ok ng'eny. nyal konyi even for ndalo 2. Wawuondre ni in e family mar ji 7. Kaka wan e family maduong'. Ni neno Un gorogoro ji 7 achiel. kata un ji 10. Gorogoro achiel ok nyal konyi. Kar okel ne ji lodi 10 10 10 10 every month. Ka nyalo konyo ji. Yes, mano kaka ji nyalo konyo. Miriambo dhi matek mohingo adier. Koro bende kapod gorogoro nene kena gorogoro achiel, odog chien mondo opar onene gorogoro gin adier. Kapod wadhi mbele kod twak marwa, nitiere wach moro kae ma bende dagomb ni uler ne jopiny Victor Amarene. Un kaka riwruok, be napenjo kanyo Maka Jos, but ok awinjo komule makare. Un kaka riwruok mar ojende, Movement for Defense of Democracy. Kang'iyou kata thothne ma bende noloso kata e TV kacha tarik 5 mane jo Azimio oyango lela. Un rowere matindo tindo, rowere manyiri kaachiel kod mago machuo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni jo rowere matindo gi, gin to gitimo ang'o gi ngimagi? Ponono gionge tich, emomiyo giloso riwruok ma kama, koro gibed ka giwuotho e kor gwenge, ka giketo sirikal tesre, kose untiere kod tijeu, to ere kaka utimo tijeu go, to bende ponono rallies ma Azimio nitiere godo, bende pod udhi adhiya, mar mondo mi kuku maru bende kik bed oko, pod uket mana sirikal tesre. Adwa duoki, to adwa nyisi ni mokwongo nitiere gima iluongo ni multitasking. So jogo mineno kanyo, wan gi Jogo ma ong'e gima gitimo kendo gin gi gik ma gitimo. To kik paro moro bedie ni jok mani kacha kia gima timo. Wang'e malich. Kendo gin jomodhi skul maber. Modhi mana e mbalariany. Nyani mineno kacha chande nokalo mana penj matek kabisa modhi mana e mbalariany. Maka Jos mineno ni nokalo penj mang'eny malich dabal moluong mana Maseno mane odhi mosomo matek kabisa mobedo nyaka chairman ma Maseno. To kata mana Marende ni nokalo mana penj e kor gweng' kucha chande moluong University of Nairobi mobiro motiyo matek kabisa mokalo penj. Kendo en gino nogo ma jogo mong'e gima wacho. Kendo mane momiyo Billion luor. Nikech unlike any other groups milosoga, wang'e gima wawacho kendo wang'e gima watimo, to wang'e kuma wadhiye. Kendo kuma wadhiye no, wang'e kaka ichopo kanyo. Mane momiyo ineno ka pile pile wa outline movements wa mos mos. Nikech wawacho ni you have to play your cards, but some of them very close to your chest. So nitiere moko ma ok wabi yanga lela kaka wadwa timogi. But gima wanyalo nyiso sirikal ma Billion ni e iye ni wang'eyo kaka wadwa timo gigi, to kendo wabro timogi. Kendo nyaka wadil kodgi ma gimi jopiny thuolo. Mana kaka JF Kennedy nowacho ni remove that hand from my neck because I'm choking. Gideyo jo Kenya. To jo Kenya ok mor gi dech midegi godo. To kapo ni sa nitie, tadwa paronu ni jogo mane manobiro kaka colonialists, jogo manobiro, jowagunda mane dwa ta pinyni, nobiro koting'o muma. Kendo muma ne mane gibiro ka giyalo, ni wan wayalo fanjili maber kendo wadwa ni mondo mowaru. Kuma ne giyale fanjili cha ne gitwe jopiny kabisa. Kanyo mane wuod Luo malich ahinya, Achieng' Oneko notwe iye. Gi Kapenguria 6 noting'o nyaka Jomo Kenyatta gere. Jowagunda gogo mne yalo injili Kenya ka, mane nyisowa kaka piny gidwa ta maber. Emne onego Dedan Kimathi. Ndalono kendo gi jo Mau Mau. Koro wakwagi ni wang'eyo ni fanjili ber kendo lemo bende ber. To nye gidhi lamo ni koth mondo ochwe. Kodhgi nyono odagi chwe. Emomiyo Raila gi lange nyochoko jofanjili malemo gadiera kendo gi kwe. Tageno ni dhi neno ka koth koro dhi chwe nikech marucha koth nodagi chwe. Pero yie gi lamo koro. Kata kamano kapod wadhi mbele kod twak marwa, joneno magwa bende aneno ka oro ote mopogore opogore kokalo e yorewa duto te mag tudruok, mano moriwo namba mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha bende wantiere live okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende aneno kuoronwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. RMF wuod Joyala wacho ni sirikal mane wayudo ni nyaka ket tesre nikech kok otim kamano to Kenya nyalo dok e tenda mar mosedhi yweyo Daniel Moi. Jo Kenya nyaka penjre ni ang'o momiyo promise mar UDA mar duoko bech gik moko chien otamogi, to usuru imedo to salary tiduoko chien. Mano ote mar RMF. Erokamano ahinya. Vitalis Ochieng' wuod Gema Karariu wacho ni ber aduwa kendo pod amoke kodu kawinjou maber. Ni kare kabisa, sirikal oserem e tijgi ma koro nyaka ketgi tesre. Wahinyore kendo ngima medo bedo mana matek. Ka wachom, wacho ni ka wachom wakia ka sirikal mane ochiwo singo bende koro bagni nyaka to koro ketgi tesre gi opposition. Ote machielo kanyo mar Asham Chila wacho ni an kang'iyo mos, sirikal oserem timo gik mane giwacho kendo koro gimiyo jopiny hinyore ahinya e kinde ma koro ngima be giketo oidho ne jo Kenya niendi. Pacha aparo ni kaber to Azimio omed mana kaso gi eka dewa dhi makare. Mano ote mar Asham Ashman kanyo. Ote machielo mar Silvero Ochizae wacho ni Ruto ong'i kaka onyalo riwo wi jo Kenya, ok ni odich gi jo Kenya kwanza kende. Noseyiere koro otine jopiny maromre. Mano ote makare ahinya kanyo. Meshak Otieno bende wacho kae ni Joyce jo ODM owek wacho ni onyiew ji nikech gionge gi adieri. Giwach mana wach makelo lokruok. En Meshak Otieno kowuok Kayole. Ote mogik mar Stephen Okumo wacho ni oru maber, amoso ute kaachiel gi jowa duto. Amor kawinjo plans makare ka upango kaka Kenya diyudo dongruok. En Stephen Okumu wuod Ndhiwa Sagomba. Mago mana ote mabende joneno magwa medo oronwa kata medo chwalonwa kokalo e nambwa mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono. Bilian iwinjo kanyo ka janeno wa moro wacho kanyo ni sirikal mar Kenya Kwanza, mano jatend piny William Ruto, onego bed ni keto kata onego bed ni oriwo wi jo Kenya kanyakla. Sani wang'eyo ni pogruok maduong' ahinya nitiere e Kenya ka, kaluwore ni nitiere jogo ma ponono paro ni sirikal owegi oko. Ka nyocha wawinjo kata kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua noloso kowacho ni sirikal nitiere koda jogo ma gin shareholders. Kapo nono niketo mwandu ni kacha, iwacho ni kama nipithe ema ibiro keye. Ok inyal biro keyo kuma onge gimoro amora manipidho. Yo mane monego bed ni jatend piny William Ruto sani koro keto godo jo Kenya kanyakla kopogore kod diro wach ma koni kod kocha, nikech waneno ka odiochieng' manyoro bang' Raila buogo ni gibiro bago ng'anyo, en bende owuok oko e lela wacho ni an ok unyal buoga. Mokwongo aparo ni kung'iyo maber, Ker Ruto osetimo maber ahinya e riwo jo Kenya. Counties ma magwa ma Kaluo te ose visit, to ko visit tu nobiro lemo notimo mana dichiel, lakini oseromo kod governors magwa ma Kaluo, oseromo kod MPs magwa ma Kaluo, to ose visit nyaka Kaluo marwa mantiere promises manochiwo mag development mabiro timore Kaluo. To gima rach ni seche moko wakwayo dongruok, to ka wasekwayo dongruok kawuono ka jogwa mantiere e opposition oneno ka ker obiro e pinywa Kaluo, odwa yawo wang' jogwa, odwa konyo jogwa, kinyno ema koro kendo wachako goye. Koro an kwayo mara, king'iyo nitiere areas mane nogocho kata nu William Ruto to pok ovisit, to area ma Kaluo neno yude kura matin mogik, lakini osechopo kuro, oseromo kod jotelo, to osekwayo nyaka jotelo go mondo ochop machiegni kod ministries mopogore opogore mondo development obed e pinywa, e thurwa Kaluo. Koro an kanyo neno mare en osetemo maber sana sana sana. Nyoro nyoyo wan Korogocho. Korogocho en one of the constituencies. Sama nyo wan kuro no ma jatelo nitiere kelo development, MP nyoro onge kuro, MCA ma area no nyoro onge kuro. Koro akia kaka wadwaro mondo jopinywa mwatemo fight ni mondo oyud konyruok sama jatelo biro ma nitiere gik ma wanyalo pinpoint ma labda bursaries ok nyal timo, ma labda mbunge ok nyal timo, to nyalo kwayo president nikech gin ma ging'eyo shida mantiere kanyo. Jopiny ok nyal kwayo directly. President giseyiero ng'atgi ma represent gi manyalo ka nitiere kanyo nyalo kwayo nu ne kech kayo jogwa, osiptal ni nitiere kamani. Nyoro ochuno mana governor on behalf mar MP gi MCAs ma area no mondo okwa gik manyalo konyo jopiny. To an gadier ni governor nyoro priorities mag en mana luwore kaka mondo governor area. An kwayo mondo sama jatelo obiro kata dwa mako lwetwa kaka joluo, wabolore uru mondo wane kaka development nyalo chopo e area marwa. Ng'ato bende aneno ka penja e Facebook ka, kama bende wantiere live okinyi ma kawuono, mano Dan Opande. Owacho ni puoch gi pak ne joma nitie twak. Nyisna maka Jos gi Marende, openjna wajumbe ni gin to gitimo ang'o e wach ngima moidho ni, nikech gin gini should be collective. En oneno aneno koluongo kanyo Victor Marende modwa no oduok ne penjo ma kamae. En Dan Opande oneno wa ka entiere Homa Bay. Entiere Homa Bay. Aneno king'eye makare. Dan ni Homa Bay. Adhi duoke, aduoke kaachiel gi Bilian. To Bilian ing'e ni jakanu machon. Koro paro ka jakanu. Wan kode i Kanu bende. Koro Wan kode i Kanu. Adwa ni mondo i underline mano bende. Adwa ni mondo Bilian ong'e ni paro mag Kanu machon ka tinde onge. Nikech Gin paro mage mag Kanu machon? Ema adwa nyise. Obede jakanu obede. Paro mag Kanu machon mane wasewe nyoro ka en ni ng'ato ni wajumbe nyaka lamna ker. Kendo aluongo mana marach. Ker mar Luo nyocho wewa. Jatend piny. En jatend piny. Mos. Wajumbe wa tijgi hie en keeping the government of the day on check. Ei bunge kuchacha onego bed ni ging'iyo kaka sirikal tiyo, mano mokwongo. Mar ariyo ma katiba omiyogi en ni giloso chike. Mar adek en ni wajumbe gi onego bed ni impeach president gi jalupne kotiyo marach. Onge kuma oyiene mjumbe mondo mi obed piny gi rais ni koro giloso kaka ndaro onego bi. Iwinjo Bilian. Katiba onge gi gir bilano. Gima koro mi mjumbe machalo gi gir maendeleo en NGCDF chande. To NGCDF bende ni mana gi kaka onego ti kode. Kendo kaka onego ti kode no ema gidhi tiyo godo. To ok gibo wacho mtukufu rais kaka udwaro ni. Mwaka mag mtukufu rais nosekalo. Mago ne ndalo Nyayo to un pod ufuata Nyayo. Koro osiepa mopande, wabunge wanyoche wasetimo godo gimiluongo ni parliamentary group meeting mar Azimio cho manzoni juma mokalo. Kendo ne gin gi resolutions mag gi kaka wajumbe. Ma wajumbe mag Azimio nowacho ni gibiro timo duty margi e od bura kacha chande. Ma Ruto kokelo gike machalo miwuondo godo jopinygo to gibiro mana kwere kanyo kanyo. Ting'eni koro Ruto donje tim moro ni koro nyiewo wabunge nowuondogi ni gitimo maendeleo. Omanyo gimiluongo ni majority in parliament. To Lenin nowacho mana kaka Professor Anyang' Nyong'o yando ndiko cha ni better few but better. Better few but better ni obedo recognized in our constitution and in the standing orders of parliament. Ni there is something called a minority report. So kata watin kamano to wabiro timo bura e od bura kacha. To kok wayie gi gigo mane magitimo to wambe wabiro ndiko report mabiro dong' e Hansard kaka minority report gigo mane watimo kendo mane wawacho ka wapingo gigi. Ing'e anyalo paro kane ikelo security laws ma gavana masani ma Siaya nokidhore kabisa manokwero jogi ni sirikal jacham ga joge kendo akwerou. Nubiro neno matek e gino. Ruto gi joge noneno matek mana ka higa pok orumo. To sirikal onogo mane gi defend mane giparo ni gidwa twe godo jo opposition ema nohinyogi. Koro osiepa ma Bilian adwa kwayi ni kik watim kwaparo ni wadwa timo noganda wa marach nikech un bende un e gino. Taneno ka nitiere paro moro kaendi ni koro wan gi ministers e piny Luo ni yando miwa. Osiepa mowalo ok ema ohang mi minister e piny Luo. Kendo an amor ni yando miye minister mondo oti. Amor kabisa ni mondo oti. To waparie ni piny Luo osebedo gi minister. As recent as the sirikand Uhuru, yande wan gi minister adek. Nyoche wan gi Tuju mane onge portfolio ma wuod Asembo. Nyoche wan gi the late Magoha, may the Lord rest his soul in peace. Mano chung' ne weche mag somo ok notin oganda Luo kende. Magoha ne manyo ber mar somo noganda duto. To ne wan gi Rachel Omamo mane bende ochung' ne mane bende ochung' ne weche mag defense aeto chakoa kendo mochako chung' ne weche mamoko. Notiyo ne piny te. Ok en ema ohango bedo. Piny Luo osebedo gi jotelo mapingo. Ne wan gi Zekayo Oyugi. Wuodwa mar Andiga mar Robert Ouko, sirikal ni nochamo chunye. Mana ka en minister mar sirikal no. Koro oganda Luo osegabedo e sirikal. So mano gima kik bwogwa godo ni piny Luo sani nyomiwa minister. Koro onego bed ni ok wawach adiera. Minister no en kacha noyiere gi Ruto mondo oti ne piny. Kendo wan ka Ruto tiyo ne piny to waonge wach. Emomiyo wawacho ni gi sani to Ruto gi joge ok ti ne piny maber, girute ruta. Ilero kanyo makare ahinya korka kori idwa medo gimoro mondi kapok apenji penjo machielo med mapiyo piyo. Ing'e ni nitiere gimoro e principles of governance iluongo ni checks and balances. No, en ei katiba marwa ni. Checks and balances biro kama. The judiciary bedo strong, executive and the legislature. To kawuono kineno gik matimore, jatend piny kawuono weaken the institutions. One of them en parliament. That is the legislature Oweaken sector. e yo machalo Oweaken nade? e yo kama, e yo ma kama. Ing'e ni seche ma ji nie bunge kacha, ji kawoga sides. Mano emomiyo katiba wawacho ni there is the minority in the parliament and the majority in the parliament. Gik moko ariyogo. Tiyudo ka kor the minority in the parliament, president weaken. Matiende ni ok ginyal timo oversight monego gitim e iye kacha. Seche mo weaken that institution, jogi ok nyal cheko the executive seche moko maber. To nitiere bills moko ma the minority seche moko nyalo kelo e bunge to ok nyal kalo. Nikech koro gitin to gitin zaidi. Being ni jogi moko osekaw gi joma nie ei sirikal. Koro iyudo ka mano ketho that sector kabisa. Mano emomiyo iyudo ka the voice maduong' ma koro nyalo check the government manitiere e power en the outside voice. Nikech ma parliament cha to jatend piny oseamua ni odwa tiekorego. Nikech ikia ni kiny pod odhi nyiewo wabunge mage. Sani osenyiewo moko moketho kanyo. Matiende the checks and balances koro ok nyal timore e yo makare kaka japiny geno. Mano emomiyo wan waneno ni the movement for the defense of democracy is the only alternative voice manyalo konyo piny kawuono. To movement for defense of democracy ni e kinde ma bende po nono ubago kata romo magu mopogore opogore e pacho kae, ka bende wacho ni nyaka sani usebedo kuwuotho nyaka e kor gweng' mopogore opogore mar mondo mi uwinje kaka jopiny bende wuoyo. Dago mar mondo mi ng'isa ni to po nono omenda mutiyo godo ugolo kanye, funding maru wuok kanye, kaluwore nang'eyo ni kata wuok kae iwacho ni nidhi e gweng'go mag Turkana, idhi e yo machalo nade, ok en wuoth machiegni. Mana dhi e gwenge mag Turkana macha ne pod diere campaign cha. Diere mane pod wa campaign cha. Ting'e ni To koro gi sani utime nang'o? Ing'eyo ni Pesa wuok kanye? Ing'eyo ni seche duto ka ji osebedo kanyakla to ginyalo neno kaka gi nikech Kenya duong', Kenya ok en kamoro achiel. However, it is not even a company bende mar ng'ato achiel. Oduong' koro idwa ni idhi e kona ka kona. Wabedo piny to wawacho ni bwana, koro wadwa ni wadhi ka, to wadhi ka, to wadhi ka. Nikech wan gi gigewa ma watimo kaka wan. Wawacho ni bwana, wagoluru matin matin matin. Tek ni wach ochopo ne japiny, to wan be wachopo kama japiny nitie mondo wawinj gima japiny wacho. Matiende ni wan ema wabedo piny kaka ne wachako gini. To wawacho ni gini koro en kujitolea. Nikech kata mana jowa mane gore ne Uhuru ne ok chulgi, ne gitiyo mana gi mwandugi. Matiende ni dhiangi moro ema ka in godo tinyalo uso tiyudo kaka idhigo mbele. Wan wawuok oko kendo wadwaro ni watiyo gi mwanduwa matin. Mano emomiyo pok wachopo ne ji mang'eny ahinya kaka wadwaro. Nikech pod wantiere gi mwandu matin ma wahikore godo ni wadwa wuotho godo e kona ka kona mondo wawinj wach japiny to japiny bende owinj wachwa. Nikech wa believe ni seche ma wadhi ir japiny kacha gi mwanduwa matin no, gibiro winjowa piyo mohingo kidhi gi mwandu mang'eny mikwala kwala ma seche moko pod inyo mana japiny. Koro wan watiyo gi mekwa manitiere matin ema wawuotho godo in every corner. To we achak amednie wach moro kanyo mogik. Ing'eyo ni kamoro amora seche midwa tim gimoro tichako gi gima ni piny. Kinyalo neno kata the American history, there is a paper miluongo ni the Declaration of Independence of US of 1777. Mano ndik gi George Washington and Thomas Jefferson. Ne gichako gi only 13 states. Seche mane gichako gi 13 states, ma ji odawo to wacho ni jogi bende gibiro chopo adier kuma wadwaro ni wachopie. To kane gibedo piny ma giwacho ni 13 states gi, gima koro wadwa timo negi en ma. Wadwa ndiko barua ne the King of England mondo oyienwa mondo wabed independent. Ne gichako matin. Ne gichako matin. Seche mane gichako matin no, oganda mamoko bende nochako wuok moriwore kodgi, mowacho ni wan koro wadwaro ni waringi mondo wane kaka wanyalo chopo mondo US oyud independent mare and self governance, mondo wane kaka wanyalo dhirore. Wan bende wachako matin. To kama wachake matin ni, wan gi yie kendo wan gi mijing'o, nikech wantiere gi vision marwa. Wang'eyo kuma wadwa chope to gi kama wadwa dhire jo Kenya, to gi gigo ma wadwaro notimne jo Kenya gi sirikal mantie. Erokamano. Bilian, antiere korka kori. Weche gi duto ang'e ni isewinjo kaka Victor Marende kaachiel kod Fred Makajosa oseloso gin kaka ojende matindo kaka giwuok oko mar keto sirikal tesre. Bende gin gigo ma po nono nyalo miyo sirikal mar William Ruto bedo kod yiengni kata tungni moro matin? Achako kawacho ni last government Before handshake ne nitiere resist. To king'iyo resist no mokwongo, ne nobiro maliet sana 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 bo obet e handshake. But king'iyo handshake, king'iyo joma ne nokonyore e handshake ne gin joma tin sana. Koro kwayo mara en geno. Ang'e ni owetena gintiere e government ma devolved. Koro kwayo mara en mana no sama wan wadhiro sirikal tero sirikal tesre to mondo wabende wakonyie owetewa matindo tindo kuonde madwa chuoye withgi nikech sirikal ok en achiel kende. Nitiere sirikal mag county government, but nyoro nya nitiere kod jatelo go president kanyo wacho nu akona plan to onge gima biro distract plan mare. To an gadier ni bende gibende ging'eyo maber ni ker marwa ok en ng'at mayot yiengo. En ng'at ma stick ga to plan mare, emomiyo entiere kuma entiere sani. To osebedo e ODM, bende osetiyo kod jogo tetetete mantiere side no ma ong'eyo kaka odeal kodgi e yo maber. To nyoro kwayo mana ni gik mwatimo gik tetetete obed through the rule of law, watim gik ma luwo sheria, wa protect samo ok wabed ni wagore kod sirikal to jok ma umia gin jok matindo tindo. Koro wan gadier gi bende ging'eyo to ok, an kaka ojana ahero motivate ojende wetena no it is a good thing to do nikech nyalo bet nitiere makosa achiel, ariyo, adek, but an gadier no ngufu biro rumo mbele kanyo. Erokamano. To bende aneno ka thuolo marwa manomiwa dhi mana ka rumo mapiyo piyo. Ang'eyo ni un kaka jo Movement for Defense of Democracy ubiro ayanga kod anyalo wacho ni kit twech ma bende utweru godo, urwako lewni go machalo mag jolweny, urwako nyaka bude machalo gi jolweny gi mano kofia ma bende irwako kanyo ma bende ondisore ahinya, mano kofia ma maroon. Ng'ato bende aneno ka penjo kae ni po nono un group no mar militia. Ing'e ni wang'e jogi. Sirikand gini ema nosega nyaka luongo oganda wa duto ni militia. Gikia meaning mar militia. Ok ging'eye maber. To kaduoko mana penjo no kende. En ni this is not a militia. Ma group mago mano mar jomong'e gima manyo kendo wamanyo haki ne piny. Kendo wadwa kedo ne pinyni. Kendo wadwa hakikisha ni piny ta maber. Piny nigi chiemo mang'eny kendo piny ochiek. Moses kawuok Seme constituency mane kar chung' od bura ma Seme bende ng'isa napenja bende ochwalo ote ka wacho ni weche jo MDD ni kare to ere kaka wan joma ni piny wanyalo yudogi, inyalo yudo e yo machalo nade po nono ni nitiere ng'at ma neno okinyi ma kawuono to wacho ni an paro mar MDD ni en paro maber, an bende koro adwa riwora kodgi kaka ojana. Erokamano, erokamano Joyce. Kane wabiro piny Nairobi to ne wawacho ni MDD koro nitiere gi bedo gi structure machopo nyaka piny, nyaka e village. To structure ni ne wasechake kuonde mane wasechako time launch out of Nairobi. Kaka Western gini mane wasechake launch kata kuonde moko kaka Mombasa. Koro ka wasedhi watimo launch mar region no, obiro dhi nyaka e county, obiro dhi nyaka e sub county, to obiro dhi nyaka e ward, nyaka e village. Matiende ni wadwa dhi kama japiny nitiere cha nikech kanyo ema nitiere gi shida mar japiny. Mano e kaka wadwa timo, mano e kaka wadwa roll the program and the structure mar MDD. Matiende ni ng'ata ang'ata dhi yudo Erokamano. bedo MDD. Bilian, wachni mogik ka waloro okinyi ma kawuono e bwo nyiriri 30 inyisa ni thuolo marwa emorumo. An wach mara mogik en ni wantiere kod county governments, wantiere kod ofise mag wabunge, wantiere kod ofise mag MCAs. Kwayo mara sana sana marwa mar piny Luo, kik waket gomo mbele ahinya, wang'iye kaka county governments, ka national government, kaka waywak ni national government ok okonywa, wang'iye kaka county governments nyalo konyo pinywa mag Luo, lakini kik waket ni kila week, nikech king'iyo mgomo gi biro ga mana lengo thurwa ka Luo. Kik waket ni kila weekend to gin Migori, weekend maluwe to gin Homa Bay, weekend maluwe to gin Siaya, kendo ka giduogo giduogo Migori. Koro wang'iye kaka wami teko county governments magwa mondo okony jogwa gik ma waywago mowacho ni companies magwa ni piny. obed uplifted kod county government. Erokamano. Erokamano. Wach timo e bwo nyiri 30 thuolo mar orumo mana mapiyo piyo. Adwa na kwa osiepa ma Bilian mondo ng'e ni jatend Azimio Raila Amolo Odinga ok en jatend Luo. So kik ipar ni gik motimo ok ne piny Luo kende. Otime ne oganda duto kendo ne jo Kenya duto. To katieko to adwa riwora gi jo Nyahera gi joluo duto e piny duto gi ogandawa ma jo Kenya e goyo mos ne familia mar ker marwa mosenindo Willis Otondi. Jaduong' ma notiyo ne pinywa maber kendo nohero ogandawa kendo noriwo ogandawa. Wan gi kuyo malit kendo wakwayo jothurwa ni mondo okonyre kodwa kendo wamed riwore kaka oganda e ywago kerwa mosenindo Willis Otondi mondo oket chunye kama kwe. Erokamano. Aparo ni wabeduru gadier gimoro amora ma watimo kata kiwacho ni wantiere gi county government to gi kuonde mamoko. Ng'e ni kata county government ko pok oyudo pesa nyaka kawuono giywak ne national government. Kaeto mogik kendo I believe ni jatend piny ma kawuono ok nyal riwo jo Kenya te nikech kata ka noya Nyanza the following day ne gin Bomet to kendo ne gichak giyanyo jo Nyanza go kendo kaluwore gi jalupne. Akawo kuyo mara ne familia mar ker Willis Otondi mane en ker marwa kaka joluo. Akwayo negi hawi maber kendo gibed gi mijing'o gi teko nikech wan kaka oganda pod wabiro medo chung' kodgi kaka ker nochung' kodwa kendo no negotiate on behalf of the community to gi kabila mamoko bende. To dakwa jo Kenya duto te wawuoguru kanyakla mondo wariwre uru mondo wane kaka wanyalo timo gigewa kaka jo Kenya. Kata jogo manie ei sirikal wang'eyo ni uwinjo matek ei sirikal kanyo, wuoguru oko mondo wariwre uru mondo wakelnu sirikal maber manyalo konyou. Erokamano ahinya. Thuolo marwa manomiwe maneno korumo okinyi ma kawuono. Joneno magwa mathoth ochwalo ote margi kae ka Green Army Chief Gor Mahia 001 Jarosoja bende wacho ni mosna ojende matindogo, wacho ni giluwo twak kata giluwo twak e yo makare. Ka entiere kod gavana ma Siaya onyisa kae ni apar ne ji kata aparnu mar mondo mi ubi une mano tugo makiny mane kind Gor kaachiel gi Kenya Police Kasarani. Ka bende Nick Ogoti e Facebook kacha bende wacho ni brilliant young and eloquent leaders. Wacho kanyo ni I have interacted with both Fred Makajos and Okoth Bilian Ojiwa. Great and sober discussion. Erokamano ahinya Victor Marende, Bilian Ojiwa kaachiel kod Fred Makajos kuom kawo thuolo maru ubi wabed kod twak. Thuolo mobedo matin kata kamano pod wabiro gwelou e twak mamoko mwabiro bedo godo e chenro mar Rupiny. Nyakwara Ramogi Ajwang' dino agombo ahinya kod dhi mbele kod twak marwa mak mana ni thuolo marwa manomiwa emorumo. Koka somo ote mari to mos ahinya. Med mana chwalo ote mari kaluwore ni chenro mar Rupiny kod mbaka oromo pod idhi mbele nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo marwa chenro mabiro tok mae en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kae ndiye chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala, ukinindwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? En odiechieng' mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo juang' ket kando. Koma vitu nanirea. Luonga ni Lin Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Collins Mwita. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mugaji wang'o machiegni chenro mar pok opogore chenro mabiro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono walimo gwenge mag Mudhangari mantiere kar dak ma Lavington. Kineno toka ineno mwandu mopogore opogore, mwandu ma bende olosi gi lwedo. Mani kit pok mabedo dwaro rango okinyi ma kawuono ka bende wadhi loso gi jal ma osebedo ka loso mwandu maket kod magi buore Nairobi ka. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Nyinga en Sharon Ong'aw. Mana kama nyakwar Mugaji wang', mana kane sinyisi gi sani koro aseromo gi Walter. Walter machiegni chenro mar pok opogore. Mana kwachako inyalo mana nyiso nyakwar Mugaji wang' Walter en ng'a? Nyinga iluongo Walter Aganga. Kama onyuola, dala monyuola en ma Ugenya, Masiro, Nyalenda. To ka an e yor dwar, an e yor menyo. Dak mara adak kama iluongo ni Githurai 44. Koro kae matiye mayude kaka anyalo konyora. Walter, chenro en mar pok opogore taneno kaendi nitiere gi mwandu mopogore opogore. Mana kinyisa inyalo nyiso nyakwar Mugaji wang' chakruok mar loso mwandu ma bende iloso nichako karang'o? Erokamano. Chakruok mar loso mwandu gi, tijni nachake higa mar 2002. To ka nachake, nachake kaka naloso gi, nachake kaka supplier. An mana supply ne joma ne uso. Na supply gi kuonde kaka Westlands, Ngong Roads, Red Hills Village Market. Nitie joma ne uso kono mana na supply negi mwandu gi. Akani Walter, kaniloso, nin maniloso ti supply kuom gi koso nang'o? An mana loso gi, an mana loso gi katero nigi to then giuso. Mano ne en higa mar 2002. Ochopo nade ma intiere e gwenge mag Lavington, magi gwenge mag Mudhangari mantiere kar dak ma Lavington buore Nairobi? Kane aloso gi ta supply gi, naloso gi Githurai, Githurai ema nadake, naloso gi. Koro nad customers kuonde mopogore opogore kama kaka asepimoni ni Village Market, Westlands, Ngong Roads. Koro na supply, na supply, na supply mpaka nyaka higa mar 2018. Na supply nyaka Lavington ka nitie joma nakelo negi ka. Koro osiepna moro ema nonyisa na Walter, in osiepna kabisa, wasebedo kwatiyo kodi to kae ma atiye. Koro agombo mondo mi wabed kodi machiegni mondo mi ibende wati kodi ka. Koro gi nyaka sechegi kok higa mar 2002 na na supply nigi nyaka higa mar 2018. To kata mana nyaka sani pod a supply nigi, lakini pod an kod kara be mawuon abe ause gi gawuon kaego. Walter, nikech ma en chenro mar pok opogore, kapok wachopo kata mana kit pok, mwandu mopogore opogore miloso, intiere e kar dak mar Lavington machiegni gi Mudhangari Police Station ka. Akia ni nochopo nade ma iyudo lowo ma bende sani iuse? Nobedo mayot koso? Nahero Lavington nikech Lavington naneno kaka kana akelo gigo naneno ka customers ne ng'eny. Ne customers biro mopogore opogore, koro naneno ka omora. Koro napenjo osiepna to be onyalo miya kama matin mondo mi abende abed wabed kode kanyachiel. Ne oyiena mane orwaka higa mar 2018. Makoro nyiso ni kamiuse kaendi en mwandu magi ma iruwo gi mar osiepni koso nang'o? Gi sechegi to magi gin maga kenda. Nikech osiepna no nyocha osewe tich ma koro oweyona ka kenda. Makoro ka sani an ka kenda awuon. Walter, nikech intiere gi rang'iny mag mwandu mopogore opogore ma bende waneno, mit neno gi wang'. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang' mwandu mopogore opogore ma bende iloso. Ka aloso gik mopogore opogore, aloso kombe, aloso kitendini meg guogi, aloso shelves, aloso cupboards, aloso gik mopogore opogore. Walter, nikech thoth mwandu ma bende iloso, iwacho kotenore kod kitendini mag guogi, to dani mantiere dala kata mana jok mantiere dala kacha, jawuoro ni guogi be nyalo bedo gi kitanda. Nang'o ni kitendini mag guogi maneno ka kwan gi ng'eny malo mwandu mamoko? Ging'iewo ka gidhi kamoro kuonde mopogore opogore. Ok en Nairobi ka kende. En an guogi to ng'eny. Koro emomiyo ineno ka otendini kitendini meg guogi ng'eny ka kabisa. To gidhiyo emomiyo ineno ka ging'eny nikech be nok gidhiyo ok ginyal bedo ni ging'eny kama. Walter, nyalo mana nyiso gi kit guogi ma bende iloso negi kitanda nikech nitiere mantiere dala, isewinjo Saddam Hussein, Simba, gin guogi mok nyal los negi kitanda. Kit guogi mage ma bende iloso negi kitanda rang'iny mwaneno kae? Erokamano. Guogi gin guogi ma mag wazungu ka. Yeah, kina German Shepherd, guogi machielo go nyinge gi ok ang'eyo duto. Thoth mwandu Walter ma bende iloso, aneno ka iloso gi togo. Lakini togo gigolo kanye? Togo agolo all the way from Ugenya milose gie. Ugenya kucha gino togo no chal kaka handcraft ma ji mang'eny togo no ema gitiyo ma giyudogo kaka ginyalo konyore. Nikech nitiere buore Nairobi, lakini togo ka igolo mana kaka iwacho ni igolo gi Ugenya. In iwuon idhi Ugenya koso intiere gi jolwedo manyiewo samoro kata mana mawaro to oroni? Ya, erokamano. Nitie an gi joma konya dala kucho ma oro nigi pesa to ging'iewo to gitweyo to giketo na e gari takawo gi Nairobi ka. Walter, chenro mar pok opogore to ka teri kata mana chien motelo iwacho ni kata mana kanichako tijni niwacho ni niloso to ikeyogi. Akia ni ng'ano puonji tijni mano mar loso mwandu mopogore opogore? Tij lwedo ni nochakre ne en kaka handcrafts mane en e dala kata mana e skul ne watiyo tijegi kaka handcrafts. Ne waloso, wachweyo kombe, waloso yweye. Koro naneno ka natieko skul higa mar 2007 ne ka natieko klas 8, school fees notamore. Koro na abet dala, koro nitie wuonwa moro achiel ma be ne en Nairobi kanigo ema nokawa mokela Nairobi. E kaka nachako tijni, ne watiyo kode. Bang' tiyo kode nachako tudra gi customers mopogore opogore manayudo kaka atudra kodgi. Bende kopogore gi togo, ok en togo kata mana mwandu miloso gi togo kende mitimo, kata mana kombe mwabedegi. Akia ni ma en kom molos gi chuma koso usi, inyalo mana nyiso nyakwar Mgajwang'? Mani magi kombegi olos gi usi kod chuma. Mana kidonje matut kaluwore gi kombe ma kamagi, samoro nyakwar Mgajwang' nyalo neno gi ka gima gin usi ma samoro imoche. Akia ni chumbe bende ugolo kanye usi ma kamagi? Usi gi ok gin mimoye lewni. Usi gi wang'iewo gi kok ikambi. Industrial area ema wang'iewe tondegi. To chuma to wang'iewe hardware, then an kod workshop Githurai ema wang'e frames tating'o gi takelo gi ka tiloso aloso gi ka. Nikech Walter ka nitiere mwandu mopogore opogore malombo wang'. Akia ni nitiere gi jolwedo makonyi nikech kopogore gi mag chumbe, aneno mag bepe, aneno mag togo, aneno mag cushions. Mwandu gi duto te iloso kendi koso nitiere gi jolwedo? Kamano aloso gik mopogore opogore. Mege bao be nantiere go, workshop antiere go Githurai, ma an gi funde Githurai ma loso na gik bepe go. Chumbe be wawang'o Githurai, tating'o gi, takelo gi ka antiere gi funde ma jolwedo makonya tiyo gi. Akia ni jolwedo igolo kanye nikech samoro nyakwar Mgajwang' nenowa ka, nyisa kata mana samoro gioro ote, Sharon antiere buore Nairobi, bende anyalo kata mana konyo Walter tij lwedo. Jolwedo igolo kanye? Funde mag lwedo wan kodgi Nairobi ka, gidak kuonde mopogore opogore. Nitie modak Kawangware, odak satellites, koro gidak kuonde mopogore opogore. Walter, kodhi nyime gi chenro mar pok opogore tich ka tich, nitiere gi ber gi achiedh nade mage? Wachake gi achiedh nade ma bende samoro oseneno e kit tich ma bende timo? Achiedh nade mosebedo kaneno sana sana kinde mane mar corona. Ne customers ne onge, alafu kendo kod kendo material kaka ne chopo buore Nairobi ka ne onge nikech no gache nolor. Koro ne en shida maduong' kaka mondo wayud materials togo ni kawuok Ugenya. Nenore ni achiedh nade tin, manyiso ni ka achiedh nade tin to koro ber mang'eny e kit tijni. Akeni gin ber, ber mage ma bende oseneno chakre ni chak tijni? Ber maseneno to anya, anya wacho ni ber ng'eny nikech bed ni onge ber dugonyo de, de ok antiere ka. Nitiere achiedh nade moro ma samoro Walter wiyi nyalo bedo ni owil godo nikech kama wantiere ni en oko. Manyiso ni kor lwasi obed chieng' obed koth dibed ni rocho kata mana kit ohala mitimo. E, mago be achiel kuom achiel achiedh nade ma ma wayudo ka chie kaka sechegi chieng' rieny kabisa chieng' rieny ma wamanyo amanyo mana tipo kama anyalo geng'ra mondo mi chieng' kik chama ahinya. Ae ki, seche ma koth chwe bende wan be wan gi achiedh nade nikech koth nyalo biro apoya to gik kaka ineno gigi ging'eny kani koro wan gi achiedh nade mang'eny. Nikech iwacho ni mwandu ma kamagi kata mana chien kocha nisewacho ni idak Githurai to mwandu ma kamagi ging'eny lakini sama koth chwe samoro chwe apoya ukanogi kanye? Ka mwandu gi kaka wakanogi wa kochopo godhiambo to wachokogi kanyachiel to waumogi watweyogi to waumogi then gotieno antiere gi watchmens ka ariyo ma, maritonagi. Kiwegi kamano mana kaka isewacho akini arita kwe ber yo koni koso nang'o? E, ka koth ochwe kwa oseumogi koth ok nyal kethogi. En kapo ni koth ogoyogi koth kethogi lakini joma ntiere go be gin hard work, workers ma konya ma ka koth biro to gitemo matek mondo mi koth kik, go, kik keth gigi nikech ka be ema giyudo ka gikonyore. Walter, wadak e kinde kata mana piny Kenya sani kineno kata mana chal mar ochumi wadak e kinde ma bende rowere onge kod tije, thoth rowere masomo bende onge kod tije. Kendo nitiere moko kuom rowere, obed kata mana joma dongo, mon, chuo ma bende samoro osekadho ka mar mondo mi itieggi, inyisgi kata mana kit tich ma bende itimo. E, aseyudo rowere ma biro mondo mi apuonj tich. Aseyudo rowere karibu 3 4 to ing'eyo ok inyal kawo akawa ng'ato nobiro obiro abira tiwacho na odwa ni mondo ipuonje tich tikawo akawa. Nyaka ikuong ing'i backgrounds mare. Koro achiel ema nayud ang'iyo backgrounds mare mana aneno ka en ng'ama ber mana akawe ma sani wan kode en mwatiyo kode. Walter, chenro mar pok opogore nene konde mopogore opogore e pacho kae. Nitie bende ang'e ni nitiere moko kuom rowere obed ng'ato moro amora, obed miyo wuoro ma samoro dwaro mar mondo mi inyise kata mana itang'ne kaka gigi iloso. Akini in thuolo mar chiwo tiegruok ma kama, to kichiwe, ichiwe nono koso ichiwe gi omenda? Eh, an thuolo mar chiwo tiegruok to chiwo tiegruok wanyalo mana wuoyo luwore kwa wuoyo mwawinjore. Gik miloso ng'eny, moko bende aneno ka nitie bulb holder, shoe rack bende aneno koni. Nitiere mwandu mopogore opogore ma samoro kata mana moko wiyi wil godo. Ya, aloso gik mathoth ma ok anyal kwanyo, anyal kwano duto. Kata king'iyo ka nitie nyaka bulb holders, nitie gik moko nyaka chien kocha, king'iyo bookshelves, chest of drawers, fruit baskets, laundry baskets, kombe. Koro an gik moko mopogore opogore kina nyaka nini nyaka la, umbrella holder, umbrella stand antiere go kanyo. Koro ging'eny ma ok anyal kwano gi duto. Nikech tich ka tich, onge to nwach ni tich ma osebiro manyien ma samoro dhano ok tim. Tich ma bende timo, samoro ng'ato timo kamoro, samoro buore Nairobi ka, samoro kuonde mopogore opogore, kata mana Nairobi ka obed oko. Competition, piem chal nade? Ya, competition nitie competition. Lakini kaluwore kod an customers mostly ma mabiro kara ka gitemo puoyo tija nikech kaluwore kod tija gineno ka tija ber. Quality mara gineno ka ni malo mopogore gi joma chielo mwatiyogo. Koro emomiyo customers ohero kara ka. Iwacho kotenre kod materials. Aneno kata mana toka ka, materials mantiere mag suka, akia ni igologi kanye, inyiewo ka en full koso idhi e duka iyudo moseng'adi. Bende inyalo mana loso bende koluwore gi sizes mopogore opogore. Kitendini meg guogi kaluwore gi materials mantiere gi, material idhi adhiya ting'iewo ka en full, wang'iewo gi town. Kiseng'iewo ka en full to koro in mibiro ng'ade according to kaka size mar kitanda midwa loso. Nikech king'iyo kitendini gi duto, kitendini gi gin size mopogore opogore. Koro kiseng'iewo kitamba, ing'iewo forms, tibiro to koro ing'ado according to size moro amora midwa loso. Akia ni pim to chalo nade nikech mana kaneno kitendni mag guogi sizes opogore opogore. Ipimo gi wang' koso? Pim wapimo gi futi. Ma kama antie kata mana sechegi an gi futi mfuko na ka ok fute ok nyal dong'. Mane rapim mara. Nitiere gima nyakwar Ramogi Ajwang' rito mar winjo ahinya ahinya ma bende samoro gisebedo kata mana ka gipenjo ahinya ahinya e comments kacha. Nengo mag mwandu mopogore opogore mintiere godo. To bende kinyisogi, inyisogi nyaka gi sizes mopogore opogore ma bende intiere godo. Kachako gi kitendini mege guogi gi, nitie size maduong' miluongo ni large. Size maduong' no wauso siling 4,000. Nitie size maluwe, size maduong' ni en size 36, matiende en fut 3. Mano wauso chakre siling 4,000 kaduogo piny nyaka siling 3,000, 3,000, 3,500. Alafu nitie size maluwe miluongo ni size 30, mano wauso siling 3,000, siling 2,500. Alafu nitie size machielo miluongo ni size 26, mano wauso siling 2,000 nyaka siling 1,800. Alafu nitie size machielo miluongo ni size 26, mano wauso siling 1,500 nyaka siling 1,200. Alafu nitiere matin mogik kaka ineno matin ma koro red and black no, mano ma pusi, mano wauso siling 1,000. To Nairobi ka nitiere otendni mag guogi, to bende nitiere otendni mag pusi, paka. Luwore, gipogore. Sana sana mathindogo gin mege paka. Kopogore gi otendni mag guogi gi pusi ma bende wasebedo kwalose. Walose kata mana man bathi, mano togo. De wach ang'o kaluwore gi mago? Magi mineno magi olos gi togo. Frame mare to en chuma, lakini en togo. Material ma waumego en togo. Kwase wachweye, kwasechweye, wamoye to wawiche range. Emomiyo ineno ka waloso gin wan kod colours mopogore opogore, nikech ok inyal keto colour achiel. Ji nitiere customers biro mopogore opogore, ma ji moko nitiere madwaro man gi range, ji moko customers moko nitie mohero maonge range. Koro emomiyo ineno king'iyo ok waketo gi colour achiel te duto. Mago te ibiro nyisowa nengo magi, bulbs mag stima mintiere godo, kom mibede no, duto te gidwaro winjo nengo. Kaka kom mabede ni, komni en kom maber kabisa, en kom ma frame mare en chuma, en durable. Mani auso siling 6,500. Chakre siling 6,500. An gik mopogore opogore, an gi laundry basket auso siling 4,500, an go dustbins auso siling 1,500, an gi umbrella stand auso siling 1,800, fruit baskets opogore opogore, an go ma baskets 4 auso siling 4,500. Gin designs mopogore opogore. Kaka mineno mani en design ma yako wuok manyien. Mani wauso siling 5,500. Mani ma en siling 4,500. Koro inyalo penjo ni to ang' momiyo mani en gin baskets 4 to ma be basket 4 to auso gi mopogore opogore. King'iyo standard molose opogore, koro emomiyo ineno ka bei opogore opogore. Nitie man gi baskets 3 kaka machielo man kanyo no, mana uso siling 4,000. Nitie moro cha uso siling 4,500. Koro ka kila gimoro ka gimo nigi nengone mopogore opogore. Bende kopogore gi mano, akia ni nitiere mbui, to kintiere mbui, nitiere mbui mane inyis nyakwar Ramogi Ajwang'? Ya, an e mbui ma an e Instagram, Just Wikawak. Mano mana kinyalo miyo gi spelling, nikech an bende aneno kolalna matin, ogwenya matin. Just Wicke R W O R K. Min thuolo makare Walter, ma bende inyalo kata mana nyiso gi namba ni mar simu. Bende nyisgi ka mwandu gi kopogore gi Nairobi. Bende samoro kata mana nyakwar Ramogi Ajwang' onagi mantiere Mombasa, obed Homa Bay, ginyalo yudo mwandu gi nade? Auso gi kuonde mopogore opogore, Mombasa, nitie joma auso gi online. An customers mang'eny mopogore opogore, Mombasa, Kisumu, Nakuru, kamoro amora nyaka Tanzania, nyaka Nanyuki, an customers kucha. Kikogi, nitiere yore mopogore opogore ma bende ikowo godo mwandu ma kamagi. Akia ni in ikogi e yore mage? Kowogi wakowogi through parcel. Wakowogi kaka parcel. Watiyo gi Wells Fargo, watiyo gi G4S. Akia ni Walter, kanyalo mana penji penjo ma bende samoro ok ijathoro mar mondo mi penji e kind thuolo, nikech kila ng'ato nitiere gi geno e ngima. E kind thuolo mar higni 5 inenori kanye ahinya ahinya gi kit ohala mitimo? Geno mara e kinde mabiro, to geno mara e kinde mabiro paro ni anyalo aloso pesa ma sani ase save pesa matin, koro aparo pod Nyasaye pod nyalo miya teko mondo mi asave mang'eny moloyo kanyo, anyalo endelea gi biashara moro mopogore gi ma. Walter, wachni mogik samoro ne vijende, obed rowere ma bende samoro neno chenro ni gintiere gi pok to gisebedo kata mana ka gitiyo godo e yo makare mar yudo yuto kaluwore ni gitinde nok mar tich nitiere, uchumi bende oridore matek miwuoro. An gima temo nyiso kijende gibed joma tiyo matek, tiyo matek ema kelo chiemo. Kwadhi nyime, apani nambani mar simu bende napok ichiwo, in thuolo mar chiwo negi namba. Nambana mar simu an gi nembni ariyo. Mokwongo en 0721 620 787. Mar ariyo en 0714 776 931. Akia nitiere nyathini moro ma samoro isemako kata mana bade itang'o ne tich ma itimo nikech dhano bende samoro wati ma samoro idwa dhi e rotaya idwa dhi dala ma samoro isemako bade mar nyiso tich kit tich ma bende itimo. Nitie mana nyathi mantiere go ka. No, osetieko college, osetieko college, koro pod omanyo tich. Koro na no nang'ise na ka seche ma pod omanyo tich kapok oyudo tich to mondo watem otem konya kaego. En ma wantiere kode ka. Wach machielo kapok wiyi owil godo Walter, togo ma bende samoro iwacho ni uloko negi rangi kama nitiere bathigo. Akia ni gin rangi mage ma bende uwiche? Rangi mwawicho gin rangi mopogore opogore. Lakini gi seche gi to kineno mane bathani en rangi ma watiyo gi rangi ma iluongo ni dark oak, dark brown. Sana sana rangi mwatiyogo mostly en dark brown kod clear varnish. Erokamano ahinya Walter, wachopo e giko mar chenro mar pok opogore kendo erokamano ahinya kuom rwakowa mar mondo mi wang'e kit pok ma bende itimo kendo mar loso gi onagi okinyi ma kawuono. Mana kama nyakwar Mgejwang', mana kisewinjo bende iseneno, bende ing'e ni guogi pusi ma bende samoro intiere godo dala ginyalo nindo e kitend nechni gi. Magi kitend nechni mag guogi ma bende wantiere godo. Mana ka Walter bende nosewacho ka giloso gi kata mana buore Nairobi ka onyalo chopo ni kumoro amora. Par ni nitiere rang'iny mag guogi manindo e kitend nechni machal kaka magi. Kokamano iseneno kit tich mapogore opogore ma bende osebedo kotimo ka kendo gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Par ni chenro mar pok opogore biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kitayo kod an Sharon Ong'awo. Warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro. Rituru masani. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wangini wakelo ni request kende, yani ni yoro text, yoro message. Namba ma studio en ariyo adek auchiel nono nono. Ma entie Dero, the house of Rumba. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Ritualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi Jwang' machiegni oyawore kamoro amora mantie kendo orwaki ni samoro inyalo bedo ni koka ineno Ramogi TV okinyi ma koni ipenjori niya chenro mane madhi nyime sani chenro e mbaka oromo to achake gi chal mar fwambo wakoni gigo matimore e counties mopogore opogore matimore e piny Kenya kuonde ma gitimore sama gitimore to jomage matimogi mokwongo warang'ane chenro mantiere kar kae ma en omenda ne count, ne mbalariany ma opogore opogore jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano Ezekiel Machogu nie kaunti ma Mombasa wadani mondo warang'ane gigo madhi mbele e kaunti ma Mombasa bende kama entiere kar kanyo mondo mi wayud ane kata wabed kod ng'eyo ni ang'o mani kanyo to ang'o madhi nyime odiochieng' ma kawuono wacho ni isidho kacha omenda go ne mbalariany kata mano bende ma oganda mathoth osebedo kanyo kaluongo kanyo ni mano Kenya Universities Funding Conference ma bende chako odiochieng' ma kawuono gin chenro machalo nade magibedo kacha ka gitwak mondo mi orang ni mbalariany ma pacho ka oyudo omenda madwarore e kinde madwarore bende ka wanyalo mana neno romo ma kamano madhi nyime e magawa moro e boma ma Mombasa ochalo nade nyaka sani wanya mana neno ni gin romono dhi nade ikona kanyo ni koro gionge kendo gisedar kanyo kata kamano ang' wakel weche manyien go mago mag migago ka gi kacha bende ng'ich welo kod mano moimore odiochieng' ma kawuono ma chieng' tarik 23 ka wantiere kar kanyo chieng' tich ang'wen koro mathoth bende ang' waluwoni kowuok e kaunti ma Mombasa Nyakwar Ramogi Jwang' wadhi nyime kendo wadarango gimachielo kama timore kar kae Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kod twak mag okinde ma mane boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono mago jo LSK gidhi bedo kacha ka gitwak mano bade no ma Nairobi dhi bedo kacha ka twak ka girango chal mar wach maggi kaka okinde mantiere buore Nairobi ka girango ni ngima gi bende onego bed ni chal nade buche mage ma ponono gisebedo go kacha mano ka otelnegi kod jotendgi mawuok e kaunti ma Nairobi kata jogo ma bende githoro bedo godo e kaunti ma Nairobi ni nyaka sani gik mage ma gin godo twak ma kamano dhi bedo kacha katimore ka gintiere kaunti ma Machakos mano Nairobi branch mano mar LSK dhi bedo kacha ka gin gi wacho ni full council ma bende dhi bedo kacha ka twak kod jofwambo kochako kanyo saa 4 mar okinyi wadhi kelo mano bende achiel kachiel mondo wabed kod ng'eyo ni gin to gin gi paro mane kaluwore gi chal mar piny Kenya gik mage ma ginyalo lose ponono ma gidhi bedo ka gidwaro ni jofwambo mondo mi okoni ni kaka janeno mar Ramogi TV odiochieng' ma kawuono Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Jwang' wadani warangi weche ma opogore opogore okinyi ma kawuono ngima jotich e pinje maoko kata mago mantiere diaspora kacha gin to gintiere ga kacha e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono saa 4 mar okinyi twak madhi bedo mano twak madhi bedo kacha bende ka okelo kanyakla jogo mawuok e migawono mano mar mag jotije kaachiel koda ka rito jotelo machalo kata jotije mawuok e pinje maoko kata jo Kenya mowuok madhi tiyo tich e pinje maoko onego bed ni gitimo gi e yo machalo nade komiti ma moyiedhi kendo ma oket tenge e od bura marango chal mar jotije machalo kamagi dhi bedo kacha ka twak koromo kanyo saa 4 mar okinyi kendo gidhi bedo kacha mar ng'eyo ni kinde ma giromo kod jatend migawo mochung' ne weche mag jotije kaachiel koda ka rito ratiro mag jotijegi duto bende ochopo e yo moro makare romo ma kamano bende ka ang' ochako ang' wang'eyo ni jo Kenya matiyo ponono e pinje maoko ere kaka ratiro margi bende irito gik mage ma ponono bende gin ywakgi ang' wakel mago bende ka bura ma kamano chako e od bura ma pacho kae Wadarango kamachielo Nyakwar Ramogi Ajwang' kineno ma od bura ma pacho kae to nyaka sani nitiere gik mathoth ahinya mosebedo kacha ka timore ma bende kirango nitiere mano miluongo ni East Africa Parliamentary Monitoring gini ma en aput ma koro bende ni kar kende marango ni pinje gi duto mantiere Afrika ma ugwe ere kaka gitayo chenro gi e yo moro makare kaka owinjore ma dhi bedo kacha puonj makare ma bende ichiwo ne jood bura mopogore opogore mondo mi ober tij od bura mago dhi bedo kacha koting'o pinje bende ma wuok pinje maoko mago Ghana, Afrika ma milambo, pinyno ma Uganda mago achiel kuom pinje madhi bedo kacha koting'o gi 12 madhi chopo e romo machalo kamano jood bura kaachiel koda ka jodito mantiere e od bura dhi yudo thuolo mar chopo e twak ma kamano mondo mi girangi ni gik mage ma gidhi bedo kacha ka itimo e yo makare mondo mi gigo duto bende ochop e yo moro makare igeno kanyo ni bende jatend migawo mochung' ne wechego mag rango od bura iwacho ni parliamentary affairs kaachiel koda mopogore mano State Department of Parliamentary Affairs mano Honorable Aurelia Rono bende dhi chopo kar kacha mondo mi kochopo kanyo e lo jotend migepe kata jatend jotend migepe Musalia Mudavadi en bende odhi bedo kacha mondo mi orangi ni chenro gi duto ochopo kare e yo mane. Mano dhi timore odiochieng' ma kawuono kochako saa 2, osechako saa 2:30, mano nyaka ang' rom kata saa 11 odiochieng'ni ma kawuono. Orumo odiochieng' ma kiny bende, mano tarik 24, en achiel kuom magawa mantiere e bwo Nairobi kar ka. Kaka machielo bende nitiere commissioner mano mochung' ne kanyo, mano Commission for Administrative Justice, mano Lucy Ndung'u ma bende dhi chopo kar kanyo mondo mi orangi adieri ni chenro ma kama ochopo e yo moro makare. Jood bura ochopo kacha mago mar bura mamalo koda mago bende mag Senate mondo orang ni chenro ma dhi bago twak machalo kamagi bende obiro ni achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Jwang' warango kendo waringo mapiyo. Wadani warangane koro yudo Solicitor General manyien ma sani bende dhi kawo kar Ogeto. Mano ma sani bende wang'eyo ma en jaod bura machon. Mano Mheshimiwa Shadrack John Mose. Odiochieng' ma kawuono koro idhi chak winj chenro mopogore opogore mag puodhe. Mano kaluwore gi chenro mopogore opogore manokel kanyo ka irango ni nyaka sani bende oseranga bang' kane ose kel nyinge kod jatend piny Kenya, koro sani jood bura bende dhi yudo thuolo mar range ni gik ma kama kata ka en thuolo ma kamano mar donjo e lemono bende odhi chopo e kwan moromo, kata wacho ni odhi bedo ni oromo chopo kata kawo lemo machalo kamano. Dhi timore odiochieng' ma kawuono, mano bende dhi timore mini chamber county hall mantiere e od bura ma pacho kae. Mano kochako saa 3 sani mar okinyi, ang' warango bende kaka chenro ma kamano dhi kamano e achiel kuom yorego mag neno ni adieri otieko puoth mare, kendo ka osewinja nying manochwal kanyo ma sani wang'e ni en Shadrack Mose. Sani bende wadhi yudo thuolo mar rango ni bende odhi yudo lemo ma kamano koso ooyo. Mano duto nitiere e nyim koro od burano mano mochung' ne wechego mag chike kata JLAC mar neno kendo puodho nyinge kapok ochako tich ayanga kaka Solicitor General manyien ma pacho kae. Wadani warang mapiyo bende wadhi kamachielo ma koro gin wechego mopogore mago mag doho kama opogore opogore. Koro warango e county ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mopogore opogore ma bende report machoponwa nyaka sani en ni governor e county ma Siaya James Orengo dhi bedo katimo chenro mopogore opogore e county no. Odiochieng' ma kawuono kochako kacha saa 7 odhi bedo ka entiere Yala, ka entiere Jamii Hall machiegni kod police station no ma Yala. Kata sendo obila no ma Yala odhi bedo kacha ka orango mano proposed law courts kata doho mopogore opogore monego bed ni igero ka gintiere county ma Siaya mag neno ni buche mopogore opogore bende owinji e kinde madwarore. Mano dhi timore kata saa 7:30 e county ma Siaya. Jofwambo nitiere Siaya kendo giluwo chenro ma kamano mondo orang ni adieri ratiro mag oganda bende ka osetiek gero dohono ochopo e yo makare. Sani modhi timo en mana rango kuonde moket tenge ni doho ma kamagi onego bed ni igero, bende ang' warango gi e yo moro makare odiochieng'ni ma kawuono okinyi kata ka oromo kanyo saa 7 nyaka ang' orom kanyo saa 7:30 mano mar odiochieng'. E county ma Siaya podi ka wantiere irango kacha chenro mopogore opogore mag pi. Gin gik mage mosebedo kacha katimore? Sidho chenro mar pi e county ma Siaya mano dhi bedo kacha Ahono Sinaga, mano Rabuor, mano Jordan mantiere Gem, mano saa 8:30 ma odiochieng'. Kendo kacha bende ikwayo mondo jofwambo ka ochopo wantiere kacha mondo mi wakoni matut kendo maling'ling' bende mantiere kar kanyo mano kotenore kod chenro mag loso pi e county ma Siaya. Mano bende waluwo ni yo moro machiegni ahinya kendo ang' wakelo nige achiel kachiel kama wantiere kar kae. Weche mamoko pod nitiere kanyo kwa Ramogi Jwang'. Wada mana rango ni nyaka sani weche ochopo kanye kowuok e county ma Siaya kwa Ramogi Jwang'. Yona mondo mi warang moko bende mantiere konde mopogore opogore. Mano ka wantiere kar kae chenro mar mbako romo bende koro kadhi nyime. Nitiere wechego mago e county ma Migori. E county ma Migori gino matimore odiochieng' ma kawuono mano wechego motenore kod wechego mag ria. Joma chuo nitiere kod ting' mane mar neno gimoro makare mantiere kar kanyo mano motenore kod chenro gi duto kaka iluwogi e yo moro makare. Ting' joma chuo e kindegi mag ria gin mage? Mago bende ang' waluwoni mondo ang' wayudgi ane. Ponono ka nitie gimoro amora ma wanyalo yudo e chenro mar mbako romo, ang' wabiro ni godo odiochieng'ni ma kawuono. Wantiere kar kae kendo mago bende wanyalo mana rango gigo ma opogore opogore madhi bedo kacha ka waluwoni. Nyakwara Ramogi Jwang', chenro podi e lach, wantiere ka kod moko bende matimore e county ma Kisumu ka idhi ranga chenro mag rango ni ratiro mag oganda bende ochopo kacha e yo mage. Mano report bende machoponwa ni e kaunti ma Kisumu, mano migawono ma ochung' ne kitwa koda timbewa, jagoro mongirore kanyo mano Umi Bashir dhi chopo kacha mondo orange gik mopogore opogore matimore e kaunti ma Nyando. Magi bende motenore kacha gi bero chal mar kitwa kod timbewa e kaunti ma Kalu. Jofwambo ma Kisumu bende luwogi ka giyudogi kendo wadhi yudo thuolo bende mag rangogi e yo moro makare. Nitiere wach ma bende ma odonjonwa ka mana okinyi ma kawuono, mano kotenore kod okil kamaloka Danstan Omari. Danstan Omari osene e buche mopogore opogore koting'o mano mar mane en jatend migawo mar arita mano Fred Matiang'i. Odiochieng' ma nyoro ne onego bed ni ochopo mano e nyim DCI kata okwach kich mondo mi oda dhoge openje penjo mathoth kotenore kod mano miwacho ni ne en digital crime kata mago mantiere kacha wechego mag mbui. Nyaka sani gin mage, okenge mage mosego. Wach mochopo ka nyaka sani ma wayudo en ni doho ma pacho kae ochiwo chik ne okwach kich ma pacho kae mondo mi owere gi wechego mag chako timo nonro kotenore kod mano mowacho ni criminal probe mano ma mako Danstan Omari kod Matiang'i, mano ahinya ka otenore kod monj maliekore notim e dala Fred Matiang'i, jatend migawo machon mano mag wechego mag arita. Nyaka sani doho koro ochungo chenro moro amora mane okwach kich nigo mar rango ni adieri ne otim monj ka Matiang'i, mana kaka bende nowach ni mondo odhi orekode kata oket ondik statement mare mano ka okwach kich mano onego bed ni ochopo odiochieng'no ma kawuono. Nyaka sani mano e ripot machopo. Doho mamalo bende koro owacho kanyo ni paro ma kamano ma DCI nitiere godo mondo mi gikete tenge pod ochungi, mano ka gintiere wechego ma kamago. Mago bende yudo mathoth bende nyakora moge jwang' e mbui mar Citizen Digital mondo mi bed kod ng'eyo mathoth mantiere mabironwa bende chenro mar mbaka oromo ka wadhi nyime ang' wakelo nigi bende achiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch, twak mabiro Luo Professionals gin jok mage, gin kanye, en riwruok mar siasa koso ok en riwruok mar siasa? Kama chielo ka gin jolony e sectors machalo nade, to gin ere kaka gidonjore e siasa kaachiel kod dongruok magwa kaka onagi. Twak mabiro kod nyawadwa Sharon Ong'ao. Jolony osechopo ka, wan gi welo mabende nitiere kar ka odiochieng' ma kawuono. Nisenene mbui mag mikwa mwake e mbui, posters mwake e mbui mopogore opogore, kendo koro ikete mana kar ka. Twak dachako sani, katieko atieka sani, dakika machuok, Sharon Ong'ao donjo. Riti masani, anyinga Cleophas Oluoch. Odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Kungo en gima ber. Kungo golo ji oko, adier tek to tek sami kungo, lakini baadaye tiduogo ichamo olemo maber. Dweni aseyude to osekonya ni aseyawo kode ohala. Kawo matin bende nadhi magero godo ot. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Vuka to Airtel Money. Aje judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Nyakoro mgejon kamoro amora mintiere dakika en 30 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere rwakni machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo twak mabiro dwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango kama tayi e twak makama nyinga en Sharon Ong'ao. Odiochieng' manyoro nwakeyo posters ahinya ahinya kaluwore kod twak ma bende wantiere godo po nono kineno an ka mar paroni. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang'a ka en chieng' tarik en 23 dwe mar 2 higa mar 2023. Riwruoge mathoth nyakwar Mgajwang'a osewuok tok yiero maduong'. Dibed ni riwruoge ma kamagi na nitiere kata mana ka yiero na pok otim, en mana ni thoth riwruoge ma kamagi wakelo winjo humbgi mano tok yiero maduong'. Emomiyo okinyi ma kawuono antiere ka mano mar mondo mi wachwal twak ahinya ahinya kaluwore gi riwruok mong'ere kaka Luo Professionals. Mano riwruok mag jolony mawuok e gwenge magwa mag Kaluo. Nyawadwa Joyce Oduor bende nosebedo gi twak e chenro mar Rupiny, twak ma bende obedo godo gi rowere mawuok e riwruok mong'ere kaka Movement for Defense of Democracy. Okinyi ma kawuono kore twak ma bende odwaro bedo godo ka en mar ng'eyo ni riwruok mar Luo Professionals gi kuku margi, ting' margi, jokanyo maggi gin jomage. Omiyo machiegni mana kaka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook. Bende iyudo achiel kachiel Ramogi TV. Tudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'ao. Kiny ma kawuono penjo inyalo mana penjo midwaro ng'eyo ahinya ahinya kaluwore gi riwruok mar Luo Professionals. E studio ok an kenda mar poro wach makama. E studio antiere gi yawuot Luo ariyo ma wigi otimo jere. Mokwongo en Martin Ogindo ma bende en jaod bura machon mar Rangwe kendo en jakanyo Mano mar riwruok mar Luo Profession. Jatelo arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Mos oganda. Amos oganda nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere okinyi ma kawuono nokwe kendo ageno ni wadwa go mbaka ni kanyakla mondo wawinj anena ni to Luo professionals gin ng'a to gidwaro nang'o. Erokamano ahinya. Kopogore gi Martin Ogina Nyakorom Gejwang' bende antiere gi Ambrose Weda. Ambrose to orwako ogudu mathoth. Ambrose en okil. Ambrose en janon siasa. Ambrose bende en jadolo. Machiegni okil. Erokamano Sharon. Nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie, amosou ni oyawre uru. Ruoth opaki, Bwana asifiwe, praise the Lord. Ageno ni untie maber kendo ulemo motegno mondo koth ochwe. Uikoru mar tich kendo Nyasaye bende ni kodu kamoro amora. Ageno ni nyithindo be nyo utero sikul joma dhi e form 1 mondo gilokre professionals. In in professional. Dong in wakili, wakili ben profession. Oh, an an a professional of high caliber. Caliber mamalo. We, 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 hivi caliber majuu. Dibed nitiere professions moko ma caliber gi samoro nitiere piny. Martin Ogina mana kachako kodi. Kata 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 Kaka mheshimiwa jakanyo. Ogina ni caliber mamalo, Eh, professional. de ineno korwako nyaka koti. Mheshimiwa arwaki ni machiegni. Erokamano. Mana kwachako Luo Profession gin jomage? Luo professionals gin oganda monyuol e piny Luo to kanyalo yaro nitie gima profession en ni a professional en jalony to a profession en gima nigi curriculum nyaka ibed ng'ama nigi kendo ng'ama nigi lony kendo ng'ama nigi ng'eyo e migawo moro. Mano ema gikone iluongi ni professional. Gi dholuo to anyalo luonge ni jalony. Tiende ni ng'ama nigi tiegruok, ng'ama nigi ng'eyo, ng'ama nigi lony e migawo moro. Ka koro adok e oganda mar Luo professionals, nitiere nyithi Luo ma bende kawuono nigi lony, nigi ng'eyo kendo nigi tiegruok e migepe mopogore opogore. To kaka oganda en ratiro mar oganda mondo obed gi jogege ma bende nyalo ng'ado rieko seche ma rieko dwarore ni mondo ong'adi. Mae momiyo wan kaka joma onyuol e piny maluo, nitiere moko kuomwa mosechot mondo owuog oko mondo ong'adie rieko ni to ei thurwa ni kaka oringo be nitiere paro machielo mwanyalo tiyo godo machorowa mbele mondo wabe wayud ber kaka ogendini mamoko bende yudo ber. Nikech wuoth kosebedo mabor to nyaka bedie sama koro ji chung' to kawo stock ni to wasewuotho nade ndalogi duto te. Ber nitie koso nitiere ng'ikruok koso nitie rem. Omiyo nyithi Luo ma nigi lony nokawo thuolo mondo oriw pachgi mondo omany anena ka donge wanyalo yudo yo manyien. Un jokanyadi nikech Luo professionals an awuon akelo winjo mano tok yiero maduong' ahinya ahinya manobiro mar loso gi jofwambo kaluwore gi pingo kata mana rombe mopogore opogore ma bende Azimio nachano mano mar pingo yiero maduong' ma bende notimo. Nakelo ng'eu Novemba mano dwe mar 11 mar higa mokalo. Mos ahinya Sharon, ing'e Luo professionals modeko. Luo professional en kanyakla mar oganda mosebedo e ndalo mang'eny. Obiro gi nying mopogore opogore. Inyalo yudo ka giwuok kaka Nyanza Economic Forum, Luo Council of Economics, Luo Professionals. Tiende ni jolony nyalo bedo piny e migepe mopogore opogore mondo gimany anena ni to bende ngima wadhi kare adieri kaka oganda. To nikech gin gik mamanyo yo, gichakore mang'eny. E sa ka sa gichakore mang'eny to gin e par achiel ni to be wanyalo timo gik moko e yo maber maloyo kaka wasebedo ka watimogi. Erokamano ahinya. Keni wakili Ambrose Weda bende isewinjo wach mar Luo professionals mago jolony mawuok e gwenge magwa ma Kaluo. Iwinjo kanyo ka jatelo mano Martin Ogendo wacho ni gisebedo en mana ni nyinge ma koro giloko. Erokamano Sharon. Luo professional osebede. Nitie Luo professional category adek. Adi? Adek. Adek. Nitie professional ma en professional nikech osomo nyotengre. Kendo somo profession nyaka nyaka kama somo giki. Kaka japuonj, kaka lawyer, kaka accountant, professional tich ma ok ni en en no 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 nyango nowuok kabosa to biro timo, itimo gi professional. Mano. Kae nitie professional mibedo kaluwore gi kaka isetiyo mikawo gimiluongo gi dho wagunda ni skill. Nyalo yudo ka ng'ato osebedo makanika, osetiye ma ka kichopo gi gari kamol to okoni carburetor lil, okoni mana gi chien. En bende skill mare otere ma koro en professional. Ka nitie professional mar adek ma en en kaka batiso ma sama wadwaro wacho wach moro kata wadwa romo gi jotelo kata wadwa wacho kawa gimiluongo na common position to ok wan political party to ok wan ang'owa to waluongore ni professional. Nyalo paro when President Uhuru kane pod en minister ma finance 2011 ne waluonge Pan Africa Hotel king'iyo the clips mag jo Citizen ne waluonge mondo obi orom gi Luo professionals. Iwinjo an gi Mheshimiwa Nyango Lo waluonge kendo nobiro. Ma in bende in achiel kuom Luo professional. Koro se waluonge kaka professional ka to bende wachoko jowa moko ma bende medo bingo iro, medo pong'o hall. So kata ne wa President Ruto sani kwaluongo, wanyalo luongo Ogindo professional, Weda professional, Sharon professional, kae to ka hall ok opong' to wachako wamiyo jomoko sude gi kitenge maber kaka Omari to koni magi romo gi Luo professional mowuok Seme. Koro mano category mar adi? Adek. Adek. Koro miyo sami penjo ni professional gi gin ang'o? Gi fall e category adi? Adek. Koro miwinjo mag siasa go, nitie man okiko professional gi jomoko to en with a common goal. En mana ni sani mawinjo humbe ahinya en kaluwore gi ma Martin Ogindo nitiere. To kwaneno gi kata mana jodito, jokanyo mage ma gintiere, gin josiasa. Moko kuom gi nochung' to rem e kombe mopogore opogore, moko bende nyaka sani koro pingo piny owacho. Mano pingo kweth mar Azimio kata mana kweth maketo sirikal tesre. Akia ni Martin Ogindo diwach nang'o kaluwore gi okang' ma kamano? Anyalo wacho ni nitiere joma koni en riwruok mar jomorem. Siasa ka kapok idonje, to eka inyalo tiyo gi dholuo mar orem gokalo. Anyalo paro ni gin jok mane ok okalo kata ok olandi. To ng'enywa bende ok gin jok manie mosechung' e siasa. En aena ni nyinge mineno ming'eyo gin joma osebedo e siasa. To nitiere ji mang'eny manie iye kanyo ma pok ochung' e siasa. Gin gima chandogi en ni be thurwa ni inyal ng'ade rieko mati maloko ngima ogandawa. Omiyo waseromo e migepe mopogore opogore kopogore kata gi kuonde mag fwambo gi keyo. E bwo waziri Eliud Owalo, kawuono nitiere an expanded, tiende ni riwruok moyarore mar Luo professionals. Kendo wago mbaka gi waziri kaachiel gi PS Raymond Omolo gi Kombudo ka wasumore paro mwanyalo miyogi mondo giket ne sirikal mondo olok godo ngima e piny Luo. Kendo kidhi kanyo tiyudo ka waseng'ado rieko ni mondo mbaka mwagoyo ni jowa ma bende moyier bende ber ka donje e iye. Ende bwo thuolo mane okalono ineno ka nitiere romo mosebedo e kind jomoyier e piny Luo ma bende koro oyie go mbaka gi sirikal mondo many anena ka donge dongruok nyalo biro e piny Luo. Ma koro nyiso ni chung' maru en tiyo gi sirikal mar kelo dongruok mopogore opogore e gwenge ma Kaluo. Chung' marwa en tiyo gi sirikal nikech e bwo ndalo mang'eny nyaka ne Kenya yud uhuru, wasebedo ka chung' marwa en chung' oko mar sirikal. To chung' oko mar sirikal e go kwan mwasegoyo osemiyo walal mang'eny kabisa. Nikech ng'ama nie oko mar sirikal, joma nie sirikal laro mwandu manie ei sirikal kanyo ma ok nyal gik ne joma nie oko mar sirikal. Omiyo Dongruok wasethirno kendo mwandu oseduono nikech wabedo oko mar sirikal ma gikone to sani koro wauso mwanduwa mogik machalo lowo nikech kaka koro achiedh nade koro oromowa kaka oganda mar Luo. Penjo ma ng'ato nyalo penjore kata mana wakili kata mana kapenji ni professionals kata mana Luo professionals gi nok wawinj humbgi ahinya e kinde mag yiero kata mana ndalo mane itimo kisera mag ombulu. Wawinjo mana humbgi mano tok yiero maduong' ka bende koro gisiro kata mana sirikal mantiere tich. Sharon dongo wacho ni 2011 wan kaka Luo professional ne waluongo Uhuru Kenyatta Muigai ka en minister mar finance kendo Royal Media no cover gino dhi e library ne aure porojo ma wawinjo gi mana sani nikech ng'at moro wacho awinjo kiluongo jomoko ni Luo professionals ne en jomochung' morem kane obed ni en jomo ni en mar joma Nowacho ni nochung' morem ok norem thoth kata mana jokanyo mantiere gin moko ma bende nalaro kombe mag siasa en mana ni to nok- chung' morem dine bed ni en mano ni en kaka iwacheno to jatendgi ma nigi digri mang'eny e rem en honorable Raila Amolo Odinga en ma dikoro tele gino ka en ni wadwaro professional mondo nikech en professional engineer to en bende en moseremi maloyo ji te To kara Koro gin onego adi? bed ni gin miriwogi Ing'e- ka ing'e- tiwacho ni jogi jomorem. Weda Omiyo uchacho why ure diroga uchacho sirikal? jopiny nikech in manisewacho ni gintiere e kidieng' adek nikech nyaka sani kata mana e rombe mopogore opogore ma bende aseneno kata mana mano Martin Ogindo gini kata mana kaloso gi jofwambo pok aneni kata mana e rombe ma kamago To no, bende ma- koro ipenjo ni ma gin wacho adi ni 2011 Koro kopogore gi Luo 2011. professionals ne waluongo Uhuru Muigai Kenyatta diere Azimio ne onge iwinjo kane wa prepare mondo Uhuru okaw telo mokawo telo ma baba obiro gi handshake bang'e bang' rem omiyo sama wacho wach mar Luo professional why derogatory terms moko mag demeaning ni magi mag jomorem wawinjo mana sani uwinjo mana sani ke sani emochike itu otherwise professionals gusi abagusi professionals kikuyu professionals taita taveta they are there all over iwinjo mana gimidwa winjo sani endi nitie joma winjo KTN nitie joma winjo Royal Mira Kasongo koro kiwachone ni ne wawacho ma e Ramogi TV to koni mano to ok awinjo omiyo miwinjo no is just limited professional caucuses koro awachi ni kisungu kubwa nitie all over to bende gin joma apimo ni category margi kaka gin joma olony to sama udwa go mbaka sama udwa pursue an agenda nyaka ubedie caucus koro sometimes seche moko wakoni caucus ni wadwa losogo gi jasugoi waluongre nang'o mana kaka ne waloso go Uhuru 2011 waluo to koni Luo professionals samoro wabiro semi professional samoro gibiro Homa Bay professional koro chieng' miwinjo mano Homa kaluwore Bay- gi gima gidwaro Eh, koro chieng' miwinjo koni sani ma koro Azimio bende lemo ne rene ke jivanjini eka korka wuok hapana these things are there iluongo ni professional ok gin ma koro jomorem. mano wacho ni dwaro maru ok en kata mana mar ich lach nikech kaka iwacho ni samoro uluongore ni Homa Bay samoro en Seme iwinjo waler oganda luo nikech oganda luo ohero ayany ni ich lach yes en ich lach an Otieno Kaweda kachopo ir Uhuru Muigai Kenyatta kata kachopo ir the son of Sugoi iwinjo takone an kaka Weda ang'e ni an wakili to an kama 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 adwaro nadhi malo iwinjo kelane gimoro madonjo go e ot ka watieko kanyo koro kakone seme pia iko watu ya seme omiyo gimoro ni ka idhi ir jatelo ni to in ich lach un traitors un nang'o mago gin porojo mag jomoserem moloyo jowadgi to dhogi riek moloyo jowadgi erokamano ahinya Martin Ogindo ka keli mana e twak weda oseloso ahinya ahinya kaluwore gi gima Luo professionals en mar mondo mi oganda ma kaluo owinji owacho kanyo ni ok en wach mar ich lach en mana ni seche ma bende nang'o miyo ni grube ma kamagi mienjoga mana tok yiero ka koro usiro jotelo mantiere e kom nikech kata mana nyaka gi sani mana kaka weda oseloso ero nudhi ir Uhuru Kenyatta nang'o miyo ni pok wawinjo kata mana ni ng'at ma onok e kom ema ok sir kata mana jatelo maketo piny owacho tesre Mana kaka Ambrose Weda wacho, in kaka jafwambo ineno ji e TV. Sechego ema koro iparo ni jogi tinde kosieko. Wasebedo e ndalogo duto te, kendo wasebedo ka wasumore paro. An mawuoyo kodi ni, achako limo migosi William Ruto kapok otim yiero. Kendo nago kode mbaka ni to bende joluo nyalo bedo e sirikandi ni. Dierego to koro nanene kaka a leader, kendo anene kaka professional. Kech mbaka manwago kode en ni to ka sirikandi ni obede, to joluo nyalo yute nang'o? Kendo ne wayiere ni jaluo nyalo yute e sirikand William Samoei Ruto kaluwore gi lony ma luo nigo. Lony ma luo nigo en mar tich lwedo. Luo are very skillful. Omiyo nokoni ok owinji gimomiyo piny luo monego bed gi training institutions mang'eny mag skills ema training institution nokia. Nagombo ni mondo walosuru sirikal mondo ane kaka igero training institutions e piny luo mondo joluo obed joma nyalo yuto. Ing'e ni pinje machalo kaka Netherlands en piny maonge mwandu to gimodagogi en skills ma gin go. Gimoromo dago luo en skills ma joluo nigo ma en talanta ma Nyasaye omiyogi. To lwasi makare mondo mi giyud tiegruok ma ginyalo tiyo godo gi mich ma Nyasaye omiyogi ni otamore. Ma ema miyo sani koro waketo mainowa mondo wawuog gi sirikal ahinya ahinya moseneno talanta ma wan godo no mondo mi okelnwa lokruok mopo. Ing'e ni piny luo wan gi counties 4. County ka county nigi population ma about 1 million. Tiende ni population no oromo sustain a university, oromo sustain technical training institute, oromo sustain vocational training, ma ka nyithindo inyuolo to tiegore, to wuok jomolony ma ng'ato ka ng'ato nigi nyalone mar dago ngimane kende owuon. To nikech parono pok odonjo, pod mirima oimonwa paro maliw maber manyalo konyo ngimawa. Omiyo wago mbaka mopogore gi mano. Emomiyo ber ka oganda ka oganda pogore kata tieng' diriyo. En strategy maber. Ing'e ni wan wasebedo kwaluwo yo achiel kaka morne ringo e wang'a yo achiel. Omiyo ka gimoro obau e wang'a yoru no to ute ulal. Kawuono amor ni nitiere tieng' moro manyalo dhi go mbaka Jivanji. Kawuono nitiere tieng' moro motelne gi Eliud Owalo Waziri mawuotho e office ministers. Gidhi e ministry mar education, gimanyo training institutions. Gidhi e ministry mar water, gimanyo pi. Gidhi e ministry mar fishing, gimanyo fishing. Aparo ni mano strategy maber kwatiyo godo sani. Mano e gima professionals manie piny luo sani temo lando. Ni ber ka wapogore paro maonge akwede, maonge mirima, mamanyo ber ne jothurwa te. Koro ka jok ma lemo ka okelo ber, to wachamo kaka oganda. Ka joma wuotho e ofis sirikal gi okelo ber, to wachamo kaka To oganda. bende ber chwalo weche makelo dongruok e yor e lokruok e yor dongruok. Nikech kata mana mbaka oromo bende wajawacho ga ni mbaka bende bedo mana maber kokelo lokruok ne ngima oganda. En kare we gik ma bende uwacho ni uchwalo dongruok. En mana ni dongruok ma bende uchwalo, ung'iyo mana ber kende. Ka sirikal ok tim makare, pok awinjo kata mana kuwuok oko kata mana mar loso kaluwore gi achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo kata mana kayudo oganda. Weda sani uchumi kata mana king'iyo mogo sani kata mana ng'wenyo kuon dhi bedo matek. Juma mabiro bende ka osewach ni nitiere nok mar bando manyiso ni nengo mar mogo dhi idho. Osuru nitiere ka kanyakla kod achiedh nade mopogore opogore. Erokamano. Sharon kaka wakili wach kowachore to nyaka iduoki. Awinji kiwacho ni Luo professionals biro mondo bang' yiero. Mane mwawinjo gie kata ka ne gintiere to wawach wawachnie gimoro ma ng'amo dispute obiro amiye evidence. Kanyo pok oyier. Kanyo pok oyier yiero manyoro ni. An awuon position mara gi Raila oganda Luo kendo nyaka joma is around him ong'eyo. To an achiel kuom joma ne gindiko negi barua magikwayo sama ne Honorable Raila oluongo romo mar solo pesa dina. Ni wuok. Dong nikech No, tigiti okona ne In your capacity as a Luo professional, ibedo invited mondo ibi. Kata kok ibiro, table maromo kama, en kama, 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 kama. Iwinjo wachni? In that capacity kaka Luo professional, iwinjo nyako. Agolo a 7-figure donation. Records are there. Mamari. Mamara. To ung'eyo ni kinda gi Raila to en paka gang'o. But sama ne gi touch the fact ni as a Luo professional wakwayi to ing'eyo ni jaluo machal gi weda wacho ni pesa otas, pesa tang'o. I gave them. Sechego donge ne that idea mar Luo professional exists, and I know several other people. Mani iloso go mani in Luo professional. Wang'e ni in kocha to in Luo professional. Koro ok inyal deny ni a omiyo ok ni gini nyochakore nyoro. En mana sani ka koro sirikal odonjo manyien. To utimo gi u re-strategize, u reorganize, u refocus. Koro jomoko refocus Kasa William through Owalu and Dr. Ray. Koro gin bende gitimo margi, baba bende timo mong'eyo mag rali gi lemo. Magi duto ok ni jomoko ichayo mar jowadgi. O wacho wach mar mogo goganda gang'o gi osuru. Mano ero luwore gi koma ichung'ie. Kata ka in Luo professional luo kang'o koma ichung'ie. Wacho wach bech mogo gi lemo gang'o wawene joma nigi banji. Dong ne use. Tieki. Giwache ginuoye. Joma ni koni. Iwinjo joma ni koni kogino giri. Bende kodhi to koni jaduong'. Wawinjo ni un gi polytechnics moko. Miwa ariyo. Ok inyal dhi jatelo. Chopo ir Mheshimiwa Owalo kata chopo ir minister man koko jaduong'. Wabiro kane miwa polytechnic kata achiel. Tikone to mago bedo piny. Oh, strategy malo, so you can't talk like that. Kata obed mana niel, kata mana Raila ne midonjo ir tiko jaduong' iwinjo. Ah, wabiro ni wabiro ungi lwedo. Kama kama tiko jaduong' to gimachielo. Wego sirikal ahinya. Obiro koni get out. Omiyo you don't demand certain speeches from one side. Joma dwaro maendeleo kodhi gi maendeleo gi hojoka mondo gigine. Joma bende dware gang'enge gi kor gi maandamano bende matimo maandamano mochiek wanacham. Dong mane nindo konchiel nikech kudhi to unusero mana gik mabeyo maricho to ok user. Awacho ni ok inyal dhok achiel. Iwinjo nyako. Ng'ato ok nyal biro no odwa ni ibed boyfriend, girlfriend. Ne to okoni kama kama to chako koni ing'e ni jodala otujo jokuoge. Ikoni wuoyi losna nade? Omiyo jogi ok nyal dhi kendo ni gidhi kwero. Gin gidhi sero. Makoro mati nyiso ni mana maber kende modhi bedo kata mana kupako. Maricho matimore kata ne oganda, kata mana timore oganda ma kawo nagi ok bi bedo kata mana kusiro. We aduoki kama Sharon. Mokwongo ok wan riwruok monyiedhore tok yiero. Inyalo paro Luo Economic Caucus. Waromo gi William Ruto nyadi. Kendo bende nolandi runinga kata kuonde moko te. Waromo kode Karen, waromo kode Naivasha, waromo kode Kisumu. Kuondego nwawache mana dongruok as professionals ma e piny Luo. Wach mosieko gi sani to kane osetim yiero. Namba ariyo, ok inyal tiyo tije te. Isero dongruok ne thuru to kendo ichako igweri gi ng'ama isero dongruok kuome. Tich opogi. Tich mar oversight owene parliament mar Kenya. Od bura maduong' mar Kenya. In this collectivity, kanyakla margi mar jopiny. Ka gimoro marach mane ji. To wan jok ma professionals mane gi oko to wamanyo ber. Ok wamany richo, wan wamanyo ber. Focus marwa en manyo ber nogandawa. Nikech muda mang'eny nyaka nyo Kenya yud uhuru. Wayudo ni Ber oserochore. An pok ayudo ng'ama manyo richo, ng'ama manyo richo mare. Mano ing'e ni faida ma yudo tek. Faida mar manyo richo. Inyalo paro jolup Yesu. Ambrose ma jadolo biro lero ni kanyo. Mathayo madongo 19 27. Ka joka koro wuotho thim ahinya, wuotho ongoro ahinya. Chiegni kode mane iluongo Peter. Luonga ne be koro wawuotho ndi nyaka chakre. Wawe mon gi nyithindo randa goli. Omiyo wan kaka professionals wakoni wasewuotho aming'a. Be nitiere gima wanyalo yudo e wuoth mwawuotho ni? To wayudore ni wabedo ane machiegni gi sirikal, jatoko matoko ber ne piny. Emomiyo koro wayiekore kaka professionals kaachiel gi joma oyier moyie. Koro watimo limbe amor ne mokwongo kabisa ka wang'a neno. Jood bura manyalo romo 10 moa e piny Luo nyalo kawo wuoth kendgi giwegi ni gidhi romo gi ker mar piny. Gidwa wacho godo weche piny machandogi ka e gwenge ma giwuokie. Pok notimore. Omiyo koro sani jatend piny omiyogi thuolo ni weche ma uwachogo tergi uru e migawo ka migawo mondo gidonji e mipango mar piny owacho mondo oketnegi pesa mondo gilokre tim. Ing'e ni nyaka nyo migosi William Ruto donj e telo en dweche pok oloso budget kata adi. Achiel. To ka dang' wabed oganda mobalo manyo richo tineno kowuotho e gwenge ka gwenge ka nyocha odhi Coast onindo 2, kodhi Central onindo 2, kodhi Western onindo 2. Jogo wacho kode mipango mirwako e budget mar Kenya. Wan to ne duondwa pod onge kanyo. Tamor ni professionals under the leadership of the CS Owalo to gi josiasa ma bende moyier kawuono koro biro kanyakla kadwa ting'o weche mag oganda katero ne president. Erokamano ahinya. Bende wabiro bedo kata mana kwang'iyo ni rombe mage ma bende usetimo ahinya ahinya ne onage, ahinya ahinya ne yawuotwa ma Luo ma bende nitiere lemo mopogore opogore madito mag sirikal. Iwacho ni uchwalo weche mag ber, bende en geno marwa ni gin dongruok mage ma bende ugeno ni oganda mag Kaluo biro bedo ka yudo. Bende ber kata mana kumanyo ne oganda mag Kaluo, bende ang'e ni ber bende umanyo ne un wegi, donge? Wabiro bedo kwatwak. Eko manya kwaro Mgajwang', nikech aneno kanyo ka saa 4 oseromo. Yiena mar mondo mi wakaw yueyo matin. Kwaduogo, to waduogo dhi nyime gi twak ma kama. Kik idhi mabora. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozumba da getinya tich. Kero musachi hoteli yeye. Nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite mutagochi. Otaite sumoni yaku. Asenge nchita kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase viusa sabono. Shout yes! Upate nyota leo. wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 416 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mana kumanya kwa mgejwang dakika en adek tok sa ang'wen mar okinyi wachopo e okang' mar ariyo mabiro dhi nyime gi twak mantiere godo twak e chenro mar mbaka oromo twak mabende wadhi bedo godo nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono po nono ne ok iriwori kodwa, okinyi ma kawuono watwak kaluwore kod group mag jolony mawuok e oganda makaluo mago Luo professionals mabende okinyi ma kawuono antiere ka gi Martin Ogindo mabende en jasiasa, antiere bende gi Ambrose Weda ma en okil mabende wasomo godo paro ahinya ahinya kaluwore gi Luo professionals mabende gisiro matamre gi nono group makama. Kokamano kapok nwakawo yo matin bende nawacho ni Martin Ogindo seche mabende nanyisowa ni gin gisiro mana ber ahinya ahinya lokruok mopogore opogore, dongruok manyalo biro ne oganda makaluo. Mana seche mabende gisiro dongruok makamagi, gin bende gin giwuon gisiro dongruok margi gin giwegi. Kuom ranyisi bende jatend piny mano jalup jatend piny Rigathi Gachagua nobiro kanyo wuoyo e mager ka nionge line kanyo lemo mag sirikal ibiro bed ka iduoki chien. Nyaka sani professionals moko kuom oganda makata mana yawuot jaluo ma bende nitiere e group mano mar Luo professionals bende gisani lemo mogik iwacho ga ni idhiang' duong' taneno ka idhiang' bende dhi karumo kaluwore ni jotend migepe noseyier, jogoro mongirore oseyier, sani koro wadong' gi jolup jotend migepe kanyakla kod jombetre manyaka gi sani pok oyier. Naneno yawuot jaluo moko ahinya ahinya mawuok e group mar Luo professionals mabende osebedo kawuok ayanga kaloso gi ji moko kuomgi bende nitiere kanyo. Kachako kodi Ambrose Weda, in ineno nade gibiro yudo lemo makamagi koso makaluwore kaka jalup jatend piny Kenya bende noloso? Lemo jo mang'eny biro yudo, lemo nitie. Aparo ni en aena ne wach mar Rigathi Gachagua honorable, ikawe timede pilupilu kidogo nikech kaka nokete. Gima duong' en ni joma nyocha nie the presidential team. Remember ni President Ruto odwa dhi through a lot of problems. To nitie joma no stick kode. Joge nyaka yud gimoro nikech en ga nyiera. Inyieri gisiko ni onge dak waneno umepewa nini onge hakuna. So joge nyaka golne gi wich kuot. Mokwongo anyalo paro 2013 ko Uhuru obedo president. Gima ne gisiko go weda en ang'o momiyi? Ang'o momiyi? Koni yaye jodalawa. Mokwongo an wakili maduong', pesa mwandu be naloso chon. Koro kochako miyi to ikwelo. Ikwelo. Ogolo kanyo. Nikech ji ok understand. Gima nyo Rigathi Gachagua owacho ni chal to nowacho ni kani riedo to nok ok ni ne riedo, ji mane oriedo en million to ok bi mi tich. Iwinjo bana joma ni mbele, joma ni e mesa, joma ni ang'owa e mesa mane gineno mantie. Ka gitieko mano, they will move to the next. To bende nikech ok ung'eyo, ineno siasa ka onge gima duong' maloyo it president. Ok en tich ng'ato kaka an, ok en tich. Kigola Kenya ka nitero ambassador Sri Lanka, iketho mang'eny. Ok en tich. Wamiyi example. Ne an jakom mar Board of Governors Nyakach Girls. During that period, lam ne goyo kowuok Sondu to chopo Nyabondo High School. Kanyo ema ne budget nitie. Kayudo thuolo e it president, ako Your Excellency, an ka. To kama lam gikene gi nyaka en 6-7 kilometers. Jaduong' ok intervene. To oluongo Mutava Musimi manotele budget committee. To koni barabara Weda anasema wekeni, weka wekeni, ok nowacho ni na wekeni. Kidhi lamo chopo nyaka gas. Achaka kone ni winjo ajaseme. To wan gi ndachwa moro mawuok Kombewa to chiko Maseno. Owuok wang'arot ochiko mwalo. Ne en mopange to pesa onge. Pang to osepange molosi. Mano bende wacho ni saidia weda, tutaenda kufungua, tutakuja nyumbani tufungue watu waone kwa na mimi. Mano mana bende tie it president, tie it rais. Ok ni ne en ang'o mar adek ineno nitie joma kelo namna legal work machwe ni noneno ka In e it president. An e it president. To Ya dong- ya nagi. Ma wang' Omiyo ok en ga ni gigi ni dwaro gi adwara mar dhi dwaro tich. Iwinjo? Tich ka ok iyudo minister, to ok iyudo PS. Koro kom gi inyalo mana yudo mar mondo kik ji yanyi ni hanono. Lakini kukune chuny mane Muchuki wacho cha nyaka ibed a business person. Iwinjo wachno? Gimineno ma professionals gidwaro. One en ni resources tin, needs ni malo. Koro ulobi. Koro lobbying ni utomo ga atoma president ayany, utome ga atoma. To koro chopo ni ndari pogo. To koni kara chamuru thuono. Kibaki kende ema nowacho ni ah, waweuru wach mar chamuru thuono. President ma Joni bedo koni chamuru dhou mariek ni. Uchako chame mana higa 5. Mane ma bedo gi joma ong'eyo manyalo. Remember ni Kikuyu nigi ministers adi e sirikand ni. Luo wan mana gachiel. Adi achiel ni be udwa ni obed jayany. Kodhi ka president to ko Ruto we tugo kodwa. Achiel. Mane mwadagi. Opposition bende koro wan bende walonye kata ne Baluya otimie walonye kata ne jotaita babu waketo go opposition throughout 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 to nyithiwa tindo ti nikech gin oko. Omiyo the caucuses, the professionals gidhi number 1 gilobi, number 2 gin bende nyaka giwuoge gi pocho sirikal emichieme. Kata mana baba kanyo ni handshake koro iwinjo sani ka details wuok. Nyo jaduong' wang' ler sani e bende ogore ma ka handshake odonjo. Erokamano ahinya. To gin to gin ni oko. Weda weya mana gi kanyo mondi waringani e kaunti ma Kisumo kama nyawadwa Millicent Adhiambo bende oikore. Oganda e kaunti ma Kisumo bende onyiso pachgi kaluwore kod grube mopogore opogore mag siasa. Kok kamano Millicent Adhiambo kinyalo mana winjo yo makare amosi ni misawa kaunti ma Kisumo chiew nade? Inyalo mana chwalonwa twak e kaunti gi ma Kisumo gi oganda ma bende nitiere godo. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kwawuok e kar dak ma ahero ma bende en achiel kuom taonde manosidhi e kinde mokalo kaendi kod gavana Nyong'o. Ka an kod jopiny kaen ma bende wadwa yudo twak gi, wadwa yudo pachgi ewi twak mwabago e studio mar okinyi ma kawuono kotenore kod kweth josiasa moko ma bende gi sani ne gidwaro ga lemo mag kombe mopogore opogore e ndalo siasa kata ndalo yiero, to kata kamano ne girem. Bang'e no to ne giwuok oko ma giloso group ma giluongore ni Luo Professionals. Kotenore gi mano nyakwara Mogajwang' wayudwa ni wawinje pach jopiny mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade ewi group mag kweth josiasa mane giloso ma giluongore godo ni Luo Professionals. Achiel kachiel abotere irgi mondo mi gimiwa twak makende kaka pachgi chalo, ang'o ma ging'eyo kata ang'o ma giyango Luo Professionals gi giyango kaka jomage. Ka ok kamano to abiro chako kodi machiegni king'iyo na kamera kacha ichakna gi nyingi mondo inyisa in kaka in isewinjo group mar Luo Professionals, iyange nade to ang'o minyalo wacho ewi group machalo kamano? Erokamano, nyinga en Mary Atieno Ochieng'. Asewinjo wachno mar Luo Professional. Wan mago ok watigo, ok wayango kata dichiel. Nikech diere mane gidhi, ka gidhi e party mar Raila, niterogi kendo ne gidhi. To jopiny nosenonogi moyudo ni gin joma ndhogo Raila. Ok wadwargi bende, ok wabi tiyo kod pachgi no. Wan watiyo gi paro mar Raila Amolo Odinga. Mano Erokamano ahinya. Kwadhi nyime mana mapiyo piyo, ng'ama chielo? Erokamano. An iluonga ni an Adhiambo Onyisi. An chi Nyando. Monyuom Nyando ka. To wach mar Luo Professionals. Kiserem, misechamo gi matunda ma Raila. To sani koro iringo ni dhi omo ni dwa ni mondo idhi ka Ruto kucho mondo iduog itung wiwa. Wan kaka joluo, wan ng'ama wa recognize ni jatendwa en Raila Amolo Odinga. In kiringi dhi, dhiyo. Dhiyo wach mano Outa chak duogonwa. Outa ni ema nogolo Ranguma ka. Donge? Ema nogolo Ranguma mokelo Nyong'o. Sani kendo Outa chako omo Ranguma duogo ka. Wadagi wacho Outa, Outa dhi gi team ne te. Wadagi wan wa support Nyong'o ema wang'e ni gavana mar Kisumu County. Wacho Outa wadagi. Erokamano. An iluonga ni Elizabeth Achieng' kawuok Ahero. An adawacho kamae wach mar party. Wach mar party en ni Raila ema nochake. Joma ne gichake godo ong'ere. Kendo ka gisewuotho gi party ni ma gichopo kae, jok moko noneno ni ber mondo giwe. Ka giweyo, giwe nyisowa ni wan ng'egi. Waonge ng'egi nikech gidhi ka joma odhi dwaro gima gichamo. Wan ok wabi bedo ir ng'ama dhi dwaro gima chamo. Wawacho kamae, wabiro chung' gi Raila, ng'ato ka ng'ato koneno ni pati rach ne gidhi, Kanu be ne nitie ji noweyo nomanyo moko. Ng'ato ka ng'ato many pati maber ne to mar Raila ni to wadongo kendo wachung' godo. An Joshua Otieno Anyumba, miluongo ni Anyumba JB. Awacho adieri ka chieng' rieny. Chieng' rieny e Nyando ka maler. O joma nyoringogi, magi gin joma nigi gope mong'e ni sirikal dwa pegi. Nyocha gichiemo marach, gichiemo ayuya. MP Outa ema nokwongo wacho nogwe kom e pier Ranguma, ka Ranguma gavana. Wan sani wadong' e ODM, they ok gin professional. Professional gisomo kanye e siasa. Magi luongore ni Luo professional. Gin joma nigi gope. Emomiyo giringo. Giringo nikech ang'owa? Gin gi gope. Erokamano mana pachi ewi Luo professionals kata group no ma ofom kata olosi kod jogo mane orem e siasa. Erokamano Radio Ramogi. An gi nyinga iluonga ni George Dani Ramogi TV. Erokamano kuom biro ahero. An iluonga ni George Dani. Kagolo pacha e wach mipenjo mar josiasa ma Kaluo manyodaro dhi e duond bura kata odonje e sirikal mar Kenya Kwanza, wan kaka jomatindo wadwa ni wawach ni ha jatendwa ma en Raila Amolo Odinga waluoro kendo wang'eyo kumogole Kenya. To ka siasa oserumo jodalawa, to jowa gi nyoparo kaka dhano nikech nye giserem lwenje bogogi mang'eny. Kanyo luonge gi sirikal mondo giti gi sirikal, wan kaka rowere matindo wasiro jotendwa gi lwedo achiel kendo wakonogi ni gidhi nyime gikelnwa dongruok. Erokamano ahinya. An iluonga ni Ken Onyango Ageng'o. An achiel kuom jachung' manochung' mane dwaro MC Ahero Ward. Seche mane adwaro Ahero Ward, naduogo piny maweyo, ok omiyo aringo adhi e Luo professional. Nikech kang'eyo gima piny bire, kuma Raila ogolo e Kenya bor ma ok wanyal wacho ni ji achiel ariyo adek moringo dhi kucho ni mondo walo bang'i. Onge gima kamano, wan kamoro achiel, wan gi Raila, wadhi kode, kochopo sama biro, wan wadhi e ng'wech. To wach moro ni ng'ato chak duogo koseringo dhi kumodhiye, noduogo nodwa kwayo piny. Seche mane gichiemo ka Raila, mane mako lwetgi, ne gichiemo ka gimor. Koro sani tang'o ma gineno momiyo giringo gidwa ni gidhog Raila? Omiyo gima kamano ok wadwar kendo wakwedo mager ni gima wang'eyo ni en Raila Amolo Odinga, mane ng'ama wang'eyo be mane ng'ama ogolo Kenya mabor. Erokamano. Kwamedo wuoyo, ok wadwa ni wawuoyo wi jogo modar modhi Karuto, wawuoyo wi jogo moloso group maluongore ni Luo professionals. Kuneno ka giloso group ni, be group no biro tero joluo mbele koso paro nade? Weche jok modar gi jok modhi ok wawuoye kawuono, wawuoyo wi Luo professionals nikech ageno ni group no usega winjo. Erokamano, aluonga ni Silas Ogola Nunga ma japati Ahero kae. Luo professional ok bi konyo joluo. Awacho gimomiyo awacho kamano chalo kama. Kanyo gintie koni, piny yo ber. Ka koro piny yo ber. Ka koro ok girumo manyo gidwaro, ma jopiny ogolo gi oko, koro gineno ni koro koni rach, koro gidok kocha. An gi pacha, awacho ni Luo professional ok tero ng'ato kamoro amora. Koro miyo waluw bang' Raila Amolo Odinga mong'eyo gima matimore e Kenya kae. Maber jachir manyalo wuoyo. Mane wa. Nyinga Dickson Onyango Kelo, an youth leader mar Ahero Ward. Gima adwa kuongo wacho mokwongo, jok mobiro ketho ne Raila gimoro kaka Raila osechandre e bwo pinyni. Raila nochako chandre e bwo pinyni higa mang'eny. Wan wakwayo jo joluo professional moya mokelo party mare moro ei Kisumu County ka. Ok wadwargi. Gima miyo ok wadwargi, gikethonwa gikethonwa gik moko nikech ing'e ni Kisumu County ema ong'e ni Raila aye. Raila nochakore chon ka en gima okelo wach maber ei Kisumu County ka. Gimar ariyo, gima adwa wacho, ng'ata ng'ata ma a Luo professional mayanyo Raila Amolo Odinga kaka kumoting'o wede, ok wadwargi, gidhi. Mar ariyo, Kisumu County ka ng'at ma, ng'at manodhi e, e UDA kaka seneta ma Kisumu County wadagi, ok wabi ok, ok wabi dware, odhi kabisa kabisa. Mano e mar ariyo. Erokamano mogik mogik. Adwaro jenda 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 jenda. An iluonga ni Evelyn Odindo. Koro gima dawacho baba to ahero. Ahere mogik. Gima pachi pachi ewi Luo Professionals group mofom jogo manorem e bwo duond bura ODM kasto gidhi giloso group mar Luo Professional. Iparo nade wi group no? An ase Oh. An iluonga ni Silvanus Okuta. Ka, ka Luo professional kanyo. Mago jok moikore mar ketho wach Raila Amolo Odinga. Amano ok wabi yie gima kamano mondo otimre. Nikech kwang'iyo mano to wadhi lalo ka joluo. Ero kamano. Hey, wawacho niya wan Ramogi culture. Wan Ramogi culture ma Luo culture. Raila Amolo Odinga sirikal mosekelo piny ma piny sani obedo e lony momiyo sani kata TV ikelonwa nyaka oko ka. Koro wan sirikal, wan wang'eyo ni sirikal en mana Agwambo Amolo Odinga. Mane sirikal mosekelo kata Ruto no Ruto mantiere sirikal magi jok manokedo. Koro sani jakom nyaka miya miya rit pek ma korka kore. Mar adek, wadwa ni baba oketnwa nengo mogo piny. Mo nengo mogo ket piny, wach maderek. Ng'ama ogik katieko, ng'ama ogik katieko, ng'ama ogik mada wuoyo katieko. Erokamano ahinya Sharon kaka iwinjo moko kuom paro kowuok kuom jopiny modak Ahero kaendi ka giwacho ni gin weche mag Luo Professionals, ok gin weche ma gichung' godo kare kendo ok gisir, gikwedo e okang' mamalo. Ka ionge gi penjo moro amora duoko ni e studio mondo wambe waringi wadhi wamed kolo weche moko mabende medo tucho e konde mag Kisumu kaendi mondo ang' watudre godo e seche mochopo mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod oimore. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan go kotudore kod group ma otis ni Luo Professional. Sharon. Erokamano ahinya Millicent kuom chwalonwa twak e kaunti ma Kisumu. Wawinji e yo makare. Ambrose gi Martin Ogindo, winjo kaka oganda ma Kisumu oloso. Nitiere achiel, okuong mondi pacho nang'o kaluwore kaka oganda oloso. Achak kodi. Martin in mane itieko koso? Achak kodi Martin. Erokamano ahinya Sharon. Awinjo kaka oganda mar Luo loso kowuok e gwenge mag Ahero. To adwa duoki kama e wi wach ma giwachono. Ing'e ni mirima en gima kelo lal. Kiswahili wacho ni hasira ni hasara. Ting'e ni piny Luo e bwo ndalo mang'eny wasebedo ka wan gi gombo mar bedo gi loch. To osebedo ka opasorenwa. Omiyo orwako mirima mang'eny ei ogandawa. To nagombo ni mondo ogandawa odog chien matin. Ok nyal bedo ni oganda achiel ei Kenya ke. In ema president ni bi marach, president moro bi marach, moro bi marach. Wan e president mar 5. Jogi te gin gi richo. Ok nyal bedo ni oganda achiel ema president gi te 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 richo go. Tiende ni wan gi mirima moro kanyo, gaole moro masiko kwedowa ni kik wabed gi sirikal gosiep. Temomiyo adwa nyisi kaluwore gi penjo mipenjo mokwongo cha. Kata mana kapok wadonjo e penjo mokwongo no, we wawinje bende pach wakili Ambrose Weda kaluwore kaka oganda ma Kisumu twak kapok wakawo ote ma bende odonjo. Erokamano Sharon. Jahero go loso maber. Giwacho pachgi. kendo giwacho kama gichung'e. Ing'e ni ngimani ng'ato ka ng'ato Nyasaye oketo. Wach Nyasaye wacho ni he looks at you individually. Sama idok idok e odi iyudo ka mogo onge, ionge school fees, mano to mana mari. Gima ang'eyo ni nitie gik moko adek e piny ka. Makosa adi? Adek e piny ka kaka jaluo. Ma kitimo tiwinje e dendi, inene e dalani, inene e yoreni, inene e ngimani. Ji to biro dhi e polo, jomoko to biro dhi e polo kosethagore malich. Thagore maneno achiedh nade. Gik moko adek, achiel mokwongo en dak e piny ka ka ok iluoro kendo ing'eyo Nyasaye. Mar ariyo en tamruok dhi sikul. Mar adek en luwo Raila ka janeno. Mago gik moko adek kendo jogo jogo kinenogi tineno ka gin kanyo. Wan gi geno kendo wamedo keto lamo ne wang'ni. To Mheshimiwa William Samoei Ruto biro konyowa loro wach mar Raila Amolo Odinga. Konyowa kete kando, tere e retirement, odwa dhi, ok odwa dhi. To koro ng'a bo keto sirikal tesre? Ok wadwar ng'ama keto sirikal tesre, wadwaro ng'ama dhi kawo telo. Ka en Weda, ka en Ogindo, ka en Owalo, wadwa ng'ama chielo maikore mar kawo telo. Uwinjo Sharon? Kibaki kotieko, owe koiko Uhuru. Odhi to hwa. To ka gitieko to Ruto, Moi bende. Wan pod jaduong' olokore okinja, omako. Ok odwa weyo, ma kata leke ne... Dong samoro kata mana keto sirikal tesre bende osemiyo kata mana oganda ma pacho kaendi yudo wega. Nikech kok isiemo gimotimore marach dong jopiny bende ok bi winjo. Apenji, aidha wadwa keto sirikal tesre or wadwa kawo telo. Nyaka wayier. Nyaka bed jatelo en achiel. Maketo tesre bende nitiere. Dong jatelo nyaka bed achiel. Osekawego. Ruto ok oketo sirikal tesre en president. Uhuru nok oketo sirikal tesre en president. Kibaki nok oketo sirikal tesre en president. Moi nok oketo sirikal tesre. Formula mar Raila ni wakoni does not work. Koro wadware ng'ama chielo madhi donjo e sirikal to kawo sirikal. Erokamano ahinya wakili ma kama kaparogi kanyo inyisa ni e kaunti ma Kisii nitiere ng'anyo ma bende dhi nyime ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mag jo boda boda. Giwacho ni apeyni mantiere e kaunti ma Kisii richo. Gi sani yiena mar mondo mi atudra achiel kachiel gi jafwambo wadwa e kaunti ma Kisii Crispin Otieno. Kinyalo mana winjowa, tinyalo mana nyisowa ni en ang'o madhi mbele gi sani. Awinjo yo makare Sharon, antiere e kar od bura ma iluongo ni Kitutu Chache South, mano mantiere e kaunti ni ma Kisii, kama jopiny kod jodak mawuok e gwengegi mantiere apaya mawuok Nyakoe kochimo kama iluongo ni Matongo okinyi ma kawuono owuok oko kar romgi mar timo maandamano kaluwore kod chal mar apaya ma ndarani ma giwacho ni osebedo ka kelonegi achiedh nade jogo ma dhi matimo ohala kuonde mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii. Nitiere nyaka jogo ma jo boda boda wacho ni ndarani kata obedo ni contractor mano mi tich mar loso ndarani wacho ni osetieko, jopiny kendo oganda modak e gwengegi medo mana bedo gachiedh nade piny maruo. Omiyo sani adwa ni mondo alos kodgi mondo ginyiswa ne chal mar apaya ni chal nade kaka gin jodak ma mantiere e gwengegi ma Matongo. Nataka tu kuwahusisha katika mchakato huu mzima, mtuambie tu asubuhi tumeona mmejitokeza kwa wingi zaidi katika barabara hii. Hebu tuambie changamoto ambazo nyinyi kama wakazi mnapitia ni yapi? Wacha tuanzie na huyu hapa, utatuambia unaitwa nani, alafu tueleze taswira kamili katika barabara hii. Kwa majina naitwa Dennis Mwita, mwendeshaji wa pikipiki hapa Kiogepo stage. Sisi tumekuwa tukisumbuka na hii barabara wakati wa mvua, hatupiti. Customer anakuja huko stage, unamwambia 200 kwa sababu unajua barabara ipitiki, ndio maana asikusumbue sana. Sasa kitu ya tunaomba sisi MCA wetu, najua tunakupenda sana, na MP wetu na gavana wetu Simba Arati, najua wewe ni etaya, utusaidie hii barabara iangaliwe vizuri, iwekwe maram na hizi mashimo shimo ndio zinasumbua sisi kama wana boda boda. Tukienda hivi tunapata tumeanguka kwa hizi mashimo. Hata unapata mgonjwa kwa ako huko Nyakoe, tumpeleke Matongo, hatuwezi pita. Ambulance ziko zinaipeleka wagonjwa hapa Matongo, ama kuchukua mgonjwa kutoka Matongo apelekwe town. Unapata amekufia kwa njia sababu hakuna barabara. Sasa nakuomba wewe MP wetu Mr. Kibagendi, tunakupenda sana. Hii barabara utembee uiangalie, au makontrakta wenye ulipea ni waongo. Wanakuja wanaandika huku kwa stage, wakaweka signpost hii billboard, watu wamemaliza barabara. Barabara ichaisha. Tunakuomba kama mheshimiwa Kibagendi uamuke kutoka kwa ofisi, ukuje utembelee barabara, uone shida za kwa hapa, utusaidie. Asante sana. Wacha tupate kauli ya wengine hapa, tuambie unaitwa nani. Kwa majina naitwa Bernard Dogero. Mimi ni mkaaji wa hapa Matongo. Hii barabara yetu ni mbaya. Na muomba mheshimiwa Richmond Kibagendi, wote mko hapo county, tunaomba tu tutengenezee barabara. Barabara imekuwa mbaya. Kuna hospitali liko hapa Matongo, kuna shule hapa Nyonzia. Hapa tukipita kama mvua imenyesha tunaanguka hapa na wanafunzi kuwapeleka shule. Unapata sometimes wanafunzi wamefunjika hata mkono. Inakuwa ni gharama kwetu tena. Tunawaomba mtutengenezee barabara. Tumewaomba tena mtutengenezee barabara. Mheshimiwa, sisi tumeteseka na hii barabara sana. Unaposema kwamba barabara hii imechukua muda tangu kuanzishwa kutengenezwa na mpaka sasa bado hamna lolote ambalo limetengenezwa. Hebu tuambie, imechukua muda gani ili kukarabatiwa kwa barabara hii? Hii barabara imesa tangu wamalize kujenga miaka imeenda tamu ile ya Nyagoto, miaka 5 imeisha. Kwa majina naitwa Joshua Michael. Hata kijana mwenzetu wenye wanaendesha hii pikipiki alianguka hapa hapa, akafunjika mkono, akapelekwa hospitalini. Sasa hata hadi leo hii ako kwa kitanda kwa sababu ya hii barabara. Watu wetu huko Matongo Health Center watu hawafiki kwa sababu ya hii barabara. Mambo ya soko hawafiki, hata masomo vile mwenzangu amesema ni ukweli. Sisi hatudanganyi, barabara hatuna. Kama tuko na barabara sisi hakuna siku tutaweza sema pesa yoyote, kwa sababu tunajitafutia, tunaenda kwa soko, tunaenda tunafanya biashara zetu, tunatengenezea pesa zetu. Kwa hivyo kama serikali, kama mnataka kutusaidia sisi, wakati mwingine tunafikiria sisi kama sio wa Kenya. Sisi ni Wakenya, tunapiga kura, sisi tunaamuka asubuhi kuchagua wananchi wa viongozi, lakini hawatusaidii. Sasa tunaomba mtusaidie Anthony Kibagendi. Hii barabara ni yake, sio ya MCA. Hii barabara ni ya Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South. Atusaidie, aache kurara. Alituomba kura, akatuambia vile mimi nitachukua kura miezi 3, aanze kutengeneza, aweke barabara mzuri. Hii serikali ikianza kutengeneza bajeti yao ili apate pesa ya kuweka ramu. Kwa hivyo saa hii tunataka tuwekee hiyo morum, akimaliza akiendelea kuongoja pesa ya serikali kuwa kuweka ramu, akuja tuwekee ramu. Hii barabara ni ya ramu, sio morum. Tafadhali tunamuomba atusaidie, atutengenezee hii barabara kama yeye anataka kura ya 2027. Asante sana. Mano kaka iwinjo no Sharon, mago gin moko kuom jodak mawuok e gwengegi ma Kitutu Chache South ka gibedo mana kwayo jaod bura ma gwengegi mano Anthony Kibagendi mondo odonjre e wachni, nimar gin kaka jodak mawuok e gwengegi ok gisebedo ka giwinjo maber ahinya e kinde ma koth chwe, barabara ni ok kal, kata jogo ma tero jotuo e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Omiyo ang' ne wamed mana loso kodgi, ang' ne watem manyo bende jaod bura ma mawuok e gwengni mar Anthony Kibagendi, wawinjo nowacho ang'o kaluwore kod ywak mar jopiny mawuok e Kitutu Chache South. Kok kamano aduokoni kendo Sharon, kamano e kaka chal mar weche gin e gwengegi ma Matongo. Kamano ahinya Crispin Otieno, wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa Crispin Otieno achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii, ahinya ahinya koluwo ng'anyo mago mag joriemb bodaboda ma bende ywak matamre gi nono kaluwore gi weche mago mag rach mar apaya. Kok kamano kakeli kendo ei twak ma bende wantiere godo, ote isebedo kiore lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel, asebedo kaneno ote magi, ote ma bende adwaro somo achiel kachiel. Ote ma wano mulo matino gendo maono mula Ambrose Weda gibiro bedo ka gidwoko ka. Sharon, jogi are true intellectuals. Okil Ambrose Weda en ng'ama wase interact godo mathoth e Ramogi FM diere mane CEO Sony. Mr. Oginde is my village mate Kanyada. Koro shida margi en achiel, ok gibed neutral kod their political analysis. Kenya ok dhi maber ahinya ka president nyalo mana offer prayer. Koro ng'ato nyaka bedie ma isiemo ne kuonde maricho. Erokamano ahinya Engineer Lazaro Kanyambok. Ngoke Auki wacho ni Sharon ji ariyo godo denyo. Onge kaka inyalo dhi manyo ber ne jopiny, to rach ma jopiny winjo kaka neno to ok wuoye. Mano miriambo tupu. Giwacho adier midenyo, iwacho ni kasruok kata mana giwe ketho nying joluo Joluo ok kwechi. Erokamano ahinya. Kwadhi e ote machielo mathiso ndoro, iwacho ni onge gimoro ni Luo professionals. Luos gin political brokers, tumbo mbele. Professors mane jotelo madongo e piny owacho ma osekalo, ang'o ma gisetimo kaka professionals? Kwasomo ote machielo mar Peter Okech, iwacho ni keep up the good work, but ask whether what have they done to Luopians, mano joluo, since they joined hand with the government. Ote machielo mar Johnny Ratego iwacho ni nyaka jowa sani yaw pachgi e weche siasa gi dongruok. Wakamba, Ngilu gi Kalonzo ne nitiere Azimio, to Alfred Mutua gi Mudhama nitiere Kenya Kwanza. Okuche Sabina Chege, Peter Kenneth gini ne nitiere Azimio, to Gachagua and his team nie Kenya Kwanza. Koro if any side wins, they are in government. Wach ting'o tongwa e okapu achiel nyaka wawe. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ashman Chila iwacho ni professional mag Luos gi jogo ma gi iwacho ni midewo wang'gi e yore mopogore opogore, iwacho yore mag siasa, yore mar pur, lupo, puonj to kod mamoko zaidi. Erokamano ahinya. Ote mogik ma pana bro somo. We can't agree with this. Luo professionals, they are fighting for their wealth. Koro nitiere jok masiro Luo professionals, nitiere jok makwedo. Jok makwedo to koro wacho ni en mana tumbocracy ka. Jok makwedo bende wacho ni gikwedo to dongruok mage ma bende oseneno kata mana e gwenge mag Luo. Weda neno nyingi mopogore opogore mana kinyalo duoko moko kuomgi. Erokamano mokwongo ng'ato kowacho nadenyo mano to wacho wrong. Ka nyoro about 2 days ago, nyoro 2 days ago ema nya Ghana lawni anyiewo Ghana siling 50,000 ma arwako Kenya shillings. Iwinjo wachni 50,000 Kenya shillings mano Mok ng'ama idenyo. denyo. Iwinjo wachno. Mitoka maringo go en mitoka ma kata buru ore kata buru ng'eny oko. So mano ng'ama neno lit mondo ibi luonga ka abed wuoyi moromo. O adieri makende en ni sirikal kichopo bute to nyaka lwesnie gimoro cham. Mano pod wadwaro nikech an awuon adwa nabed a net worth of 30 million American dollars. 30 million American net worth Sani by the in time gadi. I'm 60. Koro mano ero to gine winj maler. Sirikal bende alose biashara adware ma mine to mago oganda. Donge iwinjo kawacho ni kane an jakom ma Nyakach ka naloso gi president mondo olos ndara. Donge ndara no giwuothe an awuotho kuno kaja Nyakach. En mana ni jomoko kitalo baba to owinjore odhiyo. Baba watere determined uyie udagi. Erokamano ahinya. Professionals ang'o he has to retire. Erokamano ahinya. Done Martin deal. Ogindo, weche ma bende jofwambo kata mana kiniwinjo ka jofwambo magwa naloso gi oganda nyaka sani kata mana ote madonjo diwach nang'o? Awinjo ka ja e ote madonjo, awinjo ka nitiere ng'at mowacho ni onego wabed neutral in our analysis. Taparo ni wan neutral nikech kata kaka oganda mar Luo sani koro wase wuok ayanga ni nuswa odhi e rally oket sirikal te tesre. Nuswa oti gi sirikal okel ber manitiere e sirikal noganda. Mano is neutral, wan e both sides. Namba ariyo, ng'ato wacho ni wan jomodenyo. Aparo ni mano to mbaka mar mirima en to ok dang' adonje. Mar adek, ayie gi Joni makone, Joni Ratego makone en strategy maber mondo wa diversify kik waket tong' e okapu achiel. Ma omiyo seche ma ji yuto to wato walal thuru. To Sharon adwa duoko wach moro miwacho chien kanyo ni tije koro dhi ka rumo ne Nacho ni dhiang' dhi ka ni dhiang' rumo. dhi ka rumo. Adwa duoki kama. Ng'ama ng'iyo mbaka mwagoyo kaka Luo professional gangolo mar ni tich dhi rumonwa kata tich wadhi yudo. Ng'ano ng'iyo gini gangolo matindo tindo. Angolo moyarore malach nyalo fwenyo ni gima duong' mosetimore e piny Luo nyaka ne a e yiero mane William Samoei Ruto oyombo gombulu ma doho puodho mokaw wuoth kachiel kachiel modhi e piny Luo ma joluo orwake ma jodong Luo orwake kaka Luo elder. Wan kaka oganda ok wanyal chako lokore ni kawuono wakwedo loch mar William Samoei Ruto. To maduong' moloyo ni William Samoei Ruto kosechamo muma to biro e piny Luo okelo ne joluo gima osebedo ka onge e thurwa miluongo ni political goodwill. Mowacho ne joluo ni jodalawa ayie tiyo kodu donjuru e sirikanda mondo wachor godo dongruok. Aparo ni ma gima duong' motimore e piny Luo kabisa. Omiyo nyaka bedie jok moyie kore kendo moyie lawo wach president no mondo one ni wach president olokore gimoro. Anyalo nyisi, awinjo ka jomoko penjo ni to wan to wasetimo ang'o e piny Luo. Ambrose Weda nyisi ni bedo ne machiegni gi president, gi president omiyo yo ochopo kamoro. An kaka Ogindo, nabedo mijumbe mar Rangwe. Bedo na mijumbe mar Rangwe okelo paw ndege Kabunde. Bedo na mijumbe mar Rangwe okelo Mbita Bridge. Bedo na mijumbe mar Rangwe omiyo kawuono wan gi University Homa Bay. Omiyo ok wan joma wuoyo awuoya. Wan joma ong'eyo ni kibedo machiegni gi sirikal to nitie wach miloso mati maloko ngima oganda. Nyaka sani bende ubiro bedo kunyisowa kata mana nyaka sani dongruok mage ma bende koro uchwalo ma samoro oseneno e gwengewa mag Kaluo. Kata kama kapok idwoko mano, bende nitiere ote ma bende nadonjo, thothgi kata mana ni iyudo ka jal moro e kaunti ma Kisumo bende nowacho ni they are fighting for their wealth. Mago joma nitiere gi gope, giringo mar chulo kata mana osuru mopogore opogore. Akia ni wadadi wach nang'o kapok adonjo e wach machielo. Ng'ato riek e gope jowadgi gi kaka gin, to ode to nyo nindo kech. Ineno ka Kisii joka wacho wach ndara. Wan to wawacho Raila Amolo. Bang'e to saidia nyathi ok dhi sikul iwinjo. Gopi bedo go ionge mondo ibed ni in gi gope mano nyiso ni in malo. Ok gope mag Asla kata Fulisa. Gopa, gope kubwa. So onge gima rach gi bedo gi gope, onge gima rach gi tiyo gi sirikal, onge gima rach gi ni sirikal ong'eyi. Onge gima ber ni, ni president nyalo neni e crowd to koni bwana Weda habari yako. Waziri nyalo neni owalo koni mano Weda. Influence nitie baba. Influence nitie ma kata kuonde moko magine. Omiyo gik ma jogo wachogo giwache kia. Nyaka obed e sirikal kendo wach moni keto sirikal tesre wawe ne oganda moko. Joteso bende okawe. Kata jo Kiambu. Luo bende koro bedie e sirikandni. To jaduong' mokasowa oketo wach ni en ni kore kodwa dhi jibani. Aya, kowe mana watere kowe kata mana retire. mano koro Martin Ogindo, gin dongruoge mage ma bende uchwalo kaka professionals, jolony mawuok e counties ma Kaluo? Erokamano Sharon. Ing'eyo ni William Samoei Ruto, president mar Kenya, kaachiel gi jalupne Rigathi osetimo limbe e piny Luo. Ok dichiel, ok diriyo, makalo didek. Seche duto te mobiro, president wachonwa mana wach dongruok. Homa Bay nyoketonwa ni igero affordable housing. Ma mano gima osego e lowo piny dhi mbele. Dhi ndiko nyithindwa, dhi kelo chiro ne material manie kor gwengewa. Kidhi Kisumu County, nitiere Fish Research Center migero kanyo sani, dhi mbele. Nyo an gi president seche ma nyo en Siaya. Nyo wuoyo gi jo Siaya mane owacho wang'a yore nyaka madhi dala governor ma Siaya. Magi e gik mwadwaro ni walaw. To kineno sani, awachoni motelo, ni kawuono wan gi ogandawa mwayiero to gi professionals mochodore wuotho e ofis sirikal mondo ne ni duoko wuok e kwayo e singo mane president oketonwa mag dongruok. To ka kawuono wang'ado bura ni wawere gi sirikal wadhi e maandamano kaka oganda to ok wadhi bedo joma riek. Ng'i oganda mar Masawa, jo Mount Kenya, giwuok e Azimio giduogo e sirikal. Manyiso ni mana ka ng'ato owuok odhi e sirikal, oka dongruok nyalo bede. Kok idhi kata mana ichwalo kata mana dongruok ma kamago to koro ok bi. Sirikal nigi weche adi motegno. Sirikal ema ndiko ji mang'eny mogik e Kenya ka. Sirikal ema nigi mwandu mang'eny mogik e Kenya ka migedogo. Sirikal ema go ohala madongo mogik e Kenya ka. Iti kete tesre, jomoko to tiyo kode mondo oyud ndiko mag jogegi, jomoko to tiyo kode mondo oyud dongruoge, jomoko to tiyo kode mondo ogo ohala. E kindu kanyo ere ng'ama olony? Mano e gima dwaro ni oganda wa openjre. Nikech gimoko nanyalo penjore ni jatend piny kotelo, otelo ne joma pinge gi joma sire. Dongruok ichwalo, ichwalo ne counties masire gi mapinge. Moko cho nyaka ng'ato dhi Sharon, kacha. aeure theory. Aeure theory. Kata in idak gi jirendeni. Nitiere joma kichiewo to mosi ni Sharon ichiewo nade? To nitiere ng'ama kiromo godo to chuo wiye piny kata twenyo ume. Ji ariyo gi kobiro iri, ere ng'ama imiyo duoko ka gin kodi gi kwayo achiel? Ng'ama jamosi ni Sharon ichiewo nade? Mos gi tich. To ng'ama siko yanyi ga yany ni gi tielo matindo tindo go. Ng'ano dang' iwuogo? Akia ni weda bende osiro wach ma kamano. Nyaka Sharon ng'ato dhi iwinjo. okwa akwaya An ok ing'e ni amiye. kaka ng'ama jadolo ahero adiera. Nyoro nyo wapako kendo wamielo. Handshake. Handshake okelo pot. Handshake okelo mo. Donge nyo ulando ko okinyi godhiambo. Ober mana ka Raila nokele. Kogindo giri kele kaka professionals. Ade mago jotumbo. Sama nodhi handshake ni dak nobed abedo ket sirikal tesre. Uwinjo. Sirikal has certain things ma nie discretion mar president. Mago ema miyo kane en handshake to ne wamiel iluongo ni handshake wan handshake koro kochopo sani professional to ni jogo andhoke jogo dhi dwaro kiang'o onge ok noyienu wang'ni maendeleo mane handshake kelo ka professionals kelo gi MPs hakuna njia ingine jaduong' retire. Erokamano ahinya. Nitiere ote moko kama bende osedonjo, weche ma bende osebedo kuwacho ka, moko bende koro wacho ni a a jogo riambo. Mana kinyalo mana ketna moko kuom ote ka, nikech aneno ote moro mar Eli Ouma. Eli wacho ni paw ndege ma Kabunde ne ochak chon kapok Ogindo obedo kata mbunge. Iriambo. Higa mar 69 nopar runway mar Maram. Nodhi moimore ma dhok ne kwaye. Higa mar 2008 kadonjo e bunge ne an jakom mar budget. Nabedo piny gi minister mar finance Uhuru Kenyatta manobedo ker mar Kenya. Mwayiere ni mondo Nyanza, Southern Nyanza oyawre, ber ka nitiere paw ndege. Mano waketo pesa e budget mano los godo paw ndege ma kawuono en runway ma 0.9 kilometer. Ndege mating'o ji kawuono piye. Mano Otieno Ogindo ema nobedo e piny. Ng'ama wuoyo no kia kata kuma Kabunde nitie. Makosa mantie ni koro ok in gi baba. Dine bed ni in kocha. Di koro giyiego Erokamano ma ahinya. Otieno Ogindo nokelo. Jogo Erokamano. jomichiel. Nitiere ng'at mapenjo ni professionals ni ji nyalo donje nade? Weda ng'ato dwa donje professionals caucus. Iwinjo kaka na define adek cha mar joma nigi tiegruok ma nyaka e kor ot, mar joma nigi skill to kod joma inyalo chok achoka tiriwo gi professionals. Koro yier modwa donje kae to Ogindo Gere ni ka, Minister Owalo nitie, Ray Omolo nitie, Kombodo nitie, nitie joma ng'eny oyangre. Oyangre maler mokoni an sani koni aonge rally, aonge porojo, aonge maandamano, mimi niko hapa. Ka in professional to ok idhi e rallies. Professional ok dhi e weche ma kamago. Rally mawacho gin mag lemo moko mag nyumbaji kure kure mang'eny mag keto sirikal tesre. Sirikal tesre waketo koni maendeleo gi professionals gi wabunge moyiedhore koni odonjo adonja kae to obiro chako obiro ng'ere gi joma dongo dongo biro ng'ere gina gina machiemo moro po mana ka koro romo gi wuod Sugoi koro ong'ere gi nyinge kamano e kaka ji gerore. Erokamano ahinya nikech aneno ka thuolo bende ringo matek, wadong' mana gi matin ne dakika 15. Ne gi matin ma dakika 15 usewacho gima professionals en, gi gima grubni en geno mara ni ng'at man gi ite owinjo, ng'at man gi wang'e bende oneno. Gi sani wang'e ne kaka sirikal ringo. Ahinya ahinya weda isebedo kata mana kisiko kiwacho wach rallies gi. Nyaka sani kane iwinjo kata mana rally mar lemo odiochieng' nok en rally, wach mana ni ne en alam makende ma bende nobagi mano Jivanji mantiere buore Nairobi kaendi. Sani koro Azimio kata mana kapok adonjo e penjo ma kamano. We wawinj ni kaunti ma Mombasa, jodak e kaunti ma Mombasa to wachango kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Aoko kiwinja, amosi ni misawa, chwalnwa twak e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Awinjo ka dhano twak mopogore opogore kaluwore gi wach Luo Professionals ma sani awinjo kochacho ahinya. E kaunti ma Mombasa bende wantiere gi riwruog Luo Professionals ma ng'eni nochuogi chiegni higa 2013 Gisebedo ka gitayo chenro mopogore opogore. To adwa mana ng'eyane ni to Luo Professional tijgi wuon en ang'o? Antiere kaendi gi jakom Luo Professionals. Ginyisa ni to adwa ni olernwa ni to Luo Professionals en ochung' ne weche mag siasa, ochung' ne weche mag welfare, ochung' ne weche mag dongruok mag oganda koso tij Luo Professionals owuon owuon en ang'o? Machiegni ahinya jakom, fulri afura ne joneno mag Ramogi TV ni to in in ng'a to nafasi en mane? Erokamano ahinya George. An iluonga ni Pius Okech. An e jakom mar Luo Professionals Mombasa. Luo Professionals ne wachako higa mar 2013. Kane wachake, ne wachake mondo mi okel jolony magwa manie kidienje mopogore opogore mondo mi ne wachiw political direction ne jowa modak e dho wadh nam chumbi ndalogo. Koro watime kamano 2013, wachak watime 2017. 2017 nobedo matek ahinya nikech 2017 achiel kuom bende nochung' ne dwaro kom mar gavana. Koro ne ok en tich mayot ahinya ma nodhi mopogo ogandawa e diere. To ne wabet piny mane waneno ni e sechego ne ok wanyal siro ng'ato nikech ogandawa. Koro ne ochunowa mwakelo mane osenindo ker marwa, Ker Odondi, mobet kodwa piny moketowa mane wawinjore mwaluwo bang' gavana mane owe tich higa mokalo. Ang'e ni kanuchuoge nokwongo nochake ni e lup jo matiende en Luo Professionals for Joho e kaunti ma Mombasa to kindego bende ne wang'e ni ne nitiere migosi Hezron Awit ma bende ne laro kom mar gavana. Luo Professional ni uchuoge nikech weche mag siasa kende koso lengo mane ma untiere godo e kindego? Gie sechego ne en mar siasa kende. To bende ok ne en siasa kende, ne en achiel kuom yo mane wakelogo jowa kanyakla kaka ogandawa mag onagi. Yeah. To kaka oganda onagi nyaka ne waneno ka nudhi ukelo nyaka mosenindo Ker Otondi mondo obi owuoye gi joluo nikech chal ni joluo Mombasa ka ne balo kodu gikoni untiere gi jago machung' e gavana to usiro ng'at machielo. Ma ang'o mine timore? Ang'o mane omono usiro mana ng'atu ma en jaluo wadu to ma be en professionals mag joluo? No, e sechego kaka asewacho, ne ok wanyal siro ng'ato nikech en ogandawa. Ne wasiro ng'ato kaluwore gi kaka wang'eye gi kaka tichne mosetiyo ndalo mokalo to gi kata bende kaka osebet kodwa oganda Luo. Ing'e seche moko inyalo yudo ni ng'ato a dhoot machielo to obedo kodu maber kata moloyo kata achiel kuomu. So gie sechego ne waneno jowa thoth jowa ne neno ni mondo wasir wuodwa. To wan ne waneno ni gie sechego ne ber nikech gavana mane otiyo mokalo cha nodonjo 2013. Ne waneno mondo wachak waduoke mondo mi otiek agenda mane en go ne jopiny. Kopogore gi weche mag siasa, akia ni kaka Luo Professionals gin ang'o gini ma kendo mutimo kopogore gi weche mag siasa to be uneno ka untiere gi influence nikech wang'e ni to wang'e ni joluo ng'eny Mombasa kae. Influence maru rom nade to kopogore gi weche mag siasa ang'o gini ma bende utimo? Kopogore gi weche mag siasa, waseketo tudruok makare e kind professionals magwa. E group ka wan gi professionals mopogore opogore. Wan gi university professors, wan gi medical doctors, wan gi engineers, wan gi architects, wan gi jo ohala, wan gi professionals mopogore opogore. Gimosetimore maduong' ni sani wasegero network e kindwa. Network ni okonyowa yo mar gamruok ma seche moko iluongo gi dho kisungu ni social capital. Ogandawa ma jolony mopogore opogore koro ong'ere kendo ging'ere e yo makare. Mar ariyo, wasekelo ji ogandawa ma jolony mopogore opogore ma kawuono kata ka achiel kuomwa nigi tabu kata kotuo to ok ochuno ni nyaka odhi osiptal. Wanyalo yudo professional advice mane iwa kanyo nikech wan gi medical doctors e iwa kanyo kata ka ng'ato ok odhi osiptal. In fact, wasebedo kata gi instances ma jowa moko ithiedho kata e udi. Ko wago simu ni ng'ane tuo, iyudo ka one of us dhi monene mo examine ka nitiere recommendation for examination otimo mano. Ka en gima dwaro mana yath, indiko andika yath and it's done. Wang'eyo ni sani bende midhiero makwako oganda to chutho nyaka joluo e kaunti ma Mombasa ka sani wach somo waneno kochacho weche mag school fees, nitiere jonyuol gionge kod nyalo. Akia ni un gi chenro ma kamae ma ng'iyo weche mag somo, nikech jolony ang'e ni weche mag somo nyaka en gino mokete maino. Be nitiere programs moko musetimo korka weche mag somo, joma usejolo kata gima chal kamano? Erokamano George. Weche mag somo waketo mbele. Nitiere mwasejolo, nyithindo mwasechulo nigi fee, kendo ma pod wachulo ni fee nyaka sani. Wan gi komiti marwa marango weche mag somo, kendo maduong' girango weche mag bursary minyal mi jowa ma ok onyalo. Wasefwenyo ni kata mana Mombasa ka nitiere jowa ma nigi ma, ni matek. Samoro ne ng'ato tiyo to tich orumo, samoro ne ng'ato goyo ohala to ohala bende koro odhi marach. Koro gin matek, iyudo ka ng'ato ok nyal chulo ne nyathi school fees. Wan gi kiti to kendo wan gi kiti mar bursary, wan gi komiti mochung' ne bursary motelne gi Ngire Ochieng' Odalo. Kendo ting'o Ngire Rasowo, Engineer JB Owala, Mwalimu Abwao, Dr. Oguna. Mago yawuotwa ma wadhialo waketogi, gin ema girango weche mag bursary. Kata sani nitiere nyithi Luo mane okwamo ka ma an ang'eyo ni Ngire noseluongo bura tich abich, idwa chulnegi fees. Koro ka komiti no osepuodho moneno ni there is need mondo omi ng'ato support, wagolo agola pesa to wapuonjo. Kwatieko, nitie jok ma paro ni Luo Professional obedo mana formed mar timo samoro gik moko dhi kare. Nitie jomoko makoni sani nitiere jok machalo Luo Professional moko mochuogi ma samoro owuok oko mar goyo jakom. Nitie jomoko makoni Luo Professionals gin mana group madwa kedo ne weche gi giwuon kata gitimo gima chal waluongo ni self interest. Akia ni in madier wache ang'o? Wan kama igoruoke no to waonge. In fact, wan group ni nyaka ne wachuoge through that network. Nitiere nyithi Luo mang'eny mosomo mancha manyo kibarua, nitie mwaserwako kata e sirkal ka kendo tiyo sani nigi personal numbers, tiyo e sirkal ka. Nitiere nyithindo mwasendiko kata e kambe ka Mombasa ka, nikech ka ok wagamore kendwa to onge ng'ama biro gamowa. To e kuom josiasa ma bende jolony to nigi lweny gi jakomwa, jalony ka gin jolony gimany gima ginyalo timo. Goyo jakom ok apar achiel kuom gima onego bed ni ng'ama nigi lony onego bed ni timo. Ka gineno ka jakom ok tim maber ahinya, gitim maber moloyo jakom, then jopiny biro neno ni okay, kare jogi jolony adiera, ok en wach mar dhok papa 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 papa, hapana. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano. Janeno mar Ramogi, mana kaka iwinjo, mano jakom mar Luo Professionals e kaunti ma Mombasa, Migosi Pius Okech, katemo lero majukumu kata gigo ma gitimo kaka riwruog jolony to gi pache kaluwore gi moko kuom jogo maparo ni grubegi ichuogo mana mar develop kata timo gik moko magero gi gin giwegi ma ok dewo oganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Bende iwinjo kanyo kosetieko George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Noloso kod achiel kuom jolony mantiere e kaunti ma Mombasa. Thuolo tin, sa wadong' godo gi dakika 4. Koro akia ni udwa wuoyo dakika achiel, weda in miero wuoyo ni akia ni idwa kawo dakika adi. Kokamano adwaro mar mondo mi watieki ahinya ahinya kaluwore gi okang' ma bende gi sani koro riwruok mar Azimio kotelnegi gi Raila Odinga osechiwo ne tend piny ndalo 14 mar mondo mi gibere weche oganda ma pacho kae ni neno pek, ochumi bende rach. Kata kamano jatend piny mano William Ruto bende nosewacho ni weche ma bende Azimio wacho ok buoge. Wede in machak kodi kitieko. Aparo ni loso wach uchumi moloyo gik moko kaka unga, loso yo ma ji biro yudo go tije, mano en tich monego bed ni dhi nyime, kendo ageno ni president luwo mano dhi nyime. To koro gima Azimio kawo ka gima mane tijgi ma gin ma gimiyo ji ultimatum, gin magi 14 days, 10 days kanyo ero giwe sungo nwa. Gin ka gisechiemo, nyithindgi moko ni yala, moko gidak karen, gichiemo maber kosechamo caviar Dong' sani mochamo. Sani kata mana kiwe Sausage. kata mana wach nyithindgi koro gikedo ne oganda ma pacho Onge kaendi. oganda ma gikedo ne nyi winje ni gitero nyathi moro e sikul ne chulo ne fees nyithindo moko timo lewo ne fees ne oluonge national school ok odhi giparo mane waket lweny mondo handshake odonji gima giwacho beyo kendo wadwaro ni president o continue gero wach economy mondo odonj maber lakini donje ni wamiyo 14 days Raila Amolo Odinga en jatelo maduong' kendo ong'eyo ni economy ok nyal los in 14 days ong'e maler osebedo prime minister en mana keto mondo onen ng'ama ber to jomoko joma richo economy ageno ni biro loso en bende owe ketho ne joma tiyo sa koluongou kamukunji odhi chieng'no ji ok los sanduge ma nyithindo dhigo sikul ok gilos pans ok gilos ang'o ochak oluongou kendo jibanji uchak uwe kanyo udhi kuro uchak oluongou kibira yani luo dich gi rallies to jomoko to kawo hustler fund doka doka credit limit bedo mana increase Erokamano baba ahinya. we Mana ni waywe wacho ni mondi Luo dich gi rallies to kata mana kineno rallies ma bende Raila rombe mopogore opogore ma bende osebedo kotimo ineno kata mana kweth mopogore opogore Kalonzo Musyoka gini ka dong wuok mana e gwenge mag Wakamba Ukambani. onge kanyo Kalonzo man kuro bende wantiere kata mana gi jodhot mamoko erokamano Gi ahinya Martha Weda. Karua maonge kata jodala gi onge kuro Erokamano ahinya Weda Martin Ogino wachni mogik bende kaluwore gi rombe mag Azimio ma kamago Erokamano Sharon, aparo ni gima duong' ma koro nya winjo e rombe mag Azimio en ni kawuono to koro ne jo Azimio oyango William Samoei Ruto kaka ker mar Kenya. Emomiyo gimiye ultimatum. Aparo ni mano gima ber kabisa. To kendo mar ariyo, weche ma giwacho ka jo Azimio e ngima ma oidho gin weche manigi tiendgi. To agombo ni gin kaka jo Azimio bende gichiw lwasi kare minyal los godo wechegi mondo jo Kenya one ber. To kiwacho ni wechegi richo dwaro nolosi to lwasi bende irocho. To koro chal ni agenda ni opogore gi manyo ber ne jo Kenya. Mogik, aparo ni koro to wan kama ber kaka oganda mar Luo. Wan gi professionals, wan gi jomoyier moyango ni tiyo gi sirikal kata go mbaka gi sirikal nyalo kelonwa ber maloyo keto sirikal tese. Koro kweth achiel oket kweswa machielo moting'o professionals gi joma oyier moyie omany dongruok ne jothurwa mondo wabende kwanwa odhi mbele kama igere Kenya. Erokamano ahinya Martin Ogino. Agono erokamano kanyakla kod Ambrose Weda mar oganda ni en mana ni oganda pod otamore gidagi ka giwacho ni un jodong aich ka bende weche mag kech en mana ni oganda bende nitiere gi paro mopogore opogore ma bende oyienegi dong Weda en wakili to bende nitiere freedom of speaking bende nitiere freedom mar chiwo paro moka moka kok manya koro Mga in bende agoni erokamano kuom bedo kodwa nyaka sani par ni chenro nochakre saa 12 mar okinyi kane wachake gi chenro mar rupiny sani koro oseromo kanyo saa 5 mar onyango watieke gi kidieny mano mar mbaka oromo ibed gi odiochieng' makare kiny bedo odiochieng' Nyasaye otelni. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Kungo en gima ber. Kungo golo ji oko. Adier tek to tek sami kungo. Lakini baadaye tiduogo ichamo olemo maber. Sema chake nyakoromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidwa winjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. I got into the national team in 2005 and the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up. I was called up to the sevens team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game, I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa home of jackpot kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP, 8 bob kwa Premier Leagues jackpot, 12 bob kwa midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. C'est Dieu qui connaît la vie de tout le monde. Écoutez, ne